Oyawore nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni ichiew maber kendo iseikori makare mar chako juma manyien ma bende wanyalo wacho ni wagone oriti dwe mar ariyo ka wachano mar rwako dwe mar adek. Kata kamano kaka pile wantiere kae mar keloni chenro mar rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Mana kuma nyakwar Muga Jwang' koseromo saa 12 mar okinyi chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Chenro en mar rupiny. En geno mara ni bedo gi odiera makare, odira ma bende nopong' kod weche mag siasa, weche mag tuke. In niyiengori komane. Kokamano machiegni. Ma en chenro mar rupiny. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama konoromo kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Cleophas, akia ni kawuono idwa mana chikori. Higni osekalo auchiel. Okombe mogik mane okaw nokaw e bwo jatelo mane iluongo ni eh, Jose Mourinho. Kata kamano kapok achako, ichiew nade? An achiew maber, odira mara bedo bedo maber. Sharon, ichiew maber. Joyce. Amba chiew makare ichako goyo wacho wach okombe to kata okombe pok okaw. Pok okaw. Ok irite mondi. No, okombe osekaw, wasekano okombe ni. Eh, iwacho ni osebedo mabor ahinya. Kaka mano in maber. Antie maber to in? Achiew makare ahinya. Eh, kuonde muwuoke ikono koth chwe koso mano dala. Anto Koso pok ogoch nyani aor pes kodhi kata mana mbolea. Pok Nenore ni igocho. kuma. Donge ni gigochogo? Ok girit mondo igochonegi. Gigochoga. Joyce. An be pok awinjo mak mana ni liekore ni kuonde moko imbo mar Kenya koth osechwe matin but akia ka jopur onego bed kod geno kose oyo kaluwore ni sani wantiere kod lokruok mar kor lwasi. Koth nyalo bedo ni buogore abuoga dichiel to kendo chako lal. Kata kamano osebedo kochwe kidam kidam. Wacho ni mage moko bende wadhi bedo korango jumani nikech be buod Nairobi wasebudho ahinya kok wane kata iwacho ni clouds gi kata ka giboche polo gi ka ting'ore kata kineno gi odiochieng' manyoro mm. moko ka noting'ore to be nokalo akala kochomo yo imbo mar piny Kenya mm. en geno ni ponono dwe mar adek mana kaka jolony bende osebedo ka koro chal mar kor lwasi mm. ponono gimoro nyalo biro mm. Geno nitie. Eh, ka geno nitie nyakora mo geno ma kamano bende nodhiro team no mar Manchester United mokawo okombe mano mar Carabao gisebedo maonge okombe kuom thuolo maong madhi higni auchiel ikawo okombe mogik higa mar 2017 koro Ang'e ni en mor. Manchester United nitie nyalo mana nyisa nyaka macha to ng'a. Kokamano, we warwake gi chenro mar odiochieng' ma kawuono. Bang' ma nyakwar Mgajwang', adhi bedo ka keloni weche manyien. Ibed gi ng'eyo ni e gweng' ma bende intiere en ang'o matimore. Bang'e, nyawadwa Joyce Oduor, intiere gi nonro mar gazet. Kaka pile nyakwar Mgajwang' en nonro mar gazet wamiyi mana siso mar ng'iyo gigo mantiere e gazet mar mondo mi idhi nyiew ibed piny isom e yo makare. Ka walidho ni gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard weche mag siasa, weche mag ushuru ema bende aneno koket omi pek e gazede ariyo gi kaachiel kod mibadhi ma pod otimo newa e moko kuom counties magwa. Omi ikete mana e Ramogi TV mar mondo mi ing'e ni to jandiko owacho ang'o mar mondo mi in kaka ja somo bende ibed kod paro mari. Tok mano to Cleophas Oluocha biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Nyakora Ramogi Jwang' e twak ma kawuono dhi rango chal mar Kenya, orango weche mag siasa mag dongruok, counties mopogore opogore, kaachiel koda ka wachno bende momi pek e it gazet ni mano mar gazet mar The Daily Nation. Joyce ang' make mana matin. Nitie governors man gi tim marach mar tiyo gi omenda e weche moko ma ok ni kare. Iwacho kacha ni nigi bad spending habits. Magi kod mathoth bende mane otimore e weekend. Iwacho ni weekend weche mag siasa bende otimore. Iwacho ni imbo mar piny Kenya, Kakamega, kirango Trans Nzoia kacha, gigo mane otimore kaachiel koda wuodhe kaachiel koda kalimbe mar min jaod piny Amerka mano Daktari Jill Biden ma bende ochopo pacho kae mano kane otieko dira kendo odiochieng' manyoro kane owuok kodok e pacho pachogi kendo koro gigo duto mantiere kanyo wadhi bedo ka warango gi e chal mar Kenya kaachiel koda mago bende machiegni kodi koro kik idhi mabor odiochieng' ma kawuono saa achiel nyaka saa ariyo wabedo kodi e twak ma kamano kapok wadonjo e chenro mar mbaka mano mar kaka wanene machako kanyo saa ariyo nyaka saa ang'wen midhi kelni kata kod Victor Otieno Makajuma saa ariyo nyaka saa ang'wen chenro ma kamano bende biro achiel kachiel e nyakalondo mar Ramogi ma bende dhi bedo kata ka iluwogi achiel kachiel kaachiel koda ka tim duto mago mag jo kaka wanene chenro mar mbaka oromo ka wago kodi mbaka e counties ma opogore opogore no county ma Kisii nitiere kar ka nitiere counties mopogore opogore county ma Migori nitiere piny ka pach jodak e counties go giwacho nade to e county ma Kisumu ma po nono nying gi onge kar ka gi Homa Bay gin to giwacho nade kotenore kod ripode mopogore opogore mantiere kar ka kaachiel koda ka chal mar chiro iwacho ni sani bende nitie gik mathoth ma dipo ni omedore e chiro gin gik mage jopur kaachiel koda jogo mauso e chiro gin gi kwayo mage kata ywak mane ma gintiere godo kata ber mane ma gineno nyaka sani e counties mopogore opogore chenro mar mbaka oromo ang' chako saa ang'wen Nyaka orom kata saa 5 mar onyango. Mana kama nyakwar Ramogi Jwang', mana ka pile po nono ni intiere gi thoro kata mana intiere gi ote moro amora kaluwore gi thund weche ma bende wantiere godo, ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. Itudri koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'aw. Nyakwar Ramogi Ajwang' kitudori kodwa sani nyaka ngomol kanye chenro mar Mbako Romo, inyisowa nyingi to bende inyisowa ni nenowa ka intiere gwenge mage. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Tudri koda e Facebook page mara Cleophas Oluoch, Twitter at Cleophas Oluoch, Instagram kacha bende wantiere gi TikTok. Bende Ramogi TV bende nitiere kar kacha, Ramogi.tv e TikTok kaachiel koda kuonde mamoko. Yudo e live mar Ramogi TV kaachiel koda ka Facebook mano mar YouTube mekwa duto. Machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo oed thund weche. Wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Tukiwaita mtakuja Nairobi, unipigwe teke. Hata Ruto apinge sisa, tutarudi nyuma. Jopinye man gi teko. Omiyo gik machal kaka weche ma giwacho gi eki, miwacho sani gi eki, kot ok nyal bedo gi teko e wechegi. Mana kama nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora mintiere machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni jatend piny William Ruto omedo golo siem ne joma rocho arita ni gidhi moto e badgi e kinde ma pedha dhi nyime nyandwat mar hoho mar Okak. Ka bende ogolo chik ni onge jakwath moro amora ma ibiro yiene ting'o bunde e kinde ma gidhi kwath. Jatend piny owacho magi e kinde ma moloyo familia 300 osedar e miechgi kaluwore kod monj ma itimo gi jokuo jamni e gwenge mag Samburu. George Bati miyo mathoth. Ka koro osekalo juma achiel nyaka ne piny owacho chaka pedha mar kedo kod arife ma pachgi galagala mosebedo ka rocho arita kendo nyayo kuo jamni nyandwat mar hoho mar Okak. Jomaundugo pod medo monjo jodak ka ok gidewo duond piny owacho mondo gidwok bunde ma gin go ataro mar chik e lwet sirikal. Gino ma koro miyo piny owacho medo keto yore mag thiro maundugo ka jatend piny William Ruto e twak mare ka dho wadh nam chumbi ogolo chik makumo jakwath moro amora ting'o bunde e kinde modhi kwath. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Jatend piny ogolo chik ma kamano ndalo achiel kende bang' jomaundugo monjo gweng' ma Sapuki e kaunti ma Samburu kendo nego ji 3 oting'o ruoth makono kata obedo ni jolweny otere gwengego mondo ojiw arita ne jopiny. Familia maromo 300 osedar e miechgi ka sikunde kaka Pora, Sipei kod Kekapuki bende olor kaluwore kod monj motimo Sidi ka jopiny koro kwayo piny owacho mondo mi ojiw arita mondo giyud kaka ginyalo dok e miechgi. Unfortunately now we have 3 schools which have been closed in this area. We have Pora, we have Kek Sapuki, we have Sepei, and it's very unfortunate because these children will be behind in their studies. I really hope that peace will be restored here so that the children can go back to school. Sisi tumetoroka, tuko kwa hii kasenta kidogo, hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto hawako kwa shule, wanatambaa tu, tuko pamoja nao. Na ile shule watoto wako hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui. Tukiomba usaidizi sana kwa serikali, wakuja watuletee usalama. Pia kama sisi refugees wenye tuko hapa, hakuna mahali unaishi. Uliacha kila kitu huko. Your properties destroyiwa na bandits. Na pia wamechukua mali yote. So tumebaki kama hatuna chochote. Kochiwo chiemb kony ne familia ma monjo riembo e miechgi, jaod bura ma Samburu West na Isula Lesuda opako gai mar obila Japhet Koome kuom kawo ndamo mapiyo kendo oro obila mondo orakre gi jomaundugo. For our NPR and Rangers, because they are the ones who are doing a lot of work here of offering security, we've also offered them food. And yesterday, after what happened when the principal chief was killed and 2 people, and also some homesteads were attacked, they were able to send some reinforcement from the military and also from other departments, and at least for the first time in a very long time, yesterday people slept peacefully. Wang' teko ma nyaka sani jomaundugo keto kendo dhi nyime gi timo monj e gwenge ma apedha dhi e nyime. Nyuolo penjo ni to dipo ni gichayo chik ma piny owacho keto koso nitiere tiegruok moko maling'ling' ma gin go mamiyo ok ginyal luoro kata mana jolweny. George Bati, Ramogi TV. Kopogre gi mano, en ni jatend piny Kenya William Ruto osingo tiyo ne oganda jo-Kenya duto ka ok odewo kaka ne gigoyo ombulu e yiero mokalo. E ote mare osingo jiwo sekta mar lupo ma pacho ka. Ruto ne owuoyo e kaunti ma Lamu e kinde mane oyuoro e nyasi mar lamo, kama nosingo ni piny Kenya medo goyo mbaka gi pinje maoko mar bero ohala e kind piny Kenya gi pinje maokogo, kaka achiel kuom yore mag bero ochumi ma thurka. Lydia Okeyo gi mathoth. Ne en nyasi mar lamo mane oriwo oganda mopogore opogore e kaunti ma Lamu. Nyasi no noyuore gi jatend piny Kenya William Ruto mane opuo oganda jo Kenya kuom timo yiero mokalo yor kwe kosingo riwo wi oganda jo Kenya. Asante sana kwa sababu mulipiga kura na tukahakikisha sote kama Wakenya ya kwamba tuweke historia mpya ya taifa letu la Kenya, kwamba sisi ni watu wangwana, sisi ni watu tumekomaa, tunaweza kupiga kura bila fujo kwa njia ya amani. Mimi nawashukuru sana. Ya pili, mimi nataka niwahakikishie kama kiongozi wa taifa ya kwamba nitaungana na hawa viongozi wote tuweze kufanya kazi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ruto singo dhi mbele gi gero kembe kaunti ma Lamu koseyo mokalo tim mar tong'o yiende kendo tiyo gi yor tedo kowacho ni piny owacho biro neno ni ot ka ot obedo gi gas mar tedo kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Nimekuja Friday kuanzisha Dongo Kundu, kampuni ya kwanza kuanza mambo ya Special Economic Zone. Pale tumepata kampuni itaweka shilingi bilioni 25 kutengeneza kiwanda ya gas, kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha ile taratibu tulio nayo, hasa mambo ya kukata miti na kutumia katika upishi kama kuni. Na ndio nimesema juzi, miaka 3 ijayo tutabadilisha, tuhakikishe ya kwamba kila homestead, kila mji, kila boma itakuwa na mtungi ya gas ambaye itapatianwa na serikali. Jatend piny Kenya osingo loso lwasi makare mar dongruok ne jolupo ma Lamu, ahinya to mago ma chenrogi mag lupo osebedo kod rochruok. Leo hapa Lamu tumekuja na shilingi milioni 50 ya hawa beach management committees ya hapa Lamu, na hiyo ni awamu ya kwanza. Nitarudi hapa tena mpaka tuhakikishe ya kwamba wale watu wote ambao wamepata matatizo ya uvuvi kwa sababu ya hali mazingira na mambo mengine tunawashughulikia. E sekta no mar lupo bende, jatend piny Kenya osingo loso baraf mag kano rech e dho wedhe ma Lamu mar duoko piny lal mithoro kel gi kethruok mar rech. Pale kwenye port tumekubaliana ya kwamba hapa tunaweka fish port ambaye itatusaidia mambo ya processing, mambo ya kuongeza dhamana ile samaki tutatoa hapa baharini. Tayari nimetangaza Friday ya kwamba fish landing ports, fish landing facilities tutaweka Mkowe, tutaweka ingine hapa Kipini, ili tuhakikishe ya kwamba wavuvi wetu wote wanapata facilities wakivua samaki baharini, wawe na usaidizi ya cold rooms, wapate mahali ya kuland hiyo fish, tufanye processing, tuwasaidie ili samaki zisiharibike. Ruto osingo siro dongruok mag counties ma pachoka kuom keto omenda tenge kaka achiel kuom yore mag bero ngima johala matindo. Tumekubaliana na huyu Isa Timami, tunaweka hapa Industrial and Aggregation Industrial Park ambaye mtatumia kukusanya mazao yenu yote. Tutawasaidia pale na cold rooms, mahali mnaweza kuweka store, mnaweza kungojea, mnaweza kupanga biashara yenu. Bende osingo bero yore mag somo e gwengego kaka achiel kuom yore mag bero ngima jodakgo kosingo loso kuonde tiegruok kendo chugo tije ne rawere moseyudo tiegruok e kaunti no ma Lamu. Kapod wan mana e weche mag siasa, en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kod kweth mag Azimio obuogo biro bago ng'anyo mar chopo e kar jot mar jatend piny ka ging'anyo ne pek mar uchumi kod kwedo tend, pile, kod kwedo tend William Ruto. Odinga oloso e romo mar Azimio e boma ma Kitale e kaunti ma Trans Nzoia mana kaka Walter Nyambaga leronwa. Pigwe teke sitarudi nyuma. E boma maduong' ma Kitale, kaunti ma Trans Nzoia. Vijana wa Kitale Kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod ogai margi Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kind jodito mamoko ogolo chung' motegno ka gichiwo ndalo apar ne tend Kenya Kwanza mondo ofuong ngima ne jopiny e yor uchumi, nono to gibiro ng'anyo ka gichomo kar jot mar jatend piny. Katiba ya Kenya fungu la 37, nataka waende wasome hiyo, imepatia wananchi uhuru ya kufanya ya vile wanavyotaka. Ukitaka kugoma unaweza kugoma, ukitaka tu kwenda kusimama pale unakaa unakaa, na kufanya maandamano nafanya maandamano. Hayo yote yakubaliwa na katiba yetu. Kila mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kufanya maandamano, demonstrations, picketing na awe unarmed, bila silaha, asiwe na silaha. Katiba inasema uko na uhuru. Odinga koni jatend piny William Ruto tayo Kenya e yo mok rang dwaro mar japiny e ka onyiero lemo ma Ruto opodo ne ji e piny owacho mar Kenya Kwanza. Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya fertilizer iko wapi? Ninyi ndio watu ambao wanalisha Wakenya wote kwa kupanda mahindi, lakini ajabu ni kwamba hawa jamaa wa Kenya Kwanza, wakati waliposhika usukani tu namna hii, wameamua wanaagiza mahindi ya GMO. Wewe ambaye unaendesha bodaboda ili ulipe shule, wewe ambaye baba yako anafanya mjengo ili upate chakula kwa nyumba, wewe mbona yeye sasa saizi anaona wewe ni zero? E kweth Azimio wacho ni piny Kenya winjo matek e yor uchumi e kendo bech mwandu oseidho mak mana ni konyruok nyalo wuok mana ka osund piny owacho mondo oketie tim yore mag yudo chiemo ne oganda. 2 bilioni tunaweza kuchukua mahasla 2 milioni hapa tuwapatie kila mtu kazi, tumlipe 1,000 1,000, lakini ni unga mfuko ine peke yake. Mnakubaliana na hii watu ama waende nyumbani? Ile pesa ilikuwa kwa bajeti ya kazi mtaani, ile ilipatia wachache afueni, imewekwa kwa mifuko. Sisi tunasema hatutavumilia. Nyuma ya siku 10 utoe ushuru yote kwa mafuta, toe subsidy, mafuta ifanye nini? Ishuke. Unga ifanye nini? Ishuke. Sukari ifanye nini? Odinga oramo ni ne oyombe yiero maduong' mokalo maka ng'ato ni kod paro moro manyalo yango adiera to mondo nyenye lela mapiyo mak mana ni dwache owuon to sundo duol mar IEBC mondo oket thuolo sava mondo adieri onen. Ninyi mmeiba kura, mmeiba kura, sio? Na hii ni haki kama Wakenya. Nataka kuambia Bwana Ruto, jana nilimwambia yeye, nataka tena kumfahamisha yeye. Power under Constitution 2010, which vests sovereign power in the hands of the Kenyan people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien atere nyaka e kaunti ma Migori kama wayudo ni Cardinal mar din Lejo Maria Dail Okoth Otang' osiro okang' mokawo kod riwruog siasa mar Azimio mar temo dwaro ng'eyo adiera mar kotenore kod duoko mar yiero maduong' mar higa mokalo. Otang' mane wuoyo e kanisa mar Lejo Maria mar St Peter mayudore e boma ma Migori owacho ni jakenya moro amora nigi ratiro mar ng'eyo adiera ewi chal mar yiero. Uneno ka ng'wech nitie matek. Kendo uneno ka jowa ma jo Azimio oyawo ng'wech matek kabisa. Gima ang'eyo ni ok anyal kwer, bende ok anyal wacho ni gima gitimo rach. Nimar ng'ato ka dheri okwal, tifwenyo nitie dheri kamoro, inyalo lawo dheri no gi yore duto ma diyud go dheri. Kata kamano, wakwayo ni kata kilawo dhiang', to gilawo dhergi ni e yo ma mos, yo mar kwe kaka aseneno ka gitime, ma kamoro amora ma gidhiye koko onge, waket kwe kaka jopiny, kendo waket kwe ma kik wakel koko moro e piny Kenya. To adiera ka nitie, to adiera mondo onere, Raila oyud hakine, kapo ni noyombo adiera e yo maler, to oyud mana hakine. To kwe ma mondo obedi, kik wadonjie tungni moko mok kare, los area maber mondo oyud hakine konyalo dwaro haki mare. Kaka Lejo Maria ok wadonjre e siasa, kendo pok wadhi jatendwa pok odhi e State House. Bende chunywa ok gomb dhi e State House no. E yor siasa. Wanyalo dhi mana ka nitie yo moro mochunowa mar sirikal, lakini kiyor siasa hapana. Kata jatendwa Pope marwa Rafael ok ohero mano. Bende ok odwar weche mag siasa maricho. Moko kuom jodolo ma pacho ka okwero mokalo ng'eto manyo gol gi doho mamalo chutho ma pacho ka makoro yiene riwruoge mag jogo matimo hera e kind chuech machalre mar ndikore kaka riwruoge moko mag piny owacho kendo bedo thuolo mar dak e pacho ka mana kaka oganda mamoko. Jodolo mag kanise mopogore opogore wacho ni mano dhi ataro mar dwaro mar kido kod timbe mag yie mag dinde ma pacho ka kendo kidek rocho chala mar Kenya. James Okoth ni kod lerno. Chieng' tich abich juma mokalo, doho mamalo mogik ma thurka nyocha ong'ado ni ne en ataro mar chik tamo kweth matimo hera e kind chwech achiel, ndikore kaka riwruok ma opuodhi gi sirikal. Ng'eto ma kamano koro medo kelo paro mopogore opogore e kind oganda. To gima rach na niya, dhako ok nyal wacho ni dhako kendo okendre kod dhako. Dichuo okendre kod dhako, dichuo. Adagi gima chal kaka mano. Mano gima ne ok timre ga e Kenya ka. Koro paro machal kamano an korka kora dage. Chuno nyaka nyiri ema wakendi, to Kenya kapok nanene tribe aina mar chuo kendore kendgi, pok naneno ma gima obwogo. Wakwayo jopiny mondo owuog oko ne gini kendo wakwede gi dhok achiel ni watamore, ok wanyal kendore chuo gi chuo. En wach malit mokalo, kendo kawinjo ka sirikal owuok oko kendo oyie tim marach mar Satan machalo kamano, ok wanyal yie kamano nikech nyiri Adam gi Hawa nochwe piny ka mondo gidag ji ariyo ginyuolre mondo gipong' piny. Na siwezi kubaliana na hii maneno yenye wanasema ati kuoana msichana kwa msichana au mwanaume kwa mwanaume, juu hiyo hayuko kwa society. Wakwedo wachno, ok en wach makare. Seche ma koro de wuoyi gi wuoyi dwa kendre to nyiri gi to dwa dhi kure. Jadolo Arthur Gitonga mar kanisa mar Redeemed Gospel Church wacho ni ng'eto makamano odhi ataro gi kido kod timbe mag yie kata dinde mopogore opogore kod kit oganda jo Kenya kod Afrika mangima. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke. Alimpatia Hawa, akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana. We must take our stand as a people with clear identity, clear values, clear ethos, and resist this push no matter what it comes with. Kotwak e yo makende gi Ramogi TV, Bishop David Kodia, mochung' ni duol matayo kanise e pacho ka, medo ni paro makamano nyaka kwed e okang' mamalo nikech en paro madhi lalo oganda kod rocho paro mar Nyasaye mane ochweyo dhano gi kite. Onge kama riwruok manie kind joginene achiel, same sex, nyalo yudo thuolo ei ngima mar Jokristo wa. kata ngima mar oganda mar Jaafrika. Omedo ni doho mamalo mogik chalo ma osebalo gi ratiro mar oganda ma pacho ka. Doho maduong'no emoweyo yo wach mar jo Kenya e final. Constitution bende owacho ni sovereignty kata teko duto te ok ni e court, teko ni e ji jopiny. Ma e ote mare ne rowere kod oganda jo Kenya. Wan gi nyiri, Nyasaye omiyowa nyiri mabeyo e pinyni, to Nyasaye omiyowa be chwo mabeyo. Go for them. Paro mopogore opogore medo wuok e kind oganda ma pacho ka kotenore gi ng'eto machalo kama, ka kanise ma pacho ka kwayo oganda jo Kenya mondo owuog oko kendo okwed hera ma e kind chwech achiel. James Okoth, Ramogi TV. Kopogore gi manatire nyaka e kaunti ma Baringo, kamodo ni ji ariyo tony okinyi manyoro bang' ndege mana giidho podho machiegni gi magawa ma Sabdai e boma ma Baringo ma Milambo. Ji ariyogo kibaji nomako bang' ndekgi podho dakika 2 kende kapok opiyo e alap mar ndeke mar Kampia Samaki but nam ma Baringo. Ja ohala moro e nam ma Baringo mong'ere kaka Jackson Komena olero ni ji ariyogo ma achiel kuomgi a e pinje mag Wagunda noyudo hinyruok matin ka ndegeno bende ne okethore kaluwore gi masirano. Hii ndege mnaona hapa nyuma iliweza kuanguka hapa, na the quick response ya machief na OCS wameweza kusecure the scene, na wenye kunini kwa ndege wamekimbishwa hospitali na saa hii tunaelezwa wanapata nafuu. Mimi nimefika hapa wakati imeanguka tu, tukasaidia kwanza kutoa huyo mzungu mmoja alikuwa ndani, na akapelekwa na gari ameenda market. Duka maduong' mar China Square koro ok bi yaw machiegni kaka nyo igeno. Wuon dukano Li Cheng koro wacho ni biro kawo gi thuolo malach mar chano chenro magi kapok giyiepo kendo. Mabiro seche ma paro mopogore opogore medo nyuolore e wi kar timo ohalano nyaka ne yawe dwe mokalo. Jagoro mongirore bad migawo mar ohala Korir Sing'oei opogore paro gi jatende Moses Kuria e wi thuolo ne oganda mawuok e pinje maoko mondo otim ohala e pacho kae. Sifros Okinda gi mathoth. Weche mathoth koro medo nyuolore e wi gima ne nyalo miyo duka maduong' mar China Square mantiere kar ohala mar Unicity lor. Tend dukano koro wacho ni ok gibi yiepo machiegni kaluwore ni gin kod chenro mathoth ma pod nyaka gipangi. China Square odhi nyime mar lero ni gitemo rido arita makanyo kaluwore ni jonyiepo giyudo mathoth mohingo kaka ne gichano. Bende gilero ni kwan matin mar tills manyo gin godo nomiyo jonyiepo ok mor gi lainde mabocho. Wachgi mogik en ni jombui mag oganda nohoyo ndere ewi mwandu maggi, gino momiyo jonyiepo nong'awo geno. Jatend migawo mar weche ohala Moses Kuria koluwo Twitter handle mare osebedo kaseto dukano gi ote mopogore opogore. Achiel kuom ote kar tudruok mar Twitter nyoro nopenjo jatend migawo machon mar arita gimomiyo nochiwo permit mag tich ne jo China matiyo China Square. Weche gi koro nenore ni opogore kod mago miwacho kod jagoro mongirore e migawo mar ohala Korir Sing'oei mawacho ni ji duto ni kod ratiro mar timo ohala e pacho ka ma ok odewo kama giwuokie. E kinde ma magi timore, kar ohala mar Unicity nenore ni dok bedo gunda, ka nderni ni thuolo kendo kuonde yiengo geche ni nono. Ohala e alworani koro nenore ni odok chien. Odni manyoro nodich gi jonyiepo kaachiel koda jouso kawuono oling' thi kama onge, ka koro jonyiepo dok dala ka chunygi ogore. Kane wadonjo naneno ka ji ne tin, being ni pok wabiro ka, wakoni wachopo wadonjo aneno. Koro ka wachopo ka wayudo kolore, to gimomiyo olore ok oyangnwa ahinya, but mafuonore wawinjo ni nitiere siasa e iye. Kaka consumer idhi kanyero ma inyalo yudo kony mapiyo piyo kaluwore gi ofuko mari. To koro kochopo kama koro igeng'o ni ok inyal nyiewo kaluwore gi mfuko mari, to ineno ka koro pek nitiere. Oganda koro ywak ne piny owacho mondo oket winjruok makare gi ja ohalano mondo okony e gero uchumi ma pacho ka. Kuliko kujaribu kuvuja hii biashara, waishikilie juu inalea watu wengi. Waache kuangalia tu watu wawili watatu wenyewe wanasema biashara zao sijui wanaendeaga China au wako na uwezo wa kuendea China, ni sawa, acha waende. Sisi inakuja kutuinua juu Kulikuwa kumefugana hapa, hakuwa na biashara. Gimiluongo ni international trade, gimiluongo ni international law and all what we call in the global market ni en free market chande. Ok inyal goyo agaya piny mana gi ginene gotago kata ok inyal go piny mana gi thuon nikech koro nyaka koro weche ma ya west biro dala ni nini. Wabiro motang' yaye. Ma en sarakasi nikech ok apar kaka mae kaka gik ma official onego bed ni timore. Nitiere management mantiere iye ka. Government nonego bed ni ndiko barua kata summon jok man management ma ka for a meeting e indoor. Ok en side show ma koro timore oko kani. Weg duka mar China Square wacho ni giloro dukano mondo gipang chenro maggi makare. Komachielo migawo mar ohala pogore wi chenro mag chiwo thuolo ne jo China mondo otim ohala e pacho ka. Jopiny to ywak ni kargi mar yudo mwandu ma bechgi ogore koro olor. Nyako Ramogi kinde biro lero adiera mar wechegi duto. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koro Mgajuang' gi report mar Simfros Okinda ahinya ahinya kotenore kod loro mar duka mar China Square. Bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono aneno kanyo kendo dakika 32 tok saa 12 mar okinyi. Aneno ka moko kuomu bedo Samuel neno achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook. Aneno ka Nyeri Komondi iwacho ni chiewo makare. Nelson Agidho in bende wacho ni chiewo makare kanyo. Hassan Lazarus Okuom in bende wacho ni oyawore ahinya neni ka wantiere gwenge mag Eastlands. Nyarodhiambo bende aneni kanyo. James Blessings bende aneni kanyo wacho ni oyawore. Cyril Ochieng' Twin wacho ni good morning. Lawrence Orwa in bende aneni kanyo. Johera mag Manchester United bende aneno ka upong' kanyo ka bende wacho ni pod unindo gi wuoche. Abuo mana rumo. Kok manya koro Mgajuang' we akaw yo matin mabiro en nonro mar gazet ma bende idhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so 5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Donge in ineno? Onge ng'ato ang'ata ma kapandi kae mofwenyo ni en wan. In ing'e maber ni an ema nanyuoli to ok en aditi. Aneno ka gima sani thapgi osechako chich kodwa kendo. To bende ing'e ni ka en ofwenyo gimoro amora to onge gimoro amora mabiro timore. Muka to Airtel Money. Aje judges. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio tume Airtel to Airtel for Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi. Kik bayi. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono mitayo kod an Joyce Oduor. Kaka pile nyakwara Ramogi Ajwang' wabedo kod thuolo mar nono gazet mar The Daily Nation, mano Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Kapodi antiere mana kae kod jafwambo wadwa Sharon Ong'ao. Sharon, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce. Isekelo ne ji weche manyien, koro at least ji ong'eyo gigo mabende timore e kor gwenge mopogore opogore. E weche mabende ikele weche manyien ema moko kuomgi bende aneno ka nitiere gazet okinyi ma kawuono, wechego mag siasa mabende omi pek kae kaachiel kod weche matimore e counties magwa. Kata kamano adwaro ni wachak ayanga kod gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono. Kwang'iyo thuon wach mabende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono, en weche mabende otudore kod wach mar ushuru. Ka bende iwacho kae ni sani nitiere omenda madirom 1 trillion, mano mabende duola machoko usuru e pacho kae, mano KRA onego bed ni choko kowuok e migepe mopogore opogore ahinya ahinya, to mago magiwacho ni ne ok gichoko e telo mokalo, mano telo mar Uhuru Kenyatta e kinde ma bende ne en jatend piny Kenya mar 4. Ing'e ni telo masani motelnegi kod William Ruto ma bende en jatend piny bende nitiere gi dwaro mar medo choko osuru e pacho ka. Juma mokalo nwaneno ka jodito commissioners mag duol mochung' ne choko osuru KRA nothich oko e tich. Ka bende maling' ling' ma bende jo gazet mar Standard ndiko ka en ni siling 1 trillion dibed ni ne ok ochoki kata dibed ni magi ne gin gope ma bende ne ok ochoki, emomiyo ne okang' ma kamano. Kata mana kwang'iye matut mane it gazet mokwongo kanyo, ineno kanyo ka bende Anthony Mwaura ma en jakom mar board mar KRA wacho ni dibed ni e seche ma bende dwaro nitiere mar choko osuru, dibed ni osuru mamoko mano maromo siling 5 billion nochako chul kendo than bedo ni choke iduoko ne kembe. Iduoko ne kembe. En wach ma onyalo wacho ni tek ahinya e pacho ka kaluwore ni wach mar usuru no osebedo ka kelo ne jo Kenya pek ahinya. Kopogore kod mano weche ma bende omi pek malo kanyo wang'eyo nyaka sani Wantiere kae kod ywaruok ma bende osebedo e kind governors ma pacho kae kaachiel kod mano controller mar budget kaluwore kod omenda ma bende idwaro nomi counties. Wantiere kanyo kod wang'e ni jo Nigeria nodhi luto ombulu mano chieng' ngeso nyaka sani pod girito duoko maggi. Wang'eyo ni min mano ja min od jatend piny Amerka mano Jill Biden ncho timo limbe e pacho kae, olimo gwenge mopogore opogore. Weche mag tuke bende aneno koliek kanyo, kata kamano weche mag siasa bende nitiere ka. Kata kamano adwa ni wachak ayanga kod it gazet mar adek, mano mar gazetni mar The Standard okinyi ma kawuono. It gazet mar adek kae ma koro sani omeny limbe mar Jill Biden, mano Dr. Jill Biden ma bende nyando time pacho kae. Kwanyalo mana ng'iyo limbe mar Jill Biden nyaka sani wantiere kae kod wanyalo wacho mani en jafwambo. Otemo mar lieko gigo ma bende expectations kata geno mane nitiere godo e kinde ma bende ne obedo achiel kuom jofwambo mane ogwel mar mondo mi odhi orom ne Jill Biden e kar jot mano e paw ndeke mar JKIA kaachiel kod wuotho kode e limbege duto e pacho ka. Wacho ni nitiere weche moko mane ogombo mar winjo, mano kaka wechego mag the asset is secure kaeto gi I have eyes on Lancer. Magi weche mane nitiere kod gombo mar winjo e kinde ma bende gin kaka jofwambo ne giwuotho achiel kachiel kod Dr. Jill Biden e limbe mare pacho ka. Ting'eni kata nasomo kata mana sigana mar nyadendi Jacqueline Mahugo, achiel kuom jofwambo e pacho kaendi ma bende en achiel kuom jofwambo mane odhi ma okawo tipo mopogore opogore ahinya ahinya mar limbe mar Jill Biden. Aneno kanyo kondiko sigana mathoth ahinya ahinya kwachako gi arita kwe. Nikech ing'eni piny Amerka chiwo ga mahino ahinya ahinya king'iyo kata mana weche mag mag arita kwe, irito kata mana jotendgi kanyakla kod jodito maggi gi Secret Service. Wacho ni gin kacha girwakore nitie kata mana kaka gipogore kata mana gi jochiw arita kwe ma pacho kaendi. Machielo bende par ni Jill Biden bende netimo limbe e pacho kaendi bang' wuok e piny mar Namibia. Koro magi gin weche ma bende nong'iyo, otemo ng'iyo piny Namibia gin giketo kata mana lwasi machalo nade. Piny Kenya noketo lwasi machalo nade. Kaluwore gi jafwambo ma kamano, owacho kata ni jok mana luwo motorcade mar Jill Biden, jofwambo 9. Wacho ni nyaka gidhi gipimre COVID test mar ng'iyo kapo nono ni gintiere gi midhusi mar corona kata ooyo. Par ni mano biro bende Terminal 2, mano mar paw ndeke mar JKIA bende nolor kuom thuolo kapok Jill Biden nochopo e pacho kaendi. Kata kamano mano bende ing'e ni loro paw ndeke ahinya ahinya terminal kanyo bende en gima bende ne en gima nyalo wacho ni nochungo kata chenro mag wuodhe mamoko. Nochungo To bende chenro. kata e Terminal 2 kanyo wacho ni chal mar arita kanyo ne pek. Ka bende wacho kanyo ni screening mokwongo manitimo ni kacha nitiere mago ma bende nitimo kod guogi mag polis mantiere kod lony mar ng'weyo gimoro amora. Gitiyo kacha iluongo ni sniffer dogs. Mago bende notigodo kacha mar neno ni chal mar arita nitiere kiwango mamalo. Owach kanyo ni nyaka equipment mane gidhi goyogo picha kacha nitiere rang'iny mane dwaro ni gibed godo, ok gin mana mahoye hayo yaye mokalo Ok yo okalo kae. ka. To kata mana magawa mana Jill Biden ninde mano Kempinski mantiere buore Nairobi ka bende arita kwe noket kanyo moridore mano magawa mar Kempinski. Kata kamano apani ne en mor kaka oganda mag jo Kenya nikech ok wawach ni ma en okang' apani ma en okang' mar ariyo ma bende Jill Biden koro timo limbe pacho ka to timo limbe pacho ka endi okang' mokwongo kaka min od jatend piny mano mar Amerka. Nineno kanyo kata mana Mama Rachel bende nawuotho kode e grube mopogore opogore mago mag jow ahinya ahinya mar ng'iyo dongruok mag joma mine. Penjo nyalo bedo ni kapo nono dine bed ni Mama Rachel Ruto dhi timo limbe mare Amerka, kit arita mane waneno moket godo Jill Biden e pacho ka, bende en bende obiro bedo godo e piny Amerka kose ooyo? Kata kamano weche ma kamago pod ang'e ni ji nyalo gombo mar ng'eyo ni en to kodhi e piny Amerka to chal mar arita mare chalo nade. Adwa ni wadhi ane it gazet mar 4 kae Sharon. Nyaka sani mana kaka waseneno, nyaka sani koro duol machoko usuru e pacho kae chano mar choko usuru trilion 1 ma bende nyaka sani koro giwacho ni ok ne giyudo mana ahinya ahinya e sirikal mokalo kaluwore ni ne nitiere jo Kenya moko ahinya ahinya to mago manotudore machiegni kod mane en jatend piny Kenya mar 4 ma wanyalo wacho ni ne gibedo tax exempted ka bende ok ne gichulo osuru e kidienje mopogore opogore. Ka bende mana kaka isewacho ni wantiere kod board mano jakom mano commissioner general mano mar board mar KRA mano ma miluongo kanyo ni James Mburu, en kaachiel kod commissioners mamoko 6 mane juma mokalo ne waneno ka bende ogolgi oko e apisi. Kata kamano liekore ni Mburu ne ogwe tawo kien to wang'e ni thuolo mare e apisi no ne nochakore higa mar 2019 to nonego bed ni rumo higa mar 2024. Wachni mar osuru en wach ma podi onego bed ni ing'iyo matut ahinya e pacho ka. Ing'iye matut nikech iwacho ni osuru kochul e yo makare jopiny biro bedo ka winjo wega. Nyaka sani ineno kata mana ka oganda ma pacho kaendi an kanyakla kod in gi nyakwar Mgejwang' ma bende gi sani koro nenowa kaluwore gi fuoge ma bende nokodin koro miyo wawinjo pek. Sani nyaka sani NSSF chakre dwe ni kapo nono ni ng'ato bo yudo osache obro yudo ka nitiere omenda mathoth ma bende koro bro chulo ne NSSF. To kata mana mano kende, subsidies iwinjo kata mana ka ywak nitiere omenda mana piny owacho juogo mar gayo medruok mag omenda ma bende oganda ma pacho kae chulo. Ineno kanyo ka nogol ahinya ahinya e modhi mopogore opogore. Nyaka sani kaluwore gi board giwacho ni Mburu kanyakla gi commissioners auchiel, mano gi commissioner general machon mar KRA James Mburu gi commissioners moko auchiel wachre ni nogwe tao. Kata kamano odiochieng' manyoro jakom mano mar KRA Anthony Mwaura wacho ni noriembgi e tich kaluwore gi okenge mopogore opogore. Joyce king'iyo kanyo ineno kanyo ka chair kata mana jakom mar board mar KRA e port ma Mombasa kende iwacho ni higa ka higa gilalo osuru manego bed ni ichoko madirom siling bilion 428. To mano mana Mombasa kende. Pok wadonjo kata mana e kor gwenge, pok wadonjo kata mana e sectors mamoko. Ka ineno kanyo ka bende liekre ni omenda maromo siling bilion 5 mag osuru ma bende nosechoki nodhi kendo mochako chiw ne kembe mamoko mano maliekore ni kambi mano mar chak ma pacho ka kanyakla kod mano maloso mkate. Magi duto nyalo mana nyiso moko kuom wechego mag mibadhi ma bende nitiere pacho ka. To bende par ni nitiere kaka nomed target mano ma KRA onego bed ni choko. Nyaka sani wang'eyo ni omenda madirom trilion 2.4 mano omenda mar target manyien ma bende oket ne duol machoko osuru e pacho kae onego bed ni choko. Ka mano en medruok mar bilion 400 kowuok e trilion 2.2 ma yande en target margi. Wanyalo wacho ni KRA bende sani nitiere kama tek kaluwore ni gin bende gidwaro temo matek gichop target margi mar choko osuru. Kata kamano giwacho ni nyaka sani kwang'iyo gino ma bende jatend piny William Ruto bende nowacho, kwanyalo mana ng'iyo kae nyaka sani owacho kae ni onge ng'ata ng'ata ma bende ibiro we oko e weche mag chulo osuru. Piny mar Kenya nyaka sani osewacho kae ni ok en puodho mar mano mag lee. Wacho ni wantiere go ji duto nitiere ka maromre, ka bende wacho ni wadwa keto Kenya obed kuma bende ji duto choko usuru kaluwore kod yuto margi. Maneno ni onge ni ng'at achiel ema ting' mar usuru inyo to ng'ama chielo to winjo wega. Weche ma kamagi okete maino margi, we warit wane ane kapo nono biro kelo ne jo Kenya fuong'ruok kata oyo. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo wang'i ane it gazet mar 5, mano mar gazet ni mar The Standard okinyi ma kawuono. It gazet mar 5 kae gin weche ma bende iwacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. E ting' margi masani ma koro giwacho ni mano e yo makende mar keto sirikal tesre. Giwacho kae ni gibiro wuotho achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny William Ruto e thuolo mar ndalo 10 mabiro. Ma en wach ma bende owach kae kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga, ka bende wacho ni chenro ma kama gibiro timo mar mondo mi giket kata gisund jatend piny William Ruto oket nengo mar piny, nengo mar ngima odog piny. Kaluwore ni sani jo Kenya ywak matamra gi nono. Penjo en ni be wuoth ma kama biro kelo fungruok mar adiera kose podi gibiro mana chocho chenro mopogore opogore e pacho ka. Joyce, okang' ma kama endi biro kinyalo paro juma mokalo ogai mar Azimio Raila Odinga nochiwo ne piny owacho ndalo 14 mar mondo mi giber ochumi ma pacho kaendi. Kokamano to pod gibiro mana dhi nyime gi rombe maggi. Odiochieng' manyoro kweth mar Azimio na nitiere Kitale. Wang'e ni chieng' ngeso na gintiere Kakamega ma koro nyiso na gigo tach e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Nyaka sani koro ma e chik ma bende na gichiwo manyien ka bende pod gidhi nyime gi rombe maggi. Nyaka sani koro warito ni bang' thuolo mar ndalo 10 ni bende gibiro dhi State House mane kar jot mar jatend piny. Jatend piny gi jalupne kata kamano bende iwinjo kata mana thuolo mosekalo rombe ma bende gijalose. Giwacho ni gin ok buog-gi, okang' ma kamano ok buog-gi kata mana matin. Koro en mana rito ng'iyo nikech kweth mapingo piny owacho tira aneno ka keto piny owacho tesre. Ka bende onyiso ojiwo kanyo jopiny ni mar mondo mi obi owuog oko kar romgi giwuoth achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny mano State House. Penjo en ni bende jopiny biro wuok? Ngima to wang'eyo ni sani tek. Jopiny to wuok kata mana Japiny biro rombe weyo kare mar timo ohala pile ka pile oyud yuto owuoth kodhi State House. Obiro chamo ang'o kodok ot? Nitiere jopiny mawuok kata mana rombe mineno kata mana gibago e kata mana kapok mwisho juma orumo. Kam kalam mana gibago go awach ni juma mokalo donge Jivanji doneno ka jopiny nowuok. Nitiere jopiny ma bende siro okenge ma kamagi, jopiny mayudo pek mar ngima. Chakre juma ni Joyce bende wadhi rito ng'iyo ka mok kuon bende dhi medre kata ooyo kaluwore gi nok mar bando ma bende liekore. Ka bende nyaka sani mana achiel kuom gigo ma bende Raila owacho, ka bende ong'iso piny owacho mar mondo mi oduog subsidy manoket e mogo kaachiel kod modhi e pacho ka. Kata kamano ndalo 10 to nochako kwan ayanga odiochieng' manyoro. Waritane wane ka ponono piny owacho biro winjo gi to ponono otim gigo ma Azimio dwaro kapok gichako chenro ma kamano. Adwa ni watiek kod wach mantiere it gazet mar 7 mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani wang'eyo ni duolno mar NTSA osetemo matek mar mondo mi oduok chien masiche mag apaya matimore e pacho kae. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo nyaka sani koro NTSA wacho kae ni geche mag ji giwegi nyaka sani ibiro bed kitimonegi inspections kendo gibiro yudo certificate, mano road certificates ma bende ibiro beda ka imiyogi. Ka bende NTSA nyaka sani osewacho ni biro chul omenda maderom 1300 kata 4600 mar mondo mi otimne geche mag ji giwegi inspection. Giwacho ni magi timore kaluwore ni onge gari moro amora mibiro puodhi oringe apeyni ma pacho ka mar mondo mi nikech nitiere geche moko kata mago mag ji giwegi ponono giringo to ok giromo mar mondo mi giringe apeyni ma pacho ka, gino mathoro kelo masiche mag apaya e pacho ka. Apano okang' ma kamano biro konyo nikech e kinde mosekalo wajaneno ka NTSA timo nonro maket kod magi ne nyamburko mating'o jowuoth. Aparo ni kata mana king'iyo ahinya ahinya nonro mag masira mag apeyni bende ineno ka medruok nitiere ahinya ahinya ne geche matindo tindo mag ji giwegi. Apano okang' ma kamano ber nikech kaluwore gi dwaro mar NTSA nego bed ni itimo negi nonro nyadichiel e higa. To maluwore gi mtoka ma intiere godo, iwacho ni mtokni mantiere gi CC mano engine capacity mano matin ne 3000 gibiro bedo ka gichulo 1300 ne inspection ma kamano. Kintiere gi nyamburko Joyce maduong' mantiere gi 3000 cc and above, ibiro bedo ka ichulo omenda nitiere kanyo ma kore lach mano siling 2600 nyaka siling 3900. Apani mano biro konyo Joyce kata mana otieno iseneno geche maringo samoro kata mana toch ok toch iwacho nang'o lighting magi bok ber ber kitimo nonro maket kod ma. Ka bende nyaka sani wantiere kanyo kod jakom mar board mar NTSA mano Aden Nur Ali. Nyaka sani ojiwo jo Kenya duto mar mondo mi owuog oko mar mondo mi gichwal pachgi kotudore kod paro mopogore opogore kata proposals mopogore opogore ma bende gidwa keto e chike manyien ma bende rito apaya e pacho ka. Ka bende owacho kanyo ni mano en okang' makare mar duoko piny masiche mag apaya. Kata kamano en okang' makare ahinya kaluwore ni jo Kenya bende omi thuolo mar nywako paro kumoro achiel. Kaluwore ni masira mar apaya, wang'eyo ni nitiere masira mar apaya ma yando timore e wang' apaya mano madhi yore mag Kisumu ma bende nomiyo jo familia moko wito ngimagi. Omiyo jopiny onego bed ni wuok oko, gin bende gichwalo paro margi mar neno ni arita e apaya oket piny e yo makare. Tapani nego amany engineer Nyaroya Opere ma bende jabiro kinde ka kinde ma bende en deputy director mar NTSA mar mondo mi obi onyiswa mathoth kaluwore gi okang' ma kamano. Adwa ni waket tenge gazet mar The Standard. Kose nitiere wach moro momako wang'i gazet ni mar The Standard, Sharon? Wach momako wang'a apani gazet mar The Standard ni debed mana weche mag duonde mok mag piny owacho mago NGOs ma bende osebedo katimo matek kar nyalo margi mar kedo kendo mar konyo oganda ma pacho kaka bende wach ma kamano naneno komi pek e it gazet mar 8 mar The Standard. Mise ma bende gisebedo ka gigoyo mar konyo oganda ma pacho kae. Ka bende wach machielo bende iwacho kae ni ponono in ng'ama miyo to podi ok iikori mar bedo kod nyathi, pod ok iikori mar bedo miyo, nyaka sani koro kik ibed kod luya moro amora, kik tuchni kata kik ibed kod ng'ikni moro amora. Kaluwore ni nyaka sani nitiere chenro machielo ma bende oket piny ma bende iwacho kanyo ni inyalo harvest tong' ma bende intiere godo kaka ng'ama miyo to bende ikanogi kuom thuolo kata mar higni 10 mar ponono ka koro iseikori mar mondo mi ibed ng'ama miyo tinyalo dhi golo tongigo mar mondo mi ibed koro ng'ama miyo, ibed kod nyathi. 500,000. Waket tenge gazet mar The Standard, wamulane gazet mar Daily Nation mapiyo piyo. Kwang'iyo thuon wach ma bende Daily Nation omiyo pek en nyaka sani gitemo pedho e lela mano kaka governors osebedo katiyo kod omenda marach e pacho kae. Waneno tipo mag governors mopogore opogore moket kanyo. Ka bende iwacho kae ni governors gi duto nyaka sani gintiere kod ketho. Chik wacho ni counties onego bed ni tiyo kod atamalo 30 mar omenda ma bende giyudo e wechego mag dongruok. Nyaka sani nitiere moko kuom counties moko osebedo katimo kamano. Wach ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni koro thiro dongruok e counties mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wantiere kod weche mag siasa bende oket tenge kanyo. Wantiere kod aoche moko ma bende wanyalo wacho ni gin aoche madito e pacho kae ma nyaka sani koro iwacho ni kaluwore kod oro ma sani otimo newe pacho kae, aoche makamago nyaka sani koro tuo. Weche mag somo bende aneno ka Daily Nation omiyo pek bathe kanyo. Kata kamano, adwa ni wachak ane kod it gazet mar 4 kwang'iyo mana mapiyo piyo kapok wadhi e wachno ma bende gimiyo pek. It gazet mar 4, nyaka sani koro jatend Azimio la Umoja Raila Odinga nyaka sani koro okwedo weche ma bende nyaka sani koro wacho ni jatend piny William Ruto chano mar luonge godo ahinya ahinya, kata ng'iso migepe mawuok oko mar mondo mi oluonge gibed piny kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore kata romo mopogore opogore ma benje koro gichano e pacho kae, ka giwacho ni gidwaro noduok piny nengo mar ngima. Tinyalo mana paro jatend jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nobiro oko e lela ka bende nawacho ni Raila Odinga ne oriemb tich mano kowuok e duol mar AU. Kata mana nyaka sani bende koro Raila bende koro osebiro e lela ka bende othicho oko okenge madibed ni samoro jatend piny chano mar mondo mi kik obed gi lwasi makare ahinya ahinya e pinje maoko. Ineno kanyo jatend riwruok mar Azimio owacho ni entiere gi osiepe e pinje mag wagunda kaka mag Amerka, ondiko kanyo United Kingdom, Russia, Ukraine kanyakla kod pinje mamoko. Ang'e ni wach ma kama osebedo kata mana kakelo weche mopogore opogore. Inyalo paro Azimio bende nogolo kata mana statement margi kawacho ni ogai mar Azimio Raila Odinga en owuon ema bende nokwayo mar mondo mi ogole oko e tich ma bende otimo mar mondo mi odhi nyime gi chenro mopogore opogore ma bende nitiere godo. Magi gin weche mag siasa, Joyce. Nyaka sani ineno kanyo ka bende moko bende tedre. Nyaka sani kata kamano Raila wacho ni duondego kata migepe mawuok e pinje maoko onge kod tudruok moro amora kod weche matimore e pacho kae. Giwe jo Kenya otim gigegi kaka dwaro ahinya ahinya. Ang'e ni mano en gima owacho, en kaka en kweth mapingo piny owacho kaka gisewuok oko mar keto sirikal tesre. It gazet mar 5, nyaka sani wang'eyo ni wasebedo kwaneno nok mar arita kwe ahinya ahinya to e gwengego mag hoho mar Okak. Nyaka sani koro Ruto kata jatend piny Kenya William Ruto onyiso jokwath ma bende yudore e gwengego mag hoho mar Okak ni ponono ka ntiere moro amora kuomgi mantiere kod bunde mar mondo mi giduok bunde makamago, kaluwore ni otemo mar keto maino mare e ting'o malo weche mag arita kwe pacho ka. Ka bende wacho kae ni nyaka sani sirikal mamalo biro keto tenge omenda madirom bilion 20 mar mondo mi oked kod wechego mag nok mar arita kwe e pacho kae. To kinjo kata mana kaka jatend piny noloso wacho ni siling bilion 20 no biro konyo e weche mag dongruok ahinya ahinya kaluwore gi tije ma bende obila ma pacho ka osebedo ka timo. Wacho ni siling bilion 20 ma kamano gibiro bedo ka ginyiewo godo mwandu mopogore opogore mano mag kedo kod jomaundu ahinya ahinya ma bende ogoyo tach e gwenge mag hoho mar Okak. Kithure Kindiki bende kata mana kaloso gi jofwambo nyaka sani winjo kata mana kwan mag bunde ma bende giseyudo kowuok kuom jokuoye mag jamni ma bende nitiere e gwenge mag hoho mar Okak. Koro en mana geno marwa ni kaluwore gi omenda ma bende piny owacho chano golo biro kelo ahinya ahinya biro konyo obila mano mar nyayo arita kwe e gwenge mag Baringo. Ka bende onyis jogo ma bende gin jokwath ni kar mondo udhi e kwath kata ka untiere kod bunde, tiuru kod luth. Ok ochuno mar mondo mi ubed kod bunde eka udhi e kwath e yo makare. Kata kamano bende owacho ni obiro temo mar jiwo wechego mag arita ahinya ahinya to e gwengego mag Lamu. Kaluwore ni dho wath ma Lamu kaachiel kod dho wath no ma Mombasa ok osebedo katimo maber ahinya ahinya kaluwore kod wechego mag limbe. Kaluwore ni nok mar arita ema osekelo osemiyo ka thiro chenro ma kamago. Nyaka To Joyce, sani ok en kata mana gwenge mag hoho mar Okak kende, kata mana bende jatend piny bende nokwayo jatend migao mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki mar mondo mi kata mana gwenge mag coast, mago gwenge mag dho wadh nam chumbi bende one ni arita kwe onya. Waseyudo kata mana gwenge mag Lamu e kinde mosekalo iseneno kata mana weche manyien mag maundu ma bende timore e gwenge mag kono. Ka bende wacho kanyo ni gisetiyo kod omenda madirom bilion 56 kod mano madirom bilion 57 mar mondo mi gine ni dho wadhno ma Lamu obedo kuma kare ma bende nyalo yaro chenro mopogore opogore ma bende timore e dho wath ma Lamu. Wadwa ni wang'i ane wach mantiere it gazet mar 7 kaluwore ni mane wach ma bende gazedni mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Mano kaluwore kod kaka governors osebedo katiyo marach ahinya ahinya kod omenda margi. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo kaka gazedni mar Daily Nation ondike kae. Gikete kanyo ni exposed governors paying lip service to development. Matiende nitiere omenda mathis kata omenda matin ema giketo tenge ne wechego mag dongruok mopogore kod gino ma chik wacho. Chik wacho ni atamalo 30 onego dhi ne wechego mag dongruok. Governors to timo gino mopogore. Manyiso ni governors duto mantiere godo e piny Kenya e gwenge 47 osedhi ataro mar chik. Kaluwore gi control of budget, ineno kanyo wantiere gi Mikai Margaret Nyakang'o. Wacho nyaka sani governors duto te mantiere godo e pacho ka ok osebedo ka luwo chik. Sani dweche madirom 6 chakre ne gidonj nyaka e apis. Giwacho ni ok gisebedo kata mana ka gitiyo makare gi omenda ahinya ahinya mar chwalo okenge mag dongruok. Inyalo kata mana paro juma mokalo Margaret Nyakang'o ne wacho ni governors ma bende osebedo ka kwayo pesa. Nego bed ni dhi kacha to wacho ni pesa ma kama wadhi timo godo dongruoge ma kama kod ma ok achiwnegi gi controller of budget. Nyaka sani waneno ka counties mopogore opogore mana kaka ineno kata mana piny kanyo kaka governors pesa ma bende na gikwayo chakre chieng' tarik 1 mar dwe mar 7 mar higa mokalo. Nyaka sani koro Januar mano dwe mokwongo mano mar higani. Mago wach ni dweche 6 kaka governors ma kamano osebedo ka tiyo gi pesa. Aneno kanyo kochiw listi mag gwenge 47. Kwang'iyo kanyo wantiere kod governors ma bende omeny ahinya. Governor e county ma Kisii Mbarati oket kanyo recurrent pesa ma gisebedo godo ka gitiyo godo kaka recurrent expenditure. Wantiere kanyo kod development, kaeto wantiere kanyo kod mano ma bende iwacho kanyo ni recurrent spending for every 1 shilling put in development. Mano kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda. Wach ma kama onego bed ni governors ng'iyo makare kaluwore ni counties noket e pacho kae mar mondo mi dongruok ochop ne japiny. Japiny mantiere kacha ma ponono ok nyal yudo dongruok makare kowuok e sirikal mamalo. E gimomiyo noket governors ni obed jotelo e counties mopogore opogore. To koro ka governors ema timo kama, dongruok biro wuok kanye ne japiny ma kawaida. Tang'ini wach ma kama Joyce Oduor chakre saa 4 nyaka 5 mane chenro mar mbaka oromo. Adhi bedo gi jalony e weche mag telo mar mondo mi onyiswa kaka onego bed ni governors tiyo gi omenda, kaka onego bed ni pesa ikwayo ahinya ahinya kowuok e control of budget. Bende wang'e ni counties bende nitiere gi budget margi Joyce, kanyakla kod omenda ma bende ichiwo negi, ma bende nyayo kata mana dongruok e sirikande mag gwenge. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo Sharon it gazet mar 10. Mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok wawene Cleophas Oluoch pap e twak mokwongo. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni midhiero sani koro lucho kata luchore e pacho kae. Ka bende nitiere moko kuom aoche ma pacho kae ma nyaka sani osechako tuo kaluwore kod oro kaachiel kod ngaji ma bende okwako kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka bende achiel kuom aoche ma bende omi ranyisi ka en aorano ma Ewaso Nyiro ma nyaka sani koro tuo kaluwore kod koth mok osebedo ka chwe pacho ka. Jopiny ang'e ni weche makamagi nyalo medo kelo pek mar ngima. Kaluwore ni thoth aoche makamagi e kuonde ma pi ae, pi ma jopiny tiyo godo. En wach matek, ineno kaka pi mar Ewaso Nyiro kanyo duono, to mano en achiel kuom aoche mantiere pacho kaendi, aoche mantiere e gwenge mopogore opogore, e gwenge mag Kaluo. Wang'e ni nitiere aoche ma bende ji timoga godo pith mopogore opogore nyaka sani. Koro en wach moro malit. Ka bende en mana geno marwa ni koth biro bedo ka chwe. Waseneno ka jotend kweth mopogore opogore lemo ne koth. Kor lwasi kata mana duol mochung' ne kor lwasi e pacho ka bende wacho ni geno nitie ahinya ahinya e dwe mar 3 gi dwe mar 4 ni koth biro bedo ka chwe. Koro en mana geno marwa ni ka koth ochwe to wabiro bedo kwa pitho mar mondo mi wabed gi cham makare. Ka bende iwacho kanyo ni ng'ado eucalyptus trees ma bende ponono nitiere e geng' aoche makamagi. Ojuok koso? Apani gin ajuok kose. Ema ponono iwacho ni mago nyalo konyo mar mondo mi otiek midhiero makama kaluwore ni yiende makamago mantiere bath aochego ponono gin ema gikawo pi mang'eny kowuok e aoche makamago. Kata kamano iwacho ni chenro makamano mar ng'adogi ema nyalo miyo chenro maka kata nyalo miyo aoche makamago ok tuo. Kata kamano jopiny obed abeda kod geno ni koth biro chwe machiegni kendo ponono nok mar pi aoche ok bi hinyogi e yo makare. Adwa ni wang'i ane machinglo mantiere it gazet mar 14. Kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar 14 kanyo, kwanyalo mana ng'iyo cartoon mantiere kanyo, it gazet mar 14. Sharon, king'iyo cartoon ma kamano, wanyalo wacho ni en mana wach ma bende timore e pacho ka. Ka bende kwang'iyo kanyo, kwanyalo mana ng'iye, kata nyakwar Ramogi Ojwang' bende inyalo mana ng'iye e yo makare. Kineno kanyo nitiere gigo mabende kata omenda ma sirikal osebedo ka tiyo godo, mabende ondik kanyo ni government spending. To chalo ng'ama orido kanda e nungone, to kanda modi oridono nitiere ng'ama odiyo kanyo. Taneno ka kor government no lach mago spending kata mana omenda ma bende piny owacho osebedo ka tiyo godo. Aneno ka en kore lach owinjo maber, nena mana taxpayer mano jachul osuru. Jachul osuru ywak matamre gi nono, lewe chiegni lwar. Jachul osuru ma kata wuoche maonge godo Joyce, tidiye iride go kanda. Mano nyiso kata mana chal mar ngima kaka sani nitiere. Pesa tin mintiere godo madonjo e aguchi to ma piny owacho dwaro bende thoth. Koro onge kata mana kaka japiny konyore. En mana wach matek ahinya kaluwore ni mane chal mar ngima. Sirikal to dwaro pesa, jachul osuru to ywak matamra gi nono. Wang'eyo ni nyaka sani nengo mar ngima oidhore. Omenda mar somo oidho malo, mogo bende nengo no oidho malo, mauta, kila kitu nengo no oidho malo. To omenda ni matin mintiere godo ema sirikal pod idwa diyi mar mondo mi igol. Kaluwore ni omenda ma japiny golo ema sirikal tiyo godo. Apana nene e yore ariyo. Seche ma piny owacho diyi, imbe nyaka bende koro red mano kanda kaka inyalo kedo gi ngima. Nikech odiochieng' kodiochieng' wachiewo mar kedo. Sani kichiewo idwaro breakfast. Ka nisechamo kata mana chiemb breakfast mokinyi, iyi koro dwaro migago gi mamoko. Sani koro nyaka koro wachandre maber. Japiny to neno nade? Machinglo mantiere it gazet mar 14 mar gazetni mar Daily Nation. Adwa ni wati kod weche mag somo mantiere it gazet mogik mar Daily Nation. Weche mag somo nyaka sani koro wang'eyo ni skunde mag sekondar mag Adundo kata junior secondary school nosechako ayanga e pacho ka. Kata kamano skunde ma kamago pod ikale matek matamra gi nono. Ka bende nyaka sani sirikal pok ogolo omenda madirom bilion 9 monego bed ni tayo somo e skunde mag sekondar ma Adundo. Nowach ni jopuonjre kata japuonjre ka japuonjre biro yudo omenda madirom 15,000 mano tam ka tam mano e bwo somo e skunde mag sekondar mag Adundo. Omenda ma kamago pok ochopo. Ting'ni somo mag skunde mag sekondar ma Adundo ni bende koro nyuoyo paro mopogore opogore. Chakre ne nyithindo mag sekondar ma Adundo mag grade 7 donje skunde maket kod mago. Apani sani koro en dwe achiel chakre ne gidonji to pod nitiere wach ka ahinya ahinya kaluwore gi ndiko jopuonje uniforms. Nitie kata mana skunde ma nyaka sani pod onge gi uniforms manyien mag skunde ma kamago. Bende wang'eyo wach machielo ma bende pod theko nyaka sani en kwan mag nyithindo ma bende oseruore gi skunde ma kamagi. Nyaka sani iseneno kata mana chife mago ruodhi mopogore opogore ma bende koro dhi e gweng'. Nyawadwa ja Diana Olonde bende notimonwa gima ruoth mano ma ok olomba ka timo mana e gwenge mag Ahero. Ka bende imanyo jopuonjre manego bed ni riwore gi form 1 gi grade 7 mar mondo mi owuog ayanga. Nyaka sani wang'e ni en dwe achiel. Wang'e ni jopuonjre gi nochako donjo e skul ayanga tarik 30 dwe mar 1 mano ma higani. Sani koro en dwe achiel. To moko kuomgi pok odonjo e skul. Sirikal onego bed ni keto maino margi mar neno ni jopuonjre duto manotimo grade 6 nyaka sani oriwore kod grade 7. Ang'e ni grade 7 kae bende gin gi gombo mar mondo mi gibed kod 100% transition. Kata kamano we warita ne wane ni to sirikal biro timo nang'o mar neno ni weche mag somo ok obedo kod rochruok e pacho ka. Sharon, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wachna mogik en weche mag tuke. Ang'e ni dibed ni rach ka watieko ka ok wanyiso jo Manchester United johera mag-gi kuom yudo okombe odiochieng' manyoro. Ang'eyo ni intie onge ga team misupport kata kamano anto kama kanya onge maoni. Nyakwar Ramogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazeta. Okinyi ma kawuono wakawo mana yueyo madundo. Tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 414 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyakwaramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Eh, mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara mag Ajwang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar Kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakoromo gi jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono en odiochieng' moro maber ahinya okinyi maler iwacho ni okinyi ma kawuono ka wantie gik mathoth osebedo kata ka timore weekend weekend mari obedo e yo machalo nade tudi kodwa nyinga Cleophas Oluoch ka koro wantiere kodi kaachiel kachiel wadarango ni nyaka sani chal mar Kenya to en mane okinyi ma kawuono gigo motimore kotenore kod weche mag siasa moko bende motenore kod ngima dhano kaachiel koda mamoko bende motenore kod berruok mar uchumi arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono an gi mor nimar wadhi yudo thuolo mar twak kod nyalo nagi kaachiel koda kawuondo nagi mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kacha ka timore to ahinya mana e paw siasa iwacho ni kindegi duto bende kwayudo wendo mabiro e Ramogi thuolo mokwongo to warwake kendo wamiye thuolo mar mondo mi ochak wuoyo kodwa achiel kachiel wendo okinyi ma kawuono mwadhi chako godo mano Salma Ochieng. Salma Ochieng en jalony e wechego mag telo kaachiel koda mago mag kor gwenge bende en okil kamaloka ka obedo kacha kokeno gik mopogore opogore okinyi ma kawuono wan mor mar bedo kode ka warango gigo mopogore opogore chal mar piny Kenya machiegni Salma. Erokamano. Amoso oganda Luo. Wantiere kae mondo wanon wach piny kendo wanyisre adiera kaka sirikal tayo pinyni. An kaka bet kae aja UDA, koro gik mochomore gi sirikal wabro neno kaka wawacho. Erokamano ahinya ber ber koro oseyangore nyakore Ramogi Jwang' en entie korka sirikal awaranga machielo ni bende wanene yo machalo nade mano kotenore kod chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono. Kamachielo bende wantiere kod janon siasa ma bende en jasiasa wan gi Apo Polentana ma bende wadani walos godo okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ni en to ne en e yo machalo nade. Apopo machiegni odira mar obedo yo machalo nade machiegni Ramogi TV bang' ndalo malach. Erokamano Cleo. Amoso Ramogi ni oyawre uru. Arwako chenro ni mana koso wacho ni nyinga Polentana wuod Kanyadoto kendo wadwa pingo sirikal. Pingo sirikal. Ukelo sirikal tesre. Ukelo sirikal. Tim gik ma jopiny dwaro. Aya, nyaka sani be koro adwa mana rango ni gik moko to osedhi nade. Nyakwar Ramogi Jwang' iwacho ni ka gin e sirikal jogo makete tesre jogo marange ni oringo e yo machalo nade. Nyaka sani gik mage manitiere. Nyakwar Ramogi Jwang' motelo ne twak okinyi ma kawuono wadarango mago motenore kod jonjore mopogore opogore. Odira ma koro rumo koro wachako odiochieng' ma kawuono chieng' wuok tich. Jatend piny Kenya William Ruto bende koro ochiwo siem mager ahinya ne jonjore. Jogo madhi dwar ka nigi bunde, jogo matimo nade, iwacho ni nyaka sani nitiere kwan bunde mopogore opogore moseduoki mago e lwet obila. Nyaka sani gin to giwacho e yo machalo nade. Wawinj kaka jatend piny Kenya noloso, kato bende wawinj kaka jotelo kaachiel koda jodak e counties mopogore opogore mago bende ma Samburu. Ang' wawinj ane kaka ne giloso kotenore kod njore masiko muoch e gwenge ma gintie. Wawinj ane kaka Ruto ne oloso kotenore kod mago wacho ni ka gin magina. Iwacho ni kane giloso, kane oloso kotenore kod magi duto nowacho ang'o to jotelo mamoko wacho ang'o e wigi. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia Safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki ata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Unfortunately, now we have 3 schools which have been closed in this area. We have Pora, we have Kek Sapuki, we have Sepei, and it's very unfortunate because these children will be behind in their studies. I really hope that peace will be restored here so that the children can go back to school. Sisi tumetoroka, tuko kwa hii kasenta kidogo, hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto hawako kwa shule, wanatambaa tu, tuko pamoja nao. Na ile shule watoto wako hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui. Tukiomba usaidizi sana kwa serikali, wakuja watuletee usalama. Pia kama sisi refugees wenye tuko hapa, hakuna mahali unaishi. Uliacha kila kitu huko. Your properties zimedestroyiwa na bandits. Na pia wamechukua mali yote. So tumebaki kama hatuna chochote. For our NPR and Rangers, because they are the ones who are doing a lot of work here of offering security, we've also offered them food. And yesterday, after what happened when the principal chief was killed and 2 people, and also some homesteads were attacked, they were able to send some reinforcement from the military and also from other departments, and at least for the first time in a very long time, yesterday people slept peacefully. Jotelo kaachiel koda ka jatend piny Kenya bende koro ochiwo pachgi kaachiel koda ka jogo bende mantiere modak e gwenge ma bende koro kale achiedh nade ma kama. Weche mag njore gin weche mamako jogo mantiere e sirkal gi jogo maonge e sirkal, jogo manoko. Wang'e ni nyaka sani nitiere gino ma unyalo bedo ni uwinjorue kata moko mobedo gi pogruok mar paro. To ka wachako twak okinyi ma kawuono, Apopo Lentana, nitiere gigo mopogore opogore mwaseneno ka itimo, tero jolweny e gwenge ma nigi rochruok mag arita kwe, ahinya ma nyandwat mar Hoho mar Okak, mano North Rift, kama gintiere kar kacha. Okang' ma kamano nikawe yo machalo nade? Siem ma jatend piny Kenya sani ochiwo, inene yo mane? Erokamano Cleo, apani ker ok understand gimomiyo jogo ting'o bunde kadhi kwath kata ka gin gi dhoggi. Nikech apani higni mokalo mang'eny jogo osebedo ka mae habit, ma culture iluongo ni cattle rustlers. O believe ni kwalo dhok chande en gima nyathi kosenyuol chopo higni 18 mondo mi ibed dichuo nyaka idhi itim raiding mar dhok kidu, mano culture gi. Koro mondo mi gini loki nyaka ter infrastructure mar somo e gweng' ma Samburu, West Pokot, Turkana, Baringo. Oyaw skunde, oket security mondo ji oa e culture machon mar kwalo dhok to culture mar somo, mondo ng'ama osomo iwacho ni education is replace an empty man with an open. Ng'ato nyaka yawo pache timo gik moko. To kucho ing'e ni ng'ato kodhi skul ochopo klas 4, klas 2 oseng'eyo wacho Kiswahili mathis, mimi baba, mago kendo orome survive, odhi e wach mar kwalo dhok. To en kwalo dhok no every day nyaka chieng' obed ng'ang'ongo. So culture ma Samburu no nyaka ma North Rift nyaka loke mokwongo. Mano kok oloke to wabo tero police, wabo kelo calm for some 5 years, then chako back to the former culture. To gima keto gini bedo mapek bende, apani sani ineno kaka nitiere drought, oro ng'eny, koro ji lak kuonde mabor gi dhok. Ineno ka ng'ato akwayo distance ma kidhi Kaluo kocha, ng'ato akwa kaka Migori nyaka almost Kisumu kae, obiro kwath. To go jokore be nitiere, koro obiro all this way, obiro abira to odak e kore kuondegi. Koro ineno ka jogi wacho ni ng'ano biro ma wang'owa kuonde kwath ichako imayo dhok. Koro mano e gima omiyo problem bedo mang'eny nikech drought. Koro apani kata bang' ka koth ochwe ibiro neno ka problem mar wach mar kuo dhok ni obiro pungua kende. It's because ni oro obedo ndalo mang'eny mopogore gi ndalo mantie chon kabisa. But wach mar tero jolweny gi police ok apaka biro konye ka oketo jok gweng' ma kanyono mondo osom. Erokamano ahinya. Salma, nitiere gino mawacho kanyo ni higni 60 ka piny Kenya ne yud loch mar kuwuok e lwet jowagunda. Karango sani okenge ma piny Kenya koro osegoyo nyaka sani, ka ineno ka nitie gwenge moko ma koro kaka Popo Lentana bende wacho onge kod dongruok mago mag somo, infrastructure mopogore opogore manyalo miyo ngima oganda obed e yo moro makare e gwengegi onge. Okang' mane sirkal okawo kaachiel koda siem ma jatendi ma bende koro en jatend duond bura mari ma bende jatend piny Kenya William Ruto bende koro chiwo ne jonjore mantiere e gwenge ma kamago. Inyalo wacho ang'o? Ok apar ni apopo en en wach mar adier kuom wacho ni areas manitiere gi jonjore gi ok odevelop. I appreciate ni devolution nobiro to devolution ni noyawo pinje te. Ok inyal koso kuma onge school, ok inyal koso kuma onge internet gi gik ma kamago. Kendo apopo awinjo kowacho ni ker ok o understand gima dhi mbele e gwengego. Wantiere gi intelligence security system. Magi jonjore gi sirkal osetemo ni mondo luongi obed e mesa for negotiations. To jogi otamore. Jogi osegol gi sirkal, sirkal oseluongo gi gi surrender bundegi. To iyudo ka for now peace kata iwinjo ka Lesuda wacho kanyo ni yesterday for the first time there was peace. Koro ok inyal wacho ni sirkal ok understand kendo ok inyal blame sirkal ni onge dongruok e iye kachacha. Nitiere jok ma tiyo gi ojendewa kuom dhiro personal interest. E gimomiyo kiluwo maber kata kuma jogi hae, ibro winjo ni nitiere jok ma temo support jogi mondo giendelea gi gik ma gitimo ma inyo jopiny gi. Lakini kineno kaka sirikal osekedo 2 weeks ago Kindiki nobedo oketo camp gi security forces ge ei Baringo, West Pokot, areas gi. Ma kwa wuoyo sani, there's a lot of improvement in terms of security. Tiyudo ka nitiere jok mang'eny mose surrender bunde ma gitiyo godo e papgi. Koro ok inyal blame sirikal ni sirikal en reluctant koso sirikal pok otimo gimoro ni dhano tho e pap kuchocho to wantiere. Sirikal osekawo okang' ma mang'eny kata nyoro Ruto nowacho ni odhi medo security forces gi pesa ma dhi konyo jogi tiyo gik monego gitim mondo security obed restored in these areas. Salma, iwacho ni un gi intelligence kendo sirkal nitiere kod intelligence kendo ber iwacho ni lony mar ng'eyo kama jonjore gi ponono nyalo bedo ni nitiere. Juma mokalo nitiere monj makoch bende manotimore achiel kuom counties kuma nitiere Hoho mar Okak bende ka irango gi mano nyandwat mar Hoho mar Okak gigo ma pod dhi nyime kacha. Intelligence ma kamae kata jogi manigi lony manyalo bedo kod ng'eyo en kanye ma gine gi rem manyalo miyo ponono ok gidonjie kendo gigol jogi kama giponde? Ing'e ni kuonde ka sirikal oa Nairobi koni, jo modak piny kachacha ema ging'eyo buche ma giponde. Koro ka sirikal osechopo kacha to kwayi ni wuog oko titamori. Koro nitiere extra force cha machuno sirikal mondo ti godo mondo jogi kata kigologi nikech gisekawo okang' ma jopiny inyore. Sirikal osekwayi ni bi mbele mondo wawuo koso wa negotiate koso gik moko bed reformed, lakini itamori. Koro chuno sirikal mondo ti gi extra force. To extra force no mane gitiyo godo ka ning'iyo last week kaka gik manotimore nineno ka jok moko wuok osarenda nikech ne jogi ng'iyo pengine ni sirikal wuoya wuoya. Iwinjo chakre ndalo mane sirikal ochak kwayo jogie lakini ne gipuuza. Koro ka sirikal nodonjo kachacha gi force mar sirikal kaka chik owacho ma otim nang'o obuog gi matin. Koro iyudo ka dhano wuok kuma giponde iye kachacha e bungu kachacha koro giwuok kendo moko surrender. Koro in my in my mind and from where I sit, the government osekedo gi jogi kendo we can see improvement. Iye koso ipogori kod Apopo Lentana e wach mar leo chopo dongruoge e gwenge ma kamago nyalo miyo njore ma kamagi medore mago moting'o weche mag sikul kaachiel koda dongruok mamoko. Iye koso igwenyori kode paro? Agwenyore kode nikech devolution okelo gik mang'eny. Devolution okelo dongruok, okelo sikunde. Sani e gwenge te ok inyal wuotho 1 kilometer kok iyudo skul. Mano nyalo bedo ni lose gwenge ma Kaluo koso gwenge ma Hoho mar Okak, nikech gwenge gi wantiere kod Turkana, wantiere kod mago bende ma Samburu, kirango kata kidhi e Nyandwat ma Ugwe bende nitiere weche mopogore Wekonyo opogore merani. mantiere kacha. Skunde nitiere Kamano. Skunde nitiere gwenge gi, lakini iyudo ka inyisowa ni gwenge mar Turkana, wach mar kech mosebedo ka timore, iyudo ka ng'ato badala odhi skul otim ang'o, eri odhi otim ang'o, odhi okwa dhogegi, odhi walking very long distance manyo pi, nikech areas go ok inyal compare gi areas kumwaaye. Apopo Letana nigi paro mopogore. Kata konyo merani mokwongo, sirikal ok negotiate gi bandits. Sirikal ma Kenya nigi intelligence ma piny sana moloyo meke bandits. Mano is intelligence mamalo. Inya paro ndalo moko mane polise moko 13 nochiel gi bunde ei lori. Jo bandits go nong'eyo nyaka nying polise go. Ma ornegi message ni in ng'ane ka ng'ane wang'eyi, kik ibi kae nikech kibiro ka tibiro tho. Which means ne gin intelligence moloyo Kenya Police or security system ma government moloyo kata mantie kanyo. Koro jogo nigi intelligence mamalo sana. To gima nawacho, kitravel kidhi Lodwar, for example, kiriembo kia Lodwar kibiro nyaka West Pokot nyaka Kitale, ibono difference from West Pokot nyaka Kitale than kia West Pokot nyaka Turkana. Diere kanyo en kilomita madhi 200, to onge kata center, kata di center kata achiel onge. Kama nitie center en mar lowo mathis, which means there's no investment kanyo ma mana kata ka gweng'no wang' onge ng'ama go asara. Njore gi ema nyalo miyo dongruoge ma kamagi ok chopi. Ok koso chop, gik mage mantie. Ok chopi nikech people onge urge mar investing because gin agina joma wuotho wuotha sa ka sa. So ibono ka ng'ato e area moro maduong' kaka for example, imagine kiwuok Katiro nyaka Homa Bay, onge ot kata achiel e ndara. Kae be kuma ng'ato nyalo investe, be ng'ato feel ni onyalo make asara kopo nolal. Koro sirikal nyaka gi need mar investing in those areas. Infrastructure mar somo ni piny, nikech culture to ber abera, nikech culture to kata joluo ni kitgi gi timbegi. Jogo ni kitgi gi timbegi. To culture mogo timo sani osebedo passed by time kaka cattle rustling. Koro gima nyaka sirikal tim, ma kata ok jok nyaka keto ji ni to ji gi bunde for 40 years. Sirikal nyaka invest e yor somo mar the North Rift. En very poor, school achiel nitie ka, school moro nitiere 40 kilometers. Magi facts. Ok nawacho ni nawacho kaka Kaluo school is 1 kilometer away, kaka Nyamaine wacho, school ni chiegni. But kacha school moro nitiere ka, school moro nitiere Thika, school moro nitiere Murang'a, distance no, mano is the fact mantie kucho. Koro sirikal nyaka ket ji kama machiegni, ket schools obed closer, access to water, access to medical services, then ibiro neno ka over the next 20 years, eka wabiro thiedho shida mar bandits Siem ma jatend piny Kenya William Ruto chiwo ni odhi konyo koso ok odhi konyo? Ok nyal. Dikoro ji ni ng'ato owe bunde. To ng'ato achiel, ng'ato man gi bunde. Ok gibi yie. Aya, Salma, siem ma kama dhi konyo koso? Siem ma kama dhi konyo kendo dhi konyo maduong', nikech ma e jatend piny. Kendo en mong'eyo gik monego otim mondo gima kamacha. Sama owacho kamano, already osemiye information gi feedback gi gima onego timre. Koro sama obiro nyiso jopiny koso update jopiny, ong'eyo maber ni kama kama kwa kawo step ma kama kama, ema dhi timore, gik moko dhi timore. To ing'e ni mheshimiwa ka en mheshimiwa, to otiyo be e county, to king'iyo tije ma gitimo gin tije moko adek. Iluongo ni legislation, oversight gi representation. Sani owacho ni skunde onge kuonde ma kama. Ting'eyo ni wach county ECDs gi nigi, ofall e wigi. Iwinjo? Lakini kogik ni ochopo ni wach legislation mondo dongruok obedi. Nikech ang'e ni e county nitiere gimoro miluongo ni County Integrated Development Plan. Iwinjo? Ma gibedo gi jopiny. Iwinjo? Every county nitiere gi governor, every county nitiere gi MCA. Jogi ji ariyo gi bedo piny to ng'iyo ni dongruok mane monego okel, mane mok onego okel, and at what particular time. You understand? Koro onge kaka inyalo chako blame sirikal mamalo, to sirikal mamalo be nitiere gi gik makedo godo. Lakini chutho chutho, gima Ruto wacho ni odhi kaka nowacho nyoro gi finances, resources monego bed mobilized to odhi piny kucho, dhi konyo mabor nikech steps mosekawo chien kae, waneno pogruok nitie pogruok mosebedo ka mheshimiwa kae wacho niya ni owacho maber ni gari moro nomonji to jok mantiere ground, in iseneno jogo kaka chalo, jomonj go kaka chalo, jogo nitiere kata mong'eyo internet kaka kata yawo internet. Koro nitiere jok ma tiyo gi jogi push agenda ma jok mantiere jonjore ka okia. To be intelligence ma un go ni osekonyu mondo ung'e jogi? Nikech ka ung'e gi to ugolo gi agola. Po nono jatend piny Kenya en ng'ama duong' kendo kaka iwacho nigi teko maduong' ahinya. Ang'o ma mone samoro gologi? Ong'egi koso okiagi ka en gi information? Wang'eyogi, wang'eyogi. E gimomiyo moko osebiro, moko osekelo bunde. Ema Leisudo wacho kae ni at least for the first time nyoro kaniwinjo clip no, nyoro ne nitiere peace. Aya, ada ni watieke koro ka walore nikech wadwa dhi e twak machielo bende wadhi e kaunti ma Siaya gima timore to kapok awuok. Kaunti ma koro nitiere koko mantiere ka mathothgi. Anya wacho ni kweth ma osebedo ka keto sirikal tesre bende osebedo gi lwete, wacho ni e iye kanyo ahinya e telo mag kor gwenge. Mano konyo ranga ni kaunti ma Turkana, Josephat Nanok obedo governor mano mar ODM e thuolo mar terms 2. Counties mamoko bende mantiere e piny kacha kirango West Pokot kanyo, jogo mosebedo kacha ka nitiere thothgi ok gisebedo ka giwuok e kwethno moloso sirkal. Kineno kacha Lonyangapuo, mano professor en bende nitie kata kaka West Pokot governor. Ranga ne county mar Marsabit, jogo mosebedo e counties gi duto thothgi osebedo kacha ka nie kweth machielo. Nyalo bedo ni kata ka isiemo gi jogo mantiere kar kacha, nyalo bedo ni nitiere rem ma oseneno e counties kotenore kod chwalo dongruoge mopogore opogore. Niwacho ni telo nogol malo okel ne jopiny piny ku. Bende gineno ber mar telo ni koso gin pod giwacho ka giwuok Lodwar kacha ni koro we wawuog wadhi Kenya? Kaka gima gionge. Erokamano Cleo. Ok apar ka nitemo wacho nying ODM no eno ma wacho ni governors meke ODM ema nitie kuondego. Ooyo. Apa ni wach iwache ni onge governor mar ODM mana kaka ker. Representative mar ODM, but governor en executive, en mar ji te. En mar ji te Kata ma president sani ok en mar UDA. Kamano. Ka en president mar jo Kenya te. Koro king'iyo shida ma kuro e, kata there's a time mane Nanok ne CDF mane en MP. Nogolo CDF mang'iewo bunde. Anya paro around 2007 to 2 to 2013. Nogolo CDF ong'iewo go bunde ni bunde ji protect go themselves. Apani there was a case like that in CDF audit mar Turkana kuma ne en MP chon. Because area no ne en ni ji dendo mana ang'owa security margi. Koro sani e mana ka sani ker wacho ni mondo omaji ji owe bunde. Mago orders mosechiw since independence. Weuru bunde, biuru mondo wa negotiate to ok happen. Solution mawacho ma abo nuoyo. Ka sirikal ok otimo investment education e area no. Ere kaka MP nyawacho ni for the first time ji onindo gi kwe? It should be for the first time koko timore. Ok ni for the first time ji onindo gi kwe. Mano statement be nyawacho de Kenya masani. Ni pile pile To donge en mantiere pile ground pile. kacha cha Ji area na ji bedo nindo gi koko. affected, koro nyaka o report nikech un ung'e ni uhero Resources. spread propaganda kaka gihero spread no. Aya. Koro jok mantiere ground miyowa duoko Ang' iweya pok kaka otieki. chalre. Kaeto ang' waduogo mondo wadhi nyime. We Kamano. atieki. Resources mege county apani kata jo budget osewacho pile pile ok nyal afford development madongo miwachogo. In fact, Turkana is the biggest count is Marsabit are the biggest counties in Kenya. You can't say ni Turkana with 30% madong' mar development, nikech almost 60% dhi recurrent. 30% madong' mar development, school ma primary oger gi county government. For your information, school ma primary igelo gi national government. There are things ma national government manya timo, some infrastructure kaka big water projects like manyo tim Aror gi Kimwarer. Mago are big water projects minyalo timo gi central government. So mago central government pok otimo investment. Secondary schools gin meke central government, ok gin meke county government. So apani the central government ma Kenya pok otimo this investment e regions meke North Rift for the last 60 years. Aya, adani koro wamaki kanyo. Koso ni paro mogik mida mede ewi twak mar siem ne jonjore kapok wadhi e kaunti ma Siaya warangi motimore? Adwa mana kwedo mheshimiwa kae kiwacho ni nitiere resources ma central government timo gi. That's why nitiere a fourth schedule iluongo ni collaborations between the national government and the county government. If kiyudo ni nitiere challenges koso pesa mikelonu piny kae cha ok nyal romo, ang'eyo ni county government en in charge mar ECDs piny kuchocho, masomo machakore piny kacha cha. Kasto primary gi secondary, national government, but nitiere collaboration under the fourth schedule mar constitution ma wacho ni sirkal mar national gi county nyalo riwore mondo tim ang'o? Kel dongruok. Koro ok inyal kicho ni mano mari, mano mari, to jopiny tiweyo ni ka sandore e diere kae. Iwinjo koro Tiyo mheshimiwa makare onego bed bedo kanyo e kind county kaachiel kod mano mamalo. Yes. Aya, nyakwara Moge Jong wantiere kar ka, wadhi nyime kod twak kod rang mago manotimore e county ma Siaya. Wadhi ane kanyo, jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo opuodhore koso en ang'o ma timore hie hie okinyi ma kawuono? Wada winjo ane bende kaka noloso mane weekend mane wantiere. Mano koro kwa wuok e siem ne jonjore, wadani koro warang ane koro wechego manotenore kod mago mag county ma Siaya, to ahinya kar chung' od burano bende ma Gem. Gik mage ma osebedo kacha ka timore? Wadani wawinji achiel kachiel kaka ne jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo oloso kanyo e yo moro ma jomoko nyalo wacho ni opuodhore koso oyo. Wawinj ane. Jodalawa, an gimutimna kende, ok adwa weche mang'eny, ulemna. Ulemna Nyasaye manomiyo ugona kura. Ka jomoko notamre, jomoko nothaga kiyiera, koso nogung'e mano? Nogung'e mano? Junet gi Wandai did not want me to be an MP of Gem. But the Gem people refused. They said they must elect a man magigeno rego. But I was not elected because of me. I was elected because there's somebody I worship in heaven who directs me, who purposes what I do. And until that happens, and I rest like Mary, I will do what the heavens direct me to do, without fear or favor. Owinjore, ne uora nadhi akwanu donge? An an jakwecho. Ka kwecho komiya awe kelo. Nyocha akwayo lowo ma 100 acres ma nyamni ne adhi miya. Kendo ja President of the Republic of Kenya oyie dhi miwa 100 million mar gero lecture hall Nyamninia. Ichako Professor Magoha. Ber koso rach? Nyagoro Moge Jwang' wantiere kar kae kendo koro ka warango chenro mopogore opogore, gigo mosebedo kacha katimo winjo kanyo, gigo motimore e county ma Siaya mane kar chung' od bura ma Gem, kendo sani nitie gik mathoth ahinya matimore ka gi kacha. Okinyi ma kawuono nitiere mago ma wadarango kotenore kod gino ma winjo kowuok kacha e county ma Siaya. Ywaruok pod nitiere kar kacha. Magi biro kaluwore kod romo mane Elisha Odhiambo bende obedo kod jatend piny Kenya. Nyalo bedo ni omedo mana puodhore e nyim joge. Achako kodi Apopo Lentana kaka jachama mondi kae tang' ikono oko kata ni to inene yo machalo nade? Salma Ochieng. Erokamano, Cleo. Nyasaye ng'ene ji wach, Nyasaye konyo ji mang'eny kata kuma Nyasaye ok donje to ji wacho ni Nyasaye en oyiere gi Nyasaye. Nyasaye mondo omiyo oyiere ni olam Nyasaye. Ka Nyasaye nomiyo oyiero kendo olemo adieri, dak oresign wa e party, odhi olem mondo obi gi party moro obed kaka Gem MP. Elisha gini apani gima ogena stand ni kane ji odhi yiero, noyiere kaka representative en ng'ama loso chike bunge. Gimoro amora kata mana e county assembly ma Bay waloso chike bunge kaka MCA loso chike bunge. Same to national government, MPs loso chike mag national e parliament. Elisha should go to the parliament and make laws and force government through oversight, legislation and representation ma jogem dwaro otim. To wach mane ka Nyasaye nokonye ni mondo obi oyiere ne odhi timo gimoro ka nodhi e bunge, mago gik matinye kanyo en guilt. En guilty gima notimo cha ni natimo gima rach to apuodhora ir jopiny ni an adhi kwechonu, adhi kwechonu, adhi kwechonu. Onge modhi kwayo. Kacha ne dhi ir ker mondo mi i shift loyalty mari from the party manoyier. Representation dhi gi party. Jopiny yie represent gi e party. Ok yiere ka jopiny nokdwa ni dhi e party, ne giyiero ng'ama independent. To Lakini ne gidwa ng'ama odhi e party mar ODM omed numbers. Mano emomiyo wayiero ji kacha. Ok ni ka ni lony moloyo ng'ato ang'ata, hapana. To Apopo, jogi ok owacho ni gidar. Dar ni un emuchuno gi e dhogi koso giwacho nikech are ne gia ka jatend piny Kenya onge gimoro amora ma gisewacho ni gin gidar ka giwuok ODM. Party mara ni gidar. Party dwa ni gidar. Yes, gidhi gichung' gi party moro. Koro party dwa ni gidar nang'o? Nikech ne gidhi giromo gi jatend piny Kenya. Iketho loyalty mari mar party. Ondik kanye party ni ok onego girom gi jatend piny Kenya. Ok ondik ok kata nyocha dong uru ng'ane obiro Kaluo Ruto. Dong obiro Kaluo modhi Homa Bay, odhi Migori. Kendo romo gi jood bura kaachiel koda jotelo mag county. In a organized manner ma the party sanctioned. To ok inyal wuok ni dhi ka party ok osanction ni dhi romo gi ker. Mano Party ondiki. ma sanction. No. Mano ondiki. Ok ondiki Chike te te mana- ok ondiki jodalawa, chike te ok ondiki. Salma yie gi mari ni kaka jalony weche Nitie mag chike chike mindiko gi chike mok ondiki. Moko ng'e ni kaka sani e, nitie gima ing'e ni inya timo within the law mar Ramogi TV ka. To nitie moko ondiki ma be ok inya timo. For example, ni idhi bayo town kata gi jo NTV. Ok itho bayo abaya ting'e ni ok ondike. Oyiene associate kodgi but ok ondike. So nitie chike mondiko gi chike mok ondiki. Wan our party leader en Raila Odinga. Gima watimo, watimo e bwo blessings gi lony mare gi kaka ochikowa. Kochikowa timo kamae, mana kwa timo. MPs gi noneno ni ang'owa gin gi haraka mar development. To sani e, haraka ma wan godo en mar ang'owa mar electoral justice, economic problems mantie Kenya ka sani e, mago e shida mantie Kenya mwaluwo through these rallies ma Sandra Raila wacho ang'owa People's Assembly. Ma jopiny man gi kech gi jopiny man gi kech mar dongruok gi to maka maka break mondo utiek magi mag electoral justice. Mago gik ma short kamagi. term goals. Aya. Wang'iyo long term goals. Long term goals. Ero Yes. koro Salma, chike mondiki gi mok ondiki. Elisha Odhiambo kaka iwinjo kowuoyo gi kaachiel koda gik ma Popo Lentano owacho. Nyalo wacho ang'o mana mapiyo kaeto ang' akaw yueyo moro matin. Erokamano. Kwachako mokwongo, king'iyo ker, ker is the symbol of national unity. Ker ok en ker mar Central, Rift Valley gi Western. Ker en jatend jo Kenya te. To kineno ka ker nokawo okang' mar kawo limbe dhi e pinje Nyanza, nodhi gi ultimatum ni odwaro development. To king'iyo the plan manifesto manobedo launched gi jo Kenya Kwanza, idhi neno ka development go tete obedo enlisted kanyo. Ker ka nodhi Luo Nyanza, nodhi oromo gi jotend Luo Nyanza te. Kendo jotendo go gibed piny giwacho ni kila jatelo owacho ni an kama kama adwaro dongruok ma kama kama. Ka ker nodhi Homa Bay, noromo gi governor ma housing project obedo launched Homa Bay kachacha. Before that, 2 months ago, ker nodhi Homa Bay. Ndalono to jotend bura gi nong'anyo, nokodhi romo kode. Lakini nitiere gik mano promise kaka kelo ndara gi gik mang'eny. Na nitiere dala nyoro. To nayudo ka barabara mar Nyaburu, Nyarach, nyaka Rangwe osechak losi okete lam. Nagoyo video makete Facebook page na kachacha. To mano ker nowacho gino 2 months ago ni barabara ni idhi losi. Jotelo kowuok ni dhi romo gi ker State House. I don't see reason mar jotendwa gi bedo sanctioned gi threats ni ibro bedo recalled, idhi golgi e party kaka nosenyis Mbadi ni onego owuog e party. Elisha naneno nyoro ka wuoyo gi grassroots people, representatives mage e ground. To nopenjo under representation, yeah? Legislation nitiere parliament. Representation jopiny manogone kura. Nawinjo ka Elisha penjo jopiny go ni udwa nadhi ka ker, udwa nadhi aom ang'o, uneno nang'o, udwa naduog ker kae. Mano jatelo mano yier gi jopiny odhi back gi, ir jopiny mondo jopiny onyisgi dongruok magidwaro. ODM for a long time and very unfortunate usebedo ku frustrate leaders moyier gi jopiny. E gimomiyo king'iyo in the larger Nyanza region, dongruok wa ni piny. Aya. Ka ng'ato ng'iyo referral mar for example Homa Bay before kane Wango donjo gi referral mar Gatundu, tiyudo ka referral mar Gatundu nitiere level 6 kumoro kachacha, to referral mar Homa Bay nitiere level 3 kumoro kachacha maonge gik moko. Kasto iwinjo ka wan wawacho ni joka okwalo, Aya. gikwalo. You Iwacho ni- understand? Koro nyaka wabed jok ma change our democracy. What is democracy e jo, e, ir jogi? Ka Opiyo Wandayi gi akia ng'awa, Junet Mohamed nok dwar Elisha mondo oyud telo, what does that tell you? To ka o decide ni koro wadwa dhi kama, constitution chik oyiene right to association, to kik ibed threatened nikech idhi kacha cha idhi kelo dongruok. Iwinjo? Such acts medowa duogo chien. Wawe ji obed uru. Aya, Adwa e correct. thuologi duto Adwa correct. kapok ibiro be nang' ikonwa ane e chenro mopogore opogore. Salma Ochieng, apayano ma Nyaburu machomo Rangwe bende ka irange macha miloso kod omenda no man mantie budget mar sirkal mokalo mano manokel. Koro kata kilose ok nyabedo ni ilose to ok lose gi telo manyien. Mago budget manogol e sirkal machon. Ka iyie gi mano kata ooyo, We correct. Apoko. Mokwongo level 5 Homa Bay en level 5 ma is genuine. Wan gi all facilities e level 5 Homa Bay, kendo sani To kinene ineno ka nok owinjo, nawacho ni chon gi sani. oselose Dong' nok iwinj. makare. Aya, kamano. Kendo en gima nyalo ng'owa thiedho jotuo te. Mar ariyo, Nyamera wacho ni ker en symbol national unity, but mano ok present in these recent appointments. Kaka osetimo appointments gi joma ogolo e board te, ogolo jomoketi, jayaut Luo manoket kanyo chon ogolo te, gimoketo Maritim, Kiplagat, Cheruiyot, oketo mana jo Kabila gi. Ok en symbol of national unity. Dwaro ni okawo ji from all corners of the country. Secondly, ndara mowacho ni oger Jaburu Nyache ei Rangwe. Mago ndach sirikal ma national government gin Kera roads. Kera en ma national government. Koro tong' wach ni kogergi nikech joluo gi jo ODM, koro kik ogergi. Wach ni koro kaluo kiger ndara ma Rogo nyaka dhi Homa Bay ni mano koro nikech joluo pingo. En mandate ma national government to kelo services in all parts of the country in spite of any political allegiance. Mano ok ni MP nigi CDF mare motimo kod represent. Ng'eni jopiny gi wuondo ga ji ni wacho ni jopiny koni akel kel ni kel chieng' ma jopiny bogole jopiny achiel achiel gi be macha goli nikech ne koro dhi ir ker sa ibiro ni ok ija ODM dhi koni a koro ok wadwar wada ng'achielo. Ing'eni Ka en we ka en correct, ka en ka Nyasaye Apollo, konyo we adier correct jopiny ohere. Apollo. Okawo party moro, We correct oresign, Apollo. obi godo oyomb ja ODM mano kuma ng'e Elisha kare jopiny ohere kendo Kata koonge chama. jopiny okone adier obi kata ka en independent mondo jogem oter anena e gem Aya, kanyo. Salma, wach mari mogik e wachni koro. Ker kuma bede e national government kacha cha ok nyal ng'eyo ni area ni en priority development mane, nikech ok inyal compare Turkana gi for example Gem. Nitiere gima priority ma jo Turkana dwaro ma specific leader moa kacha cha ema nyaka kele mesa wachne, nikech development ma, from the county level nyaka bed in line with the manifesto and development of at the national level. Koro leaders gi CDF it's just a drop in the ocean. Na iko, it has nitiere specific gik motimo. Koro leader cha nyaka bi en national government ka. That is why nitiere discussions mag budget e parliament. Iwinjo? Sani idhi, the budget is going to be tabled. Leader ka leader kelo development from each sub county ne to wacho ni an adwaro gima kama, an adwaro gima kama. Iwinjo? Kata en kuma bede ni kaka MCA odhi ir governor ne to onyise ni ndara mar feeder road mar kama kamacha ema adwaro, spring water ma kamacha kamacha, lakini ok onyal bedo ni governor ema biro luwe kumobede ni governor automatically nyaka ong'e gima development Governor modwaro mara koso en japati anyalime sasa macha governor mara en japati wa anyalimo sasa aya. Gavana Unguja Party walimo nang'o to budget making process atimo e assembly. Atimo representation mag gik matimo adwa e gweng'wa. Elisha ka dwaro mondo okel university Nyamneni e game. Okel gine budget, e budget making process e parliament. Nyaka odhi ne president mondo okelne university game. Nikech en gi teko mar timo mano. Yeah, e budget making process. Before budget donje parliament, oa kanye? Treasury. Budget en mar parliament. Cabinet. Cabinet ng'a bede cabinet and ng'a chair. Parliament ema sanction budget. Aya, nyakwara Mano Mugo loke Jwang'. e katiba 2010. Ka nyaka sani penjo kanyo ni e kinde mopuodhore kama in kaka japiny tikawe e yo machalo nade. Dong' ma dakika auchiel to watieko twak okinyi ma kawuono. Yiena mondo mi wakaw twak mogik ma bende koro wadwa rango okinyi ma kawuono. Ywak ewi server. Mano koro ywak ma Azimio nitiere godo ewi server. Wawinj ane mana mapiyo. Kaeto ka ang' wawinjo waduogo mana dakika achiel kende. Salma Ochieng' kaachiel kod Apopo. Wadong' mana gi dakika achiel achiel to walore. Sa ariyo chenro mar kaka waneno onego bed ni ichako. To sani wawinj ane kanyo kaka ne kweth mar Azimio ne oloso e weekend mana morumo ni kaka ne giloso kotenore kod pod gimedo mana ywak ewi server. Server no onego yaw. Wawinj ane kaka ne giloso mano kotenore kod Raila Odinga kane gintie e gwenge go ma Vihiga. The servers have not been opened. When we went to the Supreme Court, our lawyers demanded that we should be given access to the servers so that our experts could interrogate the contents of the server. We got a letter from the company called Smartmatic, the service provider. That letter is in public domain. I gave a copy to the media yesterday, and they have refused to publish it. But that letter said we cannot allow access to our server because that will impinge on our proprietary rights and interfere with the result of elections in other jurisdictions. Kweli wa mambo ni kwamba Bwana Ruto, your Smartmatic's friends, your Venezuelan friends protested, wakazuia servers kufunguliwa. Sasa if you are smart enough, tell your Smartmatic's friends wafungue server mara moja. Wakenya wanataka ukweli. Sawa sawa? Hiyo ambaye Ruto anasema ati server ilikuwa imefunguliwa, kama yeye ni mtu ambaye anaenda kanisa na ukweli na anaomba Mungu ule mmoja tunaomba, afungue leo, aweke hapo na aite Wakenya wote aseme angalieni. Kama wewe unajua kwamba ulishinda, unaogopa nini? Kama ulishinda unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo, fungua sana. Aya, ma ok achak gi Apopo, achako kodi Salma. Pachi ewi en mane? Server ni oyawe, ok onego yawe, be noyawe, pok oyawe, ywak masani ni en mane? Mago hot air. Kuma bede, demonstrations madhi mbele gi ok ane ni gin demonstrations mag adiera. Pok gichako, magi pod rombe. Ok gin madiera. Jotend jo Azimio tugo gi jo gi wi jopiny mondo gi drive personal agendas. And the moment rallies gi bro chako, adwa neno nyathi Kalonzo ko attend rally no. Adwa neno ka Winnie Odinga obiro o attend rally ka. Adwa neno ka nyathi Wajakoya oa America obiro o attend rally ka. Koka wabro ng'eyo the seriousness of these rallies. Otherwise, onge agenda ka e rallies gi onge agenda, gin mana hot air. Ki ka rallies gi nochako kinya paro, to ne gichako ka giwacho ni gi illegitimate government. Ni this government is illegitimate, it shouldn't be in office. Nwadhi e Supreme Court, both sides nokelo lawyers gi. I was part of the lawyers from the UDA side. Ka nwadhi e Supreme Court, ikelo evidence ni ng'at machielo ni be kelo evidence ni court ng'iyo gik mukelo. Lakini sani ka ng'ato nyisi ni oyaw server, Smartmatic by then nonyiso nobiro nyaka Supreme Court ma documents gi obedo tabled, ma all the parties, all the lawyers scrutinized the document. They were given an opportunity to scrutinize the document. Koro kiwinjo agenda jogi ka gisea a legitimate government, idwa nyisa ni illegitimate government US nyalo oro Dr. Jill Biden biro limbe kae kama en illegitimate government. Tapenj kendo Kane Mana ka gichako gi watieko. illegitimate government, gineno ka mano ok dhi kaka gidwaro, giduogo e unga. Echo unga nosebedo reduced matin, koro giling', ok giwuoye. Ka gia kanyo, ero gidonje server. Agenda onge ma jogi run hot hair, wastage of people's time, wastage. We cannot, kaka jopiny, ok wanyal ni after every election cycle en mana kiwanja, en mana Jivanji, en mana Kamkunji, en mana Nyayo. Ok wanyal, nyaka wabed gi time mwatime development ne jopiny. Lakini kikawo nyithind ji, youths, those who have no, jok ma onge mbele gi nyuma, iketo e kiwanja pile pile, hey, hey, itemo nyiso wadwaro dongruok. Ruto nosewacho Sario. ni dongruok ema okelo ne jopiny. To mano e gima mwa focus. Kendo ka gidhi e rallies gigo, we will give them enough security to protect them. Kik gimul biasach ng'ato. Kamano. Kik gimuki, kik giketh gimoro amora. Security Sario wabro miyogi oseromo. moromo mondo gimed ka chieng' ma giol giwe gibi watim dongruok. Erokamano ahinya. Koro nyaka sani nyakwara Ramogi Ajwang', sani kachopo to wantiere kar kae. Owacho ni chenro mar kaka waneno onego bed ni chako sani achiel kachiel. To koro ang' wayud mano ang' obed wach mar Salma mogik kata ang' omiwa mare, ang' wayud wach mari mogik kotenore kod twak mwabedo go sani, weche mag server gi mago duto ma bende owacho okinyi ma kawuono. Inyalo wache paro machalo nade? Achak kodi Apop. Erokamano. Jakuo ng'iyo gi nyaka gone uwi. Jakuo nyaka gone uwi mondo ong'e next time kokwalo uwi dhi yudo kamano. Koro uwi nodago ka uwi ni kopani Raila dhi ol gi jogene, odhi yudo malit mbele kae. In fact, ineno ka nyoro ne ker osewacho ni okonye owuone. Ji dwa ni obiro kae jo West go ema no facilitate kuo mar ombulu momiyo Sakayo ne nitiere telo. Emomiyo uwi nodago ka uwi ni jakuo kogone uwi ok chak oduogi. Koro gimwa fight ka ok en about ni ji go koko bang'. Koro kikwalo kawuono aling', ichak kwale ani koro an mokwala ni ng'eny. Warang'iyo for electoral justice ma kogo ombulu e police station moro mar Apedhi to kwan mochopo Kanyedo to mobiro Ndhe, mobiro Homa Bay, mobiro Nairobi, ombuocha ni ok lokre either 0.1 or o multiply to 1.5 obedo one vote mar apopo. Omiyo wadago uwi ni ma 2027 kidok kwalo ombulu nyaka go tamsi ni ang'owa didek to uchumi to dhi marach. Uchumi wa Kenya dhi marach kabisa maka ker ok otang'. Why everything is being imported now to this country? Dollar is shooting to higher levels. Mako watang' by end of this year dollar bro dhi kata bro retail at 170 to mano ng'e ni ok bi nyal afford the anger in this country today. So sani e adwa kono jo UDA gi jo sirikal wadogo uwi nyaka last minute. Erokamano. Erokamano ahinya Salma kaachiel kod Apopo Lentana. Waloso chenro machielo, wabiro luongo achiel kachiel mondo wadhi nyime kod twak ma kamera Mogi TV. Erokamano. Ka waloro wachna mogik. Kwaloro aye. Sirkal noyiene Azimio ni gitim oversight kendo gi oversight government. Kamano. Kuma Popo bede ni ong'eyo maber what oversight is. Erokamano. Koro wach uchumi ne wahae yiero just 5 months ago, to ka ne yiero ne wayudo uchumi ma en skeleton. Koro ok unyal expect miracles. We are doing our best. The economy will improve progressively. Koro ok unyal ringo kama kama. Oversight us and oversight us the right way. Do not hide Wacho with rallies. Aya. Erokamano. Ama wegi kanyo koro Mokajwang' kapok wacho ni ji ong'iyo gi uwi. Jakuo gi uwi. Aya, kanyo ema kelo e giko mar chenro nyakwara Mokajwang' okinyi ma kawuono. Ne en moro mar bedo kodi in bende kamoro amora mintiere kacha. Ote mawuoro moting'o kacha Robert Oyo, Leonard Yongo, kacha Omwa Rai Kehi, owacho Dina Gai, bende nitiere kacha Zakayo to ng'awa. Aya, owacho luor nyaka bedi. Don wuod Awendo bende wacho ni mama wiye ler ahinya. Entiere e chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya, wamor ahinya gi chenro kaachiel koda ote meku ma umedo oronwa. Wamed kete Ramogi TV. Chenro mabiro en mar kaka wanene. Rit masani an nyinga Cleophas Oluoch. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni 5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano moro kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Lwasi mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod miyo onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar Kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. E odiochieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere bang' bedo kod nyawadwa Cleophas Oluoch e chenro mar ru piny tielo mare mar ariyo kane gibedo kod twak kod welo mar temo go iye chal mar piny Kenya ka gitumo weche mag siasa ma thothne osetimore e odira mokalo chien. Okinyi machielo ma en tarik 27 mar dwe mar ariyo higani warwakini machiegni kaka wanene ma en chenro bende waporo weche mopogore opogore mamulo ngima oganda jokanyanam e Kenya ka kod oko mar piny Kenya. Kaka pile ma bende biro tayo twak ma kawuono en an Victor Tino Makajuma ka aneno kanyo ka yawuot Luo ariyo kod nyaluo ma bende biro konyo kolo moko kuom weche ma bende waikoni kawuono oseyuoro ka machiegni. Yiena mondo akaw thuolo mokwongo mar rwako Roselyn Obala. Ye je itoni ane ma kawuono ichako koda. Wachak kodi kawuono. Agone Nyasaye erokamano ni oritowa kendo waromo kendo kawuono watwak. Ni kwa Ramogi wagonu erokamano ni un emomiyo wabet ga ka kendo wamondo pile wuok tich ka wuok tich mondo watwaki. To katieko taoro mos makende kendo celebration ne producer Ken Muga manyoro no o celebrate chieng' mar nyuolne. Yes. Koro nikech kawuono ema koro wabiro koro nyaka wambe wapake kodwa ka kata ka kek onge tapani mano chopo. Nye osemiye kek nyoro. Marwa ema pok ochopo mar kaka wanene. Erokamano. Erokamano nya. Senior JB machiegni. Erokamano VOJ ne jowetena Rose Nyarawila to Ugweno gavana maonge kaunti. Wuod Oyengwe. A kaunti Homa Ayudo. Jopiny wuoye wachne. No wachne ni kochopo 2025 to koro en an agenda ma full blown. To gi joma nenowa e Ramogi TV to kod mawinjowa e Ramogi Radio to gi kata e mbui nitie ji mang'eny jo diaspora ma Wacha wacha ni Alex Owiti ne achiel kuomgi. Mano jandiko ma there ng'eny. Iluongo ni Bodawan wuod Awasi. Mano wuod daktari. Oyawre uru to kendo ageno ni kwe mar Nyasaye ni kodu. VOJ yiena mondo awache ni berna ni kuonde mang'eny wacho ni koth osechako chwe. Ma kuonde mapok ochope neno chiegni. Penjo maduong' en ni en lamo mar jomage. Nikech kweth ariyo nyocha olemo. Koro wakia ni en lamo mar jo Kenya Kwanza to koso mar jo Azimio. Kata mar Kirembe kata Bomet. Kirembe kata Bomet. Lakini adiera makende en ni Jomet nowacho ni ka dwe mar ariyo dhi rumo to wabiro neno koth. Kamano. Erokamano ahinya. Wach malong'o ndi. Erokamano ahinya. Fred, Wuod Oyengwe. Yes, Victor. Machiegni mose nyikwa Ramogi Ajwang' mawinji kendo maneni. Erokamano ahinya. Yie mondo mi amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintiere okinyi ma kawuononi. Kendo kawuono adwaro tero special mos makende ne jowa mantiere e kaunti ma Kisumo. Nyocha gipenja ni to Fred imoso mana jo Homa Bay to wan jo Kisumo nade? Koro jo Kisumu Central te, Kisumu East, Kisumu West, jo Nyakach duto, jo Kano te, jo Nyando, jo Muhoroni, Seme, Seme. Kichak idonjo Kisumu town kanyo michak ibi chake gi Nyalenda, tichak iridori nyaka mwalo Obunga, miwuothe bombe mag town te mantiere estate te ma Kisumu. Adwaro miyo gi mos makende odiochieng' ma kawuono. Giwacho ni kaka wanene ogo tach kendo winjore Kisumu ma kikalo kia Nyalenda kichomo Badis kibiro kachok ka e mondo koro imak yo mong'ado Kisumu dei kanyo ibiro Moi Stadium to ni kibuye to koro kichope to koro licha licha koro wamor. Ogweno Kisumu ni en ang'o? Ikolo i Kisumu mitieko. Kik wil gi wan jo Siaya. Wabende wabro pimi. Koro wacha wacha ni joma ni Akala mano tong' mar Kisumu county gi Siaya county. Kamano. Jomaseno, Vihiga gi Kisumu, jo Kiboswa, Vihiga, Nandi gi Kisumu, Fotana, jo Nandi gi Kisumu, jo Sondu, Kericho Kisumu, jo Nyakwere, Homa Bay gi Kisumu. Koro Kisumu waketo diere. Wawache ka Fred pok otieko. Wach moro ni ka owuok. Charles penjo ni to un kech man Kenya ni ok uwinje nikech wacho ni wenge uler. Charles, wan ng'uono ma Nyasaye. Neema. Nyasaye motelo no. Erokamano ahinya Chali. Jal moro ncha ne wacho ni yawa to giwuoye kaka wanene ne giwacho weche malich to ne kaka wenge gichalo. Koro Charles ikonyowa kawuono. Victor, kawuono en World NGOs Day, International NGOs Day. Koro aparo ni en odiochieng' maber. Role ma NGOs timo pacho ka e. En role maber kopogore gi mamoko manye otimore e Supreme Court go. En tije ma NGOs tiyo pacho ka e weche mag pi, e weche mag thieth, e weche mag konyo mond liete gi nyithi kiye. Gin tije mabeyo, weche mag HIV AIDS, weche mag kedo ne ratiro mar oganda kaka wan kuonde ma wantiere. Aparo ni en tich maber kabisa. Koro adwa kwayo ne jok matiyo kata matiyo gi NGOs mopogore opogore pacho ka e matiyo tije makare mondo mi gibed godiochieng' maber. Erokamano. E kuom mano bende akawo thuolo mar dhialo achiel kuom nyaluo ma bende osebedo koguro mise motegno mar konyowa kedo gi lando kute mag ayaki. Iluongo ni Dr. Kawango Agot. En e buge mag science mag kedo gi kute mag ayaki mathoth e piny mangima. Kisomogi to nyaka iyud ka nyinge orik kamoro kuom contribution mare e lweny mar kedo kod kute mag ayaki. Ahinya to e gwenge mag Nam Lolwe. Mar Nyasaye med riti kod jowetewa mamoko bed weche mag malaria ma bende chende piny Luo kocha kanyakla kod weche mag chandruok mar pi kanyakla kod bende ma osebedo ka kedo ratiro mar oganda e kidienje mopogore opogore nikech jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Jomadongo mopogore kod mano nitiere wach moro ma agombo ni walwes wiye ka matin. Piny Kenya mbaka gore tinende kaluwore koda gima Supreme Court nong'ado ni katiba mar piny Kenya ogolo wach mar akweda e yo moro amora mar kit chwech, kit rangi, gi kit chal mar ng'ato. Tinende Supreme Court wacho ni kata mana jowa ma bende osiepe kind ng'ama dichuo gi ng'ama dichuo wadgi e yore mag hera en gima chik oyiene gin ginyalo bedo gi riwruok margi. Machal ka gima ogwenyore kod paro gi dwaro mar Jokristo. Unyalo paro pok gweno mbulo kata bando kanisa ma Anglican log tich mare mar piny Ingeresa kokalo kuom jadolo margi maduong' wacho ni gibiro nyayo wach mar riwo keny e kind kit chwech ariyo. Uwi koro gore ndi e wachni. JB ang'e ni wachni en wach momulo chunyi ahinya. Nyocha iwuoyo e wachni kaka wanene apani jumbe manok mokalo. To bende pok adok chien. An awacho ga ni an aja Anglican. Kanisa baba. Luongo ni Angele cha elimo. Wan joka baba nikech wapakore ni born and bred Anglican. Ema wanyuolowa te mwadonge. To bende mabiro timo misa mogik. Kochopo sama koro. Tadwa chung' kar tiend kanisana. Anglican Church of Kenya. To gi diocese mamara, the Anglican Diocese Mabondo. Bishop mamara Professor David Kodia. Kanyi neno news nyoro. Nyowacho maler ni gima doho maduong' mogik notimo ok ber, ok riek. Nikech weche mag keny Muma olero maber maonge kiawa. Kisomo Muma tung' tung' ok ibi yude kit weche ma koro Supreme Court nya wachogi. Nikech sami koni ooyo timbe jogi to chikwa ok oyie. Lakini wadhi mbele mondo wayienegi gichak aput margi moro ma ginyalo riwre nikech chik to yie riwruok mar oganda. Ang'o mariwogi? Gima riwogi ni donge gima chik otamore. Mani chalo ng'ama wacho ni o jowete nikech koro kuo rach, nek rach. Lakini chikwa to yiene dhano mondo oriwre. Kara koro jokuoye bende otim ang'owa? Olos margi. Jonek bende olos riwruok margi. Nikech mano e gima Supreme Court notemo wacho. Nikech ok inyal wacho ni chikwa ok oyie gini. Lakini yienegi ayieya mondo gitim ang'owa? Giriwre. Ng'e ni ji mondo oriwre nyaka bedie gimoro makelo achiel. Wan kaka wariwre kani, wariwore nikech wan jofwambo. Fwambo ne moriwowa. To jogi bende ka giriwre, ang'o mariwogi? To gima riwogi ni bende chik oyie. Ka chik otamore gimomiyo idwa ni giriwre, to ang'o miwacho ni yienegi mondo tim ang'owa? Ondikgi gibed gi riwruok margi. Wadogie uru chien. Wadwa dhi e ng'wech. Tapani yiena mondo awach kae VOJ ni sirikal mar Uhuru Kenyatta nowuok oko mowacho maler ni magi ok gin timbewa kaka jo Afrika, magi gin gik ma chikewa ok oyie, ma sirikal ok bi yie. Ochopo sama koro nyaka koro jatend piny Kenya bende go, nikech inyalo paro ni nyaka ne yiere. Weche gi osewuok mang'eny kabisa. To kendo iwacho gi e lela titimo gi e lela. To pok wawinjo duonde. To en To mae loch ma osiro mise mar dwach kanisa. Iwacho nosiro. Kanyo inyalo keto maber. Iwacho no. Iwacho. Okay. Rwako law lemo ok e lemo. Ng'ato nopenjo ni to bende wan jo Kristo koso wan ei Kristo. Mago gik moko ariyo mopogore. Roslyn, wan kama tek ahinya. Ing'e ni kata lemo iwacho ga ni ok ng'ama owacho noluongo nying Nyasaye en ng'ama owar. Depend gi kaka owari kendo kaka igo tach e kanisa. To samoro be ipenjo ni nowar ang'oni. To ang'o ma nowar ang'oni. To an be kadwa jiwo wach ma Senior J Bonyo wachono. Ing'e ni king'iyo ma doho maduong'. Ma doho miwacho chikwa ni en emogik e weche mag chik. To ka doho maduong' nyalo wacho niya ni chik ok oyie mondo ji ariyo ma dichuo gi dichuo obed osiep kata nyako gi nyako obed osiep. To gidogo giwacho kendo ni nyalo bedo gi kaput. Koro mae e chik achiel mawacho ni ok oyie ma. To dogo timo ang'owa? Dogo yienu ni kaputu nyalo bedo godo mupango go wecheu. Chal ka gima inyiso ji niya ni Al-Shabaab ok wayie chikwa, lakini jo Al-Shabaab go nyalo bedo gi kaput margi ma giwacho wechegi ma giparo kaka ginyalo monjo piny. Nikech mano to e gima giwacho no kama koro gibete. Koro an aparo mana gima Sini owacho ni wadwa winjo dho Ker William Ruto. Nikech inyalo paro kata ndalo mane wachni owuok, kata mane mane osewuok President Barack Obama kanobiro Kenya, ma wachno ne jofwambo penjo. To Uhuru Kenyatta nowacho maber ni mago ok gik monego bed kata ni wawuoye. Kane ineno kanowuoyo to ndalogo noyudo ka William Ruto ne jalupne. Kendo nowacho ni onge kamoro amora e chik kata e muma kama gima kamano timo ang'owa oyie. Sani koro en ema en otayo pinyni. Ma sani no onego bed ni en ng'ama nosewuoyo mowacho ni aa ma ok gima watimo ang'owa wayie. Achiew kawuono kaneno ka mana Uganda kae Museveni osenyaka keto lwete e chikno mok oyie ni gima kamano timre e pinyne. Ang'o momiyo wan to wadwa yie gima kamano nyasani wan jok miwacho ga pile ni kata ka wadwa ni walony to nitiere kitwa gi timbewa mok wanyal lony godo. Erokamano. Fred, ang'e ni nitiere riwruoge mang'eny mag mok mag piny owacho mosebedo ka dhiro gini kabisa nikech kirowo mar pesa moro molier e pinje maoko go. Victor, kamitene go no miyo napenjora ni to kata mana Supreme Court ni sama ne ging'ado gini, dipo ni nitiere lwedo moro manoa e pinje maoko mane temo sokogi, mane nyisogi ni gini ng'aduru ang'ada kama, nikech ok apar ni judges mane Supreme Court ka bende nitiere matimo gini, nikech gite gin gi nyithindo kendo ginyuol, thothgi nigi nyikwegi. Ere gimomiyo families mag jok mamoko to gidwa ni mondo mi gikethi? Koro samoro nyalo bedo no wach omenda mang'eny, nikech ing'e ni sector ni gima miyo jogi nyicha ne dhi mondo mi gidwar ni mondo gibed registered en ni kaka ginyalo yudo omenda maa e pinje ma ok obedo matek. Koro omenda gidwa ni giyud e NGOs kata riwruoge ma gibiro luongo ni kedo ne ratiro margi mondo mi gibed gaguchgi. Sama gibedo gaguchgi ni, aguchgi ni timo ang'o? Dhi nyayo, dhi konyogi lando injili margi mar dhano timo hera e kit chwech achiel. Tadwa kawe gi kama ne bishop mar din mar Anglican Mabondo, Professor Kodia, noweye godo kowacho ni nitiere chuo mabeyo malich e piny mamwalo kae, nyiri bende beyo e piny malich e piny mamwalo kae, ma sama ng'ato weyo welo mathoth machalo lo e piny mamwalo kamae to dhi manyo mana dichuo wadgi, to sama ng'ato weyo nyiri mabeyo malich machalo kama e piny mamwalo ma kata kilor piny kaka pok ichopo town to welo beyo abeya e piny mamwalo kae, Victor, mok inyal to en oweyo to jogi ema odhi ochomo. Koro dhieri ni to obwongo ne ni kanye? Taparo ni gima tut ma ok wawach ka e Victor kotenore gi wachni en ni nyaka wachak a national conversation, nyaka wachak conversation at the family level, nikech adier mantiere en ni gigi timore to ne gichakore gi pinje jowagunda ka. Koro gin ka gisetime ma gino oloko kitgi to koro gidwa sumowa kitgi. Koro sama gidwa sumowa kitgi ni ibiro yudo ka gini dhi mbele, itime e tok itime e tok pasia, to ahinya ibiro yudo ka kuonde aparo ni koro time onego bed ni nitiere ma mondo tim nonro kod research manyiso ni to gini chakore kanye, nikech nitiere lieko ni samoro e skunde mag boarding, skunde mawa iyudo ka timbe ainagi chakore mang'eny. Koro nyithindo machuo gi nyithindo manyiri kapok gigik e okang' ma koro gini nya gini timore kanye mondo dhano koro chak bedo gi conversation e family level ni mae gima wan kaka society ok waikore ne. Mae en gima wan dhano kaka jok ma jorotenge kod yeche ka ohere to gin gitime atima gi kono. Lakini gi kitwa gi kaka nochwewa wa joluo kata mana wa jo Afrika, nitiere luoro Nyasaye man kuomwa ma kata ka ne pod ok wayudo Nyasaye mar jarachar miluongo ni Christianity, to nitiere kata mana kaka kit jorotenge ne dak ma bende ne ok oyie timbe machalo kamagi. Koro gin ka ginyalo timo to yienegi gitim atima e pinjegigo, to kik gisumwa ni gidwa chunowa godo ni wan bende watim gik maricho ma gwen kuro machalo kama. Erokamano. Magi te wanyalo teno gi ndiko machalo Tim Jolawi 18 matindo 22, Jong'ad bura 19 matindo 22, kata kihero bende Wuok 19 matindo 1 nyaka 11. Nyakwar Mgajwang', jiwri gi ndiko ma kamago, samoro nyalo konyi ng'eyo mise mar kwedo Tim makoch machal ka gima koro chako sieko e pinywa ni unyalo paro nyakwar Mgajwang'. Sumo timbe gi kido mar oganda to ok rach. To en kido mane ma osumo? Nyakwar Mgajwang' mane chakruok mar chenro mari mar kaka waneno okinyi mano ma kawuono. Mopogore kod mano, chal ka gima weche mag siasa mar piny Kenya ochako tedore e kind jatend piny Kenya Dr. William Ruto kod migosi Raila Odinga, jatend Azimio la Umoja. Raila Odinga osebedo ka dhi nyime kod buche mopogore opogore mobago e Kenya ka mangima mar temo sundo sirikal mondo otimie gik mamoko masanja. Ma en sirikal ma jakom owuon wacho ni ok oyango ka yande bende nyakwar Mugajwang' jakom ma ne en jambetre moyiedhi ma ochung' ne dongruok e pinje mag Afrika orak mare norumo apoya nono. Kata kamano en owuon nolero ni nokwayo telo mar AU oko mar romo manobedo e piny Dakar, Senegal ni weye thuolo nikech entiere kod gik moko mochuno manyaka koro kete maino mare. Magi te gin chapni gi ndekni mag weche mag siasa ma tinende osebedo ka omako lwasi mar siasa mar piny Kenya ka. Jay Bonyo en mana chakruok mare. Chal ka gima koro osemoke oliel kaka jomoko osebedo ka wacho. Jakom gi Ruto jotwerore. Rigiji gi koni bende ba tonge mabitho. Jatend migawo machon mar Defense Eugene Wamalwa jatend DAPK bende koni bende temo teno jakom. Magi te terowa kanye kaka oganda jo Kenya. Ikoni kare bim gi guok. To ma bende mit ne viewers. Mokwongo we mondo Koso awach. gwalo kete pige. We mondo awache ni chalna ni kaka wanene ni. Inene gi ji mang'eny kendo iwinje kuonde mang'eny. Nikech inyalo paro nitie gik moko mwasebedo kwawacho e chenro ni. To waneno ka koro ka gitimore. Ne wawacho ni strategy maber imiyo ng'ato demand to gi ultimatum. To kwachopo tich adek to waneno ka koro owuok maler ma jo Azimio wacho ni wan e weche mag ngimagi. Yes. Mondo bech ngima odog piny, wamiyo sirikal ndalo 14. Kimiye ndalo 14 mano to koro wang'e ni ng'ani nyaka chapne. Nyaka kasre. Nyaka kasre. To kiwacho awacha ni wan wabro ganda mana juma ka juma, to koni a higa achiel nigi jumbe 52, adhi uru mna mbele. Ang'iyogo. Wang'iyogo. To ka koro isunde mikone ni jumbe 2 kende mowamiyi, to nyaka obed piny openjore ni to tok jumbe 2 gi to jogi dwa timo ang'o. To chako kaso nat mukone ni red nat gi. Koro mano e strategy. Ok moro manyicha waneno cha. Osedhi maber. Mar ariyo, ne wawacho ka ni yawuoyi manodhi e limbe ka. Mondo wang'e ni ok gin andhoga kaka iluongo gi andhoga, nyaka giwuog oko. Ma giwach ni wan kuma nwadhi, nadhi kwayo 1 2 3. Donge ineno ka koro yawuoyi wuok to wacho ni wan kama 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 ema nadhi kwayo. Tineno ka bende koro bedo maber nikech japiny bedo gi ng'eyo. To japiny bende wacho ni adiera, ka nidhi kwama to nidhi kwa iloya. To moro ni to kapar. Koro japiny bedo gi yot mar timo ang'o ang'eyo. Ma kata ka kes oketni ni nandhoga tikoni donge nadhi kwa magi taduogo gi magi. Koro gimed winjo chenro ni nigi puonj. Gima biro timo mbele ka en ni koro wabiro chako miyogi invoice. Nikech gikawo pachwa to gi implement. No. Koro wabiro chako chajo gi consultancy. To ka duogo e chuny wach ma koro dhi mbele ni, lweny manitiere kind jatend piny Kenya gi Raila Amolo Odinga. Yes. William Ruto kane ochamo muma kata ka tok kane oseyiere kata weche ne nitie pod doho. Gima nowacho malichie ne en ni en odwaro upinzani matiyo tije. Ni en ok obi donjore e handshake. To koro waneno ka upinzani timo ang'o? Timo tije. Timo tije. Tieno Kajwang' neko ga ni it will get so hot. Get out of the kitchen. If you can't sustain it, get out of the kitchen. To ma waneno nikech kit sundo makoro jo Azimio timo ultimatum mondi magiketo ni. Nikech ineno ka chieng' mana magichiwo ultimatum no ka jatend piny Kenya ni koro gocho. To koro wuoyo mokidhore moteng'ore mowacho ni yo I will repeat sijui ang'ang'o nyiso ni koro chuny wacho osetimo ang'owa osedonjo ni jogi koro nigi time frames ma gik magi kuma nowega ni jogi nyalo dhi kata nyaka dwe mar 5 dwe mar 6 koro komiye jumbe 2 To chunye nyaka go kibi kibi ni tok jumbe ariyo gi tang'o ma gibro timo. Jogi pango koda nade? Jogi pango koda nade? Ineno. To bende gima berie moloyo mwasega wacho kae en ni japiny mondi ema hinyore ma kata bed mana ni upinzani onge to japiny owuon nyaka ang' nogo koko. Nikech iseneno ka sani mna Eldoret juma mokalo ne nitie ng'anyo. Mag jopiny. Mag jopiny. Gatundu ka e nyocha nitie ng'anyo. Yo Molo kocha ne nitie ng'anyo. Kajiado koni bende ne nitie ng'anyo. Gini chakore mana matin tin. Matin tin. Nikech kech to kaji te. Kech kia ni sama ne idhi e doyo debe niyiero ng'a. Mogo sani Kech okia chama. Kech kia chama. Mogo iluongo ga ni moko jopuonj mar dukani Nyachengani. Sani koro chomo siling 300. 300. Sukari to koro awe, sukari chalna ni ji mang'eny nosetimo ang'o? Nosewe tiyo. Mo mana mar salad ni michiedo godo achieda ni kimanye lita 3 sani ocha 1,200. Koro nyisi ni kuma japiny nitie to gi singo mane ng'ani oketo mang'eny kata bed mana ni upinzani onge ni onge kweth mobal to gini ne pod dhi nyore. Ma gima Azimio sani onego tim en ni onego gikas kamba. Sani onego koro e gimiye japiny duol. Giwe bedo ni rally ma gitimogi josiasa kende ma duondgi timo ang'o winjore. Gimi japiny duol. Nikech ka gimiyo japiny duol to kata cha joka manyo ohero bwana ni malich manade to bro neno ni adiera abende atimo ang'o ahinyore. Nikech gima ka josiasa omaki ahinya to gibro wacho ni ng'ani eto jakethoga en moro amora manitie to ok berne. Koro gimed yamb jiwe gikawe jopiny bende gitim ang'owa giketie mondo duond japiny owinjore mondo gin giwach ni jopiny ema wacho okwan okwan. Kata obedo mana ni bende gibro wacho ni gi jopiny lakini gimiye ng'ama kisungu luongo ni ordinary Kenyan. In gi an maonge go fees to aonge gi teko moro amora kanyo mondo duonde owuoge. To kweth mar jatend piny bende gisiko ka giwacho ni yo ne wayudo ka sirikal onge gimoro jogi noke en dweche 6. Siemnwa uru gima usetimo gi dweche 6 mondo singo manuketo otim ang'owa wane kata achiel musetimo nikech sani kwang'iyo kwago turubin pok waneno kata achiel. Achiel kuom gi dong' nyo en mar neno ni jo Kenya otimo ohala kuom keto matek ne jopinje maoko ma oketo mwandu kama uso e nengo mayot. VOJ. Okay. Idwa ni wadonj kanyo. Ateno gi kidi. En mano gi kidi kanyo. Wawene jowetena bende. Rosie, ma en tweruok ja Kenya bandho nengo mag gik moko mondo odok piny. En siasa me oketo e mood moro minyalo we mani yiero en kiny. Opogore kata gi Nigeria. Ing'e ni jo Kenya ka wan wagoga kura to kwatieko to wadhi mbele. To ng'ama nyocha ketowaga e go kura no ne sani koro en migosi William Ruto. Ma wan ne wang'e ni sani koro dodonjo e ofis to wacho ni gima namanyo cha asetimo ang'owa aseyudo. Koro adwa tiyo ne jo Kenya. En be nochake achaka ma To koro en ema ogo siasa moingo jasiasa. Kamoro amora modhiye nyocha chieng' moro ka nyiche wan e ofis tapenjo jofwambo wetewa ni to buparoga gima sama odhi e burano to odhi yango kata odhi timo nikech kamoro amora modhiye gima wuok ga en siasa. Kata koro gocho manodhiye no ok apar ni inya paro ni ne en project maluoko Nairobi River. Nairobi River. Ibro mana paro kaka noteng'ore mowacho ni Supreme Court noseyango mowacho ni ne giyombo ma koro sani jok madwa uso negi luoro no. Luoro no ok bi timo ang'owa ok bi buogogi. Koro manyiso ni saa asaya mowuok modhi tiyo ne jopiny to mano en mana nafasi ne mar timo ang'owa mar go siasa. Taparo ni kanye ma kata en onego ong'e nikech kata jolupne mane nitiere kata sani wan jofwambo ing'e maber ni sani kata kwadhi kata kwawinjo gik ma jopiny wacho jopiny ywak. Jopiny ywak nikech kata nyocha ka nyocha wacho maber ni sani koro giseduoko bei mar mogo moduogo nyaka 180. To naneno ka ji nyise ni ooyo aparo ni idak e Kenya mopogore kodwa nikech beche mogo en sani 210. Kama en pesa man piny. Joma miyo gi report chalo gima kodhi supermarket somo negi mag offer ka. Aparo ni somo negi mar offer. Mar ariyo king'iyo ndalo mane migosi William Ruto ne campaign nonyisowa niya Wach mar mafuta ni, jo Kenya jok mane nitie ndalogo mane nie handshake ma en Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta ema norido ne ji. Mano penjo ni mafuta kadonjo to go touch port mar Mombasa. To kadho to dhi Uganda, dhi Tanzania, dhi Rwanda. To kuro mafuta beche yot. Koro sani ma gintiere ema mafuta koro idho moingo ndalo manotimo ang'owa owuoyo cha. Koro iyudo ka magi gik ma kata jopiny be dogo penjo. Alafu kanodonjo to nowacho mabe ni gimoro achiel ok obi chulo gik manotimo ang'owa manotimne. Ting'e ni kata wach mar kaka ne wach mar migosi Raila Odinga ogol bedo envoy mar Nepad ni iwacho maber ni lwete nyaka bede ni nitiere kanyo. Jolony wacho ni nyaka bede ni lwete nitiere kanyo nikech jo Kenya mana kaka pinje moko osebet ka chulo pesa gi mar bet e kuondego e tekugo. Gintiere Nepad mar AU kata mar East African Community. Nitiere pesa ma pinje keto. Koro iwacho ni mae manotiyo gi tekone mar pesa mar jopinyno mabedo giwacho ni dong jo Kenya chulo ushuru. To koro mane manotiyo gi tekone mondo mi owach ni mondo tim ang'owa tijni ogole migosi Raila Odinga. Kata ka de bed mana ni joka Raila Odinga be nogolo duoko mane owacho maber ni nokwayo ni mondo obed tenge mondo koro timre gi gik moko. Lakini kata kiseng'iyo mbui, kata kaka iseng'iyo kata oboke, kata jofwambo kosebet ka ndiko, kata ma report osebet kawacho maber ni nitiere sama gisebet ka gitemo gigi. Kata mar Uhuru Kenyatta nyocha ineno kata Nation East Africa nyocha owacho maber ni nitiere kaka gisebet ka gitemo mondo kata en ogole e peacekeeping mar DRC. Mondo mi jo Kenya odok kacha cha mok ni gidok ni en emotimo ang'owa, en emochung' e wachno. Koro magi ma king'iyo tido gipenjri ni to ne gidonjo ni mondo gichul gik manotimnegi ka koso ne gidonjo ni mondo gita jo Kenya. Nikech sani gidonjo ka weche nitiere mang'eny. Temo mineno kata ka senior wacho ni sani kineno buche mag Azimio matimore gi to ji biro mang'eny nikech iyudo ka shida ma ji nitiere godo gin machalre. Ng'ato ka ng'ato dhi kacha cha kawe ni mache kama koro ginyalo yude konyruok e ngima matek, e gik matimre drought e chotieko ji, ngima tek, koth otamre chwe, tije onge. Naneno kiwacho ni sani ema jo Kenya ni gi jok maonge tije mang'eny ma be koro giwacho ni koro ok gimany. Koro gibed abeda ka Nyasaye okonyogi giyudo. Rallies go biro kelo tije Roslyn. Koro ing'e ni gima nyocha wacho niya, sama wuoyo gi jo Kenya. Penja. Bed thuolo. Iwacho ni nitiere alternative voice. Sama jopiny yudo ka sirikal manitiere ok timnegi gik ma gidwaro, gibiro manyo kama ginyalo wuoye. Kata ka de bed ni sirikal machielo chok timnegi gik ma gidwaro, lakini giwuoye, inyalo winjo pach jopiny. Mana kaka nyocha ineno Jivanji list mane gigolo, mane giwacho ni ultimatum ni gik ma kama kama wamiu ndalo 14, mapani kawuono en ndalo 9 koro. Koro ing'e ni mano be miyo jo Kenya geno ni adieri wan gi sirikal to be wan gi opposition mang'iyo ni wantiere gang'owa gi shida moko manitie. Koro sani kar mondo sirikandni oyiech budget mancho migi ma status ma gisechamo bilion 8 gi wiye ma pod gidwaro bilion 5, nyaka ging'iye to bilion 5 ma gidwaro ni kadi konyogo jo Kenya bilion 5 ni nyalo timo ang'owa. Ka gidwa ndiko chief administrative secretary ma gidwa ndiko, gidhi chulo kanyo bilion 2. Bilion 2 ni dakteche mani oko mok ondika, inyalo ndiko dakteche adi? Koro ing'iyo gi pesa mantiere no to ing'iyo ni to sani ang'o ma en agent mwanyalo keto pesawa kar mondo wami ji tich. Nikech ndalo mane migosi William Ruto campaign nowacho ni wan ok wamany loch ni wami ji tije. To sani ang'o ma gitimo pile kichiewo oboke office of the first cabinet secretary. Sani tinde kichiewo tich abich to oboke mar sirikal gazette notice iyudo koriemb ji e board te ondik ji manyien. Kata jok mancho yier mana nyocha ondiki. Koro mano nyiso ni sirikandgi ni en mar barwa bar ng'ato ka ng'ato gi shares kaka nche Rigathi Gachagua wacho ni ma kambi jok manigi shares kende matimo ang'owa ema chieme. An agombo rito chieng' ono mibiro nyiswa ni subsidies manogol ka ose res pesa maromo kama out of the subsidies ka. Pok ing'eni Hustler Fund ne imiyowa updates ni ji oseholo makama, ji oseduoko makama. Magi pesa ma osekan Ting'e e ni savings Hustler ka. Fund ok marwa, en Okay, mar mar private, private. ok en Eh. mar sirikal. Okay. To subsidies ni wagombo ng'eyo ni nyaka ne gikawo loch en pesa adi ma gisereso to ti kode kanyo. VOJ bende ding'e ni ndalo moko sirikal ka ji nokono gowi salary margi misachgi mondo okete ne ndalo kech, Kech, yes. be ndalo covid Yes. niwinje Nawinje. pesago nodhi kure noketgi adi ija kristo VOJ gima nyaka igen en duogo kristo kende we keto geno ni ir dhano wadu ija kristo Weche tek kaka wuono mana mijowa. Ithung'o sirikal, dakumi sirikal thuolo. Dweche auchiel be oromo mar keto sirikal ratil. Nyaka karang'o ma rallies gi biro konyo Kibaki nyago nomiyowa free primary education kodonjo mok nong'iyo ni pesa okwongo oyud mokwongo. Victor, kineno oyieyo wuok gi ng'wech modonjo e mach, nyisi ni gima lawe liet molo mach. Koro kineno makosa maduong' ma William otimo en dhi ketho ne jakom tich. Ka dipo ni lwete ne nie gini adier. Ooyo jakom owacho ni nooro kwayo. Owacho ni kadine Ka- nitiere ka dine Victor, bedi. ok nitie gimomiyo wadhi sikul. Ne ok wadok saa aboro nono. Gimoko wachno e wach. Gimoko wachni no. E wach. Nitie gimomiyo wadhi sikul to bende ok sikul akula gimomiyo ne wadhi e sikul mar fwambo. Kinde duto wachiko itwa e gima ok wachnwa. Koro king'iyo gini to aparo ni advisors kata jok mane advice William e wachni. Number one, gimibiro ng'eyo godo ni William ne lwete nie gini en gima nineno kowuok sama ne jakom gini ni Kitale to gichako ni bende gidwaro mondo pinje mag wagunda bende oket ne jakom vikwazo mondo kik obed nonyalo wuotho kodhi e pinjego. Koro mano nyisi ni ne gisetieko gi AU ka e. Koro gidwa gini gidwa tere okang' machielo mar pinje odieche ka mondo mi ogeng'negi. To winjo ka jakom owacho ni en ok ochuno ni nyaka odhi e pinjego. Bende onyisogi ni Kenya kata jo Kenya ema biro loso problems ma gin godo kendgi. An gi pacha kanene dine be nachiwo namiyo William kata asume paro gi jok ma en godo. To dinyocha notimo gima Uhuru otimo cha. Nikech okawo mach kowang'o godo ode owuon. Kidak e ot ma ot man gi yugi, ot ma gine molos gi lum kaka ute mag lum machon cha. Tiyudo ka en emochako odhi okawo majni owang'o godo ode. Nikech ang'o? Uhuru ne ok ofuwo seche mane okawo jakom mane otimo influence mare ma jakom nonwang'o tijni. Tiende ni koro kokawo jakom koro lorore godo e ot, koro ginenore wang' gi wang'. Bim gi guok. Bim gi guok. Nyocha ne ber nikech oketo jakom mana kaka iwacho ni opuko ling'i e pige. Kech ing'eyo number one, mokwongo ncha ne pach jakom nopogore diriyo. Kech en gi tije motimo e Afrika mangima to gi motimo pacho ka e. Koro mae oweye maka koro duogo tiyo tij William pacho ka. Koro dong' ne en owuon. Koro kane ng'acha chandi kam kane ochandi to bede gik motimo sama tin en Nigeria, sama tin en Ghana, sama tin en Congo. Koro maka te odhi oweyo. Eka koro duogo mondo mi oti tiji. Iparo ni tiji ni odhi tiye machalo nade koro? Odhi keto nguvu ne te kanyo. Dine William bedo gi jok ma advice ma bende samoro wigi berie moloyo kaka ber no. Dine gimede kata mana tich moro. En ne gichak gimede nyaka mar UN. Ma gimi jakom kata ofis kata New York kucho. Ma koro odwa luorore Afrika ka to New York kucho be dware. Kucho be ntiere. Tiende ni kiyudo ng'ama chandi timede gik mang'eny manyalo miyo obed modich mondo mi kik ochandi ahinya. To kidhi imaye gik mane otimo kata idhi iduodori midhi imaye gik motimo koro oduogo dala. Koro magi e gik matimore. Kinde duto wasewacho ka ning'eyo ni siasa mancha jakom ne goyo ka ncha nwatimo nwachomo yiero mokalo. Ne ok siasa jakom. Jakom en ga ng'at madhi ga ir jopiny. Ma kata gik mane okete noluongo Uhuru no owadwa Uhuru, noluongo Uhuru ni ndugu yangu Uhuru. Mago gik mane ok ong'iye. En yande noluonge mana ni iwinjo ka nowacho ni ng'ama riembo bas no otimo ang'o? Omer. To kondakta mar bas no bende jakuo. To machielo bende kochiew gokinyi to ywa mana gigo gokinyi. Kochiew gokinyi to ywa mana gigo. En siasa mare iluongo ni siasa ma combative. Kinde duto king'iyo siasa mar jakom. To ka ni ikawe nigole e pige nikete siasa makoro mar mosruok ni titieke chuth. Ok oja diplomasia e siasa. Ok oja diplomasia, en ochome kaka en. To mae makoro e siasa makoro chomo godo bwana ni tir. Koro ok wang'eyo ni to bwana ni be dhi bodhi mako gini, nikech king'iyo sama ne jakom nitiere Kamukunji kacha, ta Jivanji, to ka sama William ni ginene ni Korogosho, to wiye nowil kata gi gima ne timore Korogosho. Chal ni nobet e gari mondi okwongo neno gicha morumo. Eka koro kochung' to gik mane owacho oyud gima oduoko, gik mane owacho noduoko mana kucho. Awacho ga pile ni ka ok obadhi to ok itim ang'o? Ok ilose. To kineno kolose, tiende ni gino chande mone nindo. Koro mae gima koro ka dwa moko pacho kae. Aparo ni style mar siasa ma koro oketie jakom moyieni ne ok onego yie. Emomiyo ineno Uhuru nomanyo rieko moneno modhi omoso jakom. To bang' jumbe 2 Uhuru dende oduogo. Magi gik manowacho awacha. Nineno ka Uhuru dende oduogo ma kigolo pichane to ji dhi to ker mancha eko gine ne thagore pacho kani. Kawuono yienyo. Nikech tayo piny ok yot, Victor. Ok oyot. Tayo piny ok oyot. To mogik e wachni, gima koro ineno jakom ochiwo ultimatum ni, weche miwinjo wawuoye mag pek mar ngimani, ok gin agina weche okalo ka. Magi weche matek kendo gin weche mapek. Ni neno ka Eric Omondi gi Lange nosechako wuok. Kineno kuonde mamoko, gima luoro en ni samoro gini kako chako onyalo chako mayom makata kineno jakom kelo jogi, lakini rumbe nyalo biro bedo matek. Nikech samoluong ji nodhi e ndara, to ji ok, thoth ji ok bi dhi e ndara nikech okwalo ombulu. Thoth ji biro dhi e ndara mondo mi ng'ato odhi oturie duka oting'e mogo odog godo ot. Kineno kama lori ogore e piny tineno kaka dhano ting'o mogo, yako mwandu, yako mwandu. Ok gidew kata ng'ama ohinyore e ndara. Ok gidew kata ng'ama ohinyore e ndara. Tiende ni kech manitiere, Victor, emomiyo iyudo ka ji biro wuok e ndara ma ji dhi. Mane kama wacho ni chake nyalo bedo mayot, lakini control nyalo biro bedo matek. Gino nyalo kata wuok e lwet jakom. Erokamano. Chal ka gima isesendo nyoyo nimar achiel kuom gik mane onego bed ni koro wang'iyo matut en wach mar ngima mani malo mokalo, nikech koro isemumori kode. Kapok ichopo e ngima, Roslyn, chwade mondo eka chwade. Nyalo chwade. Gima adwa temo wacho ni kama owache wachne padno. Ing'e ni ka owacho ni lwet migosi William Ruto nitiere. Nyocha ineno ka barua nobiro. Barua no noket nade? Nokete mbui. Nokete mbui, ng'ama nokete? Nokete gi PS mar Foreign Affairs. Yes. Mano ng'ama duong' ma in diplomatic language ok inyal kawo barua machal kamano tikete mbui. Nikech ing'e nomako dhoga king'iyo tarik mane ondike barua mar Faki, tarik 19. Barua ma jakom oduoko godo kowacho ni nokwayo mondo ogwe tawo tarik 23. Dine bed ni rieko moro nitiere, jakom dine onyiso jo Kenya ni tarik 18 naoro kwayo na e log tich mar AU ni giweya thuolo mondo aket maino e tije mamoko. Tarik mar barua ni bende kelo penjo mathoth malo duoko kaka isewacho to PS mar Ministry mar Foreign Affairs be mochako moye kendo. Ing'e ni inya yudo ni be jakombe koro ne nyaka ler ne jopiny, nikech samoro en nong'iyo gi nikech kata mano yude nok okwa jo Kenya ni koro adhi manyo tich mar AU. Nolanda landa noyudo tich. Koro miyo kata ka koro en nolande mane pa Buhungu Kakamega e nyasi moro ma public. Koro miyo kata sama ne koro tijni biro karumo, en wach ma gin giwegi mane giwuoyo gi sirikal mar Kenya gi mar AU. To koro ka sirikal mar Kenya ma principal secretary mano kawe modhi okete mbui. Embe koro nyaka noduoke e mbui kanyo nikech noduoke kanyo nikech mane ma koro ne wuotho kiwacho nang'owa ni oriembe. To kata barua no kisomo maber ing'e ni onge kama owacho noriembe. Owacho maber ni tich mane wamiyi koro orumo, itieko gima nche timo. Koro wago erokamano to wang'iyo mbele ka. Ka nitiere machielo to obro timo ang'owa, wabro luongi. Lakini kaka nokete, nokete jok moko naneno kawacho maber ni mane nitiere kaka ne gidwa ni mondo gikuod wi jakom. Mondo gikete kacha cha mondo one ni en ng'ama otimo ang'o, oriembe tich nikech gik motimo Kenya ka. To kata jalup migosi William Ruto ni winjo kowacho Gachagua ni tijno notame nikech gik mosebet kotimo rallies motimogi. Koro ing'e ni ka gisewuoyo kamano, ing'e ni ka jalup president osewuoyo, manyiso ni mane kama pachgi nitiere, mane gima nyocha gitimo. To kata jogi matiyogo, adieri ka in piny kaka mae, emomiyo osebet kopenjo pile ni sirikand William Ruto ni diplomacy mare ang'o ma gipango. Nikech king'iyo kaka gitimo, en ka chal kaka oyieyo makayo to kudho. Giyudo kama to giketho, giyudo to giketho. Nikech ma ok e chieng' mokwongo ma wasebedo gi shida no. Inyalo paro chieng' manochamo muma. Be kane president mar Saharawi be nobiro modogo penjre ni to kendo nobedo nade, nochopo nade to Morocco e piny ma wang'eyo. Koro apa ni gin be kata ka gitare mbele to nyaka ging'i ni piny duong' moloyo siasa moago e piny ka. Erokamano. Nikech ing'e ni kata mana PS apano ng'eyo email address kaka kadang' barua no nonego bed ni chopo ne jakom ok omoye e mbui kamacha. Kata en owuon dino ochiwo to rit mondo penje to wacho ni adieri barua no ne wayudo. To ok ni en emotimo ang'owa En ema okete ochiwe. kacha cha. Lakini we bende achaye jomoko ka. Ing'e ni jakom Raila Odinga bedo ni en ogai mar Azimio to gi ogai mar ODM. En gi jogo mamiye paro, sumo paro e ofise moro komoro oluwore gi weche mag tudruok. Ginindo e klas. Ginindo e klas kabisa. Ang'e ni lweny tang' gigoya bang' ma to awacho negi ginindo e klas. Gimomiyo ginindo e klas en kama. Ka jakom noromo gi Musa Faki, ma jakom o express ooro kwayo ni anto sa kama antie ni daher mar weyo ofis mumiya ni nikech dala kucha weche ng'eny adwa dhi rakra godo. Gima jogo ne timo kapo ni gin joma serious gi tijgi manigi interest mar jakom at heart to bang' burano ni tip to gioro barua ne jofwambo to gikoni kawuono Raila Odinga ma en jambetre mar riwruok mag pinje Afrika ogolo kwayo ni kaluwore gi pek mar gik moko mani dala okwayo mondo otim ang'owa We thuolo. we thuolo kwayo ni koro we e lwet jo EU EU. Mondo ng'adi wach mondo gi. ng'adi mane ki ng'ama riek manie ofis mar communications machiwo paro ni jatendi Nyaka iywa aerial malo, nyaka nyaka ine iywa mbele. aerial malo ok ni Facebook emisike gi Twitter iywa wiyi malo magigo nikech en siasa nikech gimomiyo koro Sing'oei ne golo gini nikech en siasa nona nona dok gigole Oyudo ka joko nindo. abed ni jakom nochiwo oweyo aweya gini ni nuloyo kamano moritaya mubet mos barua ni dok gigolo Ting'e no biro mana ndalo manok kende bang' ka romo mar jotend pinje Afrika obedo e piny Addis Ababa. Juma Eh. jumano. Ethiopia. E jumano ema emomiyo owacho ni jogo ma in charge of communications mag jakom nyaka sani ywa wigi ka nitie gimoro amora ma gitudore gi sirikal ni to nitiere kwayo ni koro we kata bed mana ni koro nikech jakom en a former prime minister to nitiere gik sirikal moko ma pod oenjoy nyaka sani ka nitie gigo ma gidwa werego to giwacho chon kata bed mana ni security jakom koro koni nikech ngimane mapek to taxpayers ema chulo gigi ofis ma yande umiya mar former PM cha jok manundiko mang'eny gi scale gi down mondo pesa ni odonje kamoro to kaka otieko wacho ni "I, to goluru wachno oko nono to jogo biro kono watim ang'owa nyowa Ne maye wamaye. Erokamano. nikech ogo piny so nyaka giywa wigi nyaka gibed ni ging'iyo ni to en ang'o gang'o ma nyaka wakuong ne jogi ma kapo ni gin ema giwacho to biro neno marach ne jatendwa Erokamano. achayogi Wach magiba kabisa. Daka daka achiel kende. Jay Bonyo. Ndalo 14 korumo mar jakom ultimatum manyochiwo ni. Ang'eyo ni wanyalo wacho ni nyaka warit warit ka eka wane. Pono ne korumo. Mokwongo VOJ adiera makende en ni duoko bech ngima piny e ndalo 14 to tek tek ka kidi ok be timore Weche mag osuru bunge ni nigi migawo. Nigi migawo to mondo iduok osuru piny nitie gima iluongo ni finance bill Yes. ema nyaka ikel e bunge chik wacho ni finance bill no nyalo mana biro tarik 1 mar dwe mar 4 eka bunge chako ng'iye Okay. so mano ok beyo lakini gima ber en ni inyalo keto pressure magik kaka subsidies manogol kande timo ang'owa duoki Okay. nikech adiera makende e pinje mang'eny sama piny odhi matek kama to subsidies go igol iketo mondo otim ang'owa mondo oduokie ngima piny Erokamano. Koso dibed ni Roslyn gin agina weche mag chopo IMF ang'eyo ni nitiere gik moko mane gikelo structural adjustment programs mamoko mane gisebedo ka gimiyo pinje ni mondo otim koro eka migi pesa. Ing'e ni mano to nitiere kata ka giketonu conditions nikech sama idhi kwecho, ing'e ni kidhi kwecho tiwacho ga ni in ema koro sechego in vulnerable. Ng'ama idhi kwayo cha, ng'ama ni ofuku ne opong' cha ema nyisi gima itimo. Lakini nitiere kaka kimbe temo mineno adieri ni gimiketo ni hinyo jogi. Magi e jok moketie telo. Ang' nikwong ing'i gima jok mamiyi pesa cha miyi koso ikwong ineno kaka inyalo konyo jogi ni. Nikech gimoro kaka subsidy, onge piny moseta maonge subsidy. Erokamano. Pile iwacho ga ni subsidy ni ok en sustainable. Lakini ka koro en gima hinyo jogi sama idwa gole no. Diang' iwachi ni nikech koro in ing'iyo long term. Koro jogi thagre athaga kae nyaka chieng' moro koro ichop kama intiere cha. Nyaka in be koro i reach compromise. Iwach ni adieri gini to natemo timo. Lakini kama koro ochope ni ogo tong'. Ok Erokamano. onya konyo joga. Erokamano. Ndalo 14 korumo. Wan e ndalo mar 9 kawuono. Ndalo 14 ni Koso warite korumo, ka wane. To bungu pod dhi medo mana liel. Nikech gima miyo bungu medo liel en ni ok gichiko itgi e gima onego bed ni gitimo ka ndalo 14 pok orumo. Bwana mag Gachagua cha ineno ka pod kiero mana wach kaka okiero wach. To kaka okiero wach ni omedo mafuta mawang'o gini. Sama owacho ni Kenya en company to ji neno ka kare company orane e yo marach. Ka Kenya iwinjo kowacho ni Kenya en kambi ma ji nie gi shares. Koro aparo ni onego bed ni gima timore seche gi mane nyalo konyogi en ni gi consent giket maino margi e ng'iyo weche mag kaka ngima nyalo dok piny. Gini Victor kata jakome mancha ne bed ker mancha ne nwang' kom mar jatend Kenya kae ncha ne onge ono mane odhi timo mapek mar ngima ne nyalo doko piny kopogore gi weche mag neno ni subsidies ga ne pod nitie. Erokamano. Wach matek ni Nyakwar Ramogi Ajwang', in iparo nade? Wuo kodwa e Facebook, Twitter, wan nyaka e TikTok, Nyakwar Ramogi Ajwang'. VOJ TikTok ok ema imiele cha. Umiel. Gima duong' ni samoro weche gi nyalo bayi nikech samoro in e safar, samoro internet bende nok kama intie. To kata kamano kata bang' kisebedo koro iyweyo mos, inyalo dhi e TikTok kocha ine kaka wanene kata e YouTube marwa Nyakwar Ramogi Ajwang'. Ma en Ramogi TV kod Ramogi FM. Weche manyien adimba biro ni saa 3 mar okinyi ma kawuono e Ramogi FM. Kata kamano twak dhi nyime, or ote mari achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ma en kaka wanene, kete mana ka. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. E odiochieng' mar 8 Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang' wadonjo kendo e tielo machielo mar chenro mari ma kaka waneno okinyi ma kawuono e Ramogi TV kod Ramogi FM. Pod wamedo go mbaka, watemo ng'iyo kendo goyi kaka chenro mag tayo sirikal ni e lwet jatend piny Kenya Dr. William Ruto chalo kanyakla kod lweny e kinde kod jatend Azimio la Umoja migosi Raila Amolo Odinga ma bende oramo ni obiro bet dhi nyime kod bago buche mopogore opogore mag timo lalruok gi jopiny mar temo sundo sirikal mowacho ni ok oyiego kendo ok oyango tiere mare dhi bedo nade tok ndalo 14. Ornwa ote mari ka nyakwar Ramogi Ajwang' achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Mopogore kod mano nyakwar Ramogi, jatend kata jaod bura mag Gem migosi Elisha Odhiambo tinende dwaro ni nonro matut tim e ODM gimomiyo loch mar piny Kenya nopasore e lwet jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e yiero ma higa mokalo chien. Ne ok omulo nying ng'ato ang'ata mak mana to owacho ni kinde koro chopo mondo ODM ononre matut ahinya kowacho ni ODM chal ka gima notimo both mamoro ema nyomiyo kwan ji ma kilwengo kata manok nowuok oko mar go kura e yiero mar kom matend piny Kenya ma higa mokalo chien. Nyarawila chal ka gima koro en kinde mag fweny. Revelation time has come. Magin gik moko mane tek winjo e dho jaod bura moyier kod party mar ODM. Koso nowacho wechegi duto nikech en bende nochandre komanyo certificate. Wano to nowacho maber ni nochandore ma ka dine bed ni ok en owuon dhi e doho ma doho konye. Dikoro nokobedo mjumbe magin. Mar ariyo bosebet koywak maber ni jo ODM nomiyo wajumbe mane chung' ma Siaya milion 2 mar campaign. En gi MP ma Aleko Usonga Sam Atandi ema nokomigi apani gin ema ne gin the bad apples. To apani kuondego be ema notime kata Bondo kapar noyudo. Magi apani kuonde manotime yiero mar yiero nominations e Siaya. Koro aparo ni magi gik mosebet kawacho, but aparo ni ODM en chama mosebet higni mang'eny. To aparo ni ma ok mokwongo mowinjo weche mar kaka elections notim. Kata mar bang' yiero mar 2017, iparo ni wach ma kama nowuok mano ket team mane mar Muma cha, task force mar Muma cha. Ma task force mar Muma nobiro, Catherine Muma nobiro gi report mano wacho gik mang'eny ma mane manobiro nyaka gi Central Management Committee mane koro gichako tayo weche mag chama. Koro akia ni gine gi nonro gi bro ga bedo to implementation bedo shida koso nonro gi gin mana kata chama koro gin documents miwacho ni ni cosmetic ikete kabat tichako iloro kanyo kendo machielo bro biro nikech kama Elisha tero wano to en mana kendo bet gi task force machielo. Kendo mondo wadog wang'e ni kendo yiero mar 2022 ang'o manotimre. Nikech adieri ka dine giluwo gik mane task force mar Catherine Muma nowacho ka ok apani sani koro jo ODM onego bed ni wuoyo kata kaka ne kura aparo ni dine giyombo nikech achiel kuomgi ne en nominations achiel kuomgi ne en miyo tickets ne jochama but ineno ka gino nodok otimre mana kendo kendo ji nyicha otimo ang'o oyudo mana Oyudo mana direct direct ticket ticket, mm. In fact king'iyo UDA mar William Ruto ting'i gi ODM UDA notero ji kata vigogo madongo dongo nodhi e nomination molo to ODM to ji nomi direct ticket kinyisogi ni gidhi konyo jakom go lweny Nairobi. Roslyn, katiba mar party oyangonwa yore adek minyalo tigo e manyo representative ma gidwaro in any electoral place. Place, yes. ODM nobedo gi buchgi aparo ni en Bomas mane delegates nobedo mo ratify achiel kuom tiyo kata gi opinion poll. Party noboth gi kar kanyo. Ndiyo, chik to nyalo bedo nikech chik iloso gi dhano. To be ilose gi dhano sama in iwuon kama ibete cha ting'iyo ni to chik maketo ni bro konya nade. Nikech gik mane gilokogo emodhi ohinyo chama kabisa. Inyalo yudo ka jofwambo mane ondiko gino kata kapok gidhi e Bomas. Moko norodh kata ODM ka dong nogogi ODM. Awich giri, ok neno awich. Dong nogogi ma giringo. Nogogi nang'o nikech adieri nitiere adieri mane giwacho Ogai. mane jok moko Ogai kotimo- ne jogo rodho. Koro ka dine gibet ni nok giwacho adier ok dinogogi to ne gigolo wachno emomiyo ne nitie jok manok omor gi ang'owa gik mane giwachogo to adieri koro sani waneno ni adieri gino odogo timo ang'owa ohinyo chama nikech kata dine bede kata ni en opinion poll no opinion poll no nitie jok ma ywak ni opinion poll no nok otim kaka nonego bed ni itimo jok moko be nitie mawacho ni adieri jok moko to nomi direct ticket lakini nok gi deserve direct ticket nitie jok manoter e yiero ma gin kama gintiere giwacho maber ni dino ok otergi e yiero mar nomination koro ka nitiere jok maneno ni nok gibedo treated kaka nonego bed ni gibedo treated e chama ting'e ni gima hinyoga ODM ni king'iyo kata leadership mar ODM jok mamanyo kombe ema nitiere leadership positions go koro ing'e ni sama ng'ato nitiere kacha cha to okuongo ng'iyo ni to an kama bet ka an ema loso chikni chikni dhi konya nade koso chikni dhi inya to dine bedi nikech political parties act nowacho maber ni leadership mar chama onego bed ni ok gin jok matimo ang'owa machung' mana party leader gi deputy party leader to kae wan gi jok machung' te kombe te koro saadi modhi shughulika gi konyo chama to saadi ma embo bro dhi kong'iyo ni to kanye manyalo dire lweta mondo mi atim ang'owa adonj kacha cha mar ariyo nitie mibadhi mang'eny ma adieri to wacha wacha ng'e ni bro gowa gi ma lakini nitiere mibadhi e ODM Wasejing'o pienwa. Nyithindo wang'iyogo. Nikech kata nitie jok ma kiromogo mang'eny to ywak ma woman rep ma Migori. ma Migori. Yes. Kendo NTV ema nokawe live gotieno ka mama ni ywak wacho ni auso ma uso gimoro Ramogi TV amora be nogole. makawo nyaka school fees mar nyithindo to Oso ticket nyaka. otim ang'owa omaya sani koro notim ang'owa noyiere kata Kisumu nyocha onuone gi mowacho niya an manomaya ticket ema koro an ka gi chama mano ng'iyo loyalty koro magi gik maparo ni nohinyo chama nikech dine giluw mano koro gima Elisha wacho Lisha wacho mana gima maybe jok ma jochama moko ok nyal wacho ting'e ni pile pile iwacho ga ni nyaka iyud jachir achiel ma ema bro chako conversation to jowetege bro wacho nang'o adieri kanyo to nitiere adieri waluw wach miwacho. Abro manyo Mheshimiwa Elisha Odhiambo apenje to gin nofwenyo karang'o? Jojei dondori. Okay. Dondori milera. Osebedo jachama. Dondruok ne ni odo bedo mang'eny. Wachagi Fred koro kadhi ir JB. Ing'eyo ni wach ni en wach ma en wach ma kore lach. To en ma wach ma waseloso ka e kinde matut. To kaka imedo wacho adiera e wachni, e kaka imedo soko wenge jomoko. To kaka imedo soko wenge jomoko, e kaka imedo imedo neno marach. Gima Roselina wacho en wach mapek. Gima notimo ODM adier ok odewo ok kata ka Elisha wache sani ber wacho adiera bende onge sama adiera nyalo deke. ODM nochuo tiendgi gi tonggi giwegi. Tong' mane gin godo e lwetgi mano onego bed ni gidhi chuo godo wasigu. Gichuo koro wasigu to modong' gichak giduog gichuorego kendgi. Koro remo chwer e tiendgi to remo chwer e kor wasigu. Koro mae gima notimore. Gima ne gini chakore godo King'iyo election moro amora mosetimore, ODM losoga committee ma timo evaluation ne kaka machiw report ni to ang'o manotimore marach. Iparo ndalo mane CS Owalo ka nitiere mano 2013 kani kocha owach ni gigo notayo e yo ma ok kare. Noket committee, noket commission monono gigi mane otelne gi seche ka ne en gi ng'ama notelo ne committee no kapok Muma obiro wiya wil gi En nyinge. Pareno. Pareno, Judy Pareno. Judy Pareno. Judy Pareno. Bang'e ka notieko nonwang'o nomination ka ok akoso. Modonjo Muma nobiro notimo gini en bende ka notieko oyudo Donjo e nomination. Senate. Kendo nyinge ni Yes, mamalo. kendo nyinge ni ma namba achiel. Koro iyudo ka itimo gigi pile to kaka gitimore Jomokede ma nyaka bed rewarded. Kizungu wacho ni the more things change, the more they remain the same. Kaka gik moko medo lokore, e kaka gidong' machal. To nitiere gik mancha kata ka gini ne pod ok otimore, to ne nitiere signs ni dhano ne ok dhi chot kar rombgi. Mae nochako nenore gi kaka ji ne register weche mag ombulu. Minyalo paro nochuno Ramogi Radio Royal Media Services mowuok modhi ogo jowa odhi ogo lo ma koro idado mana ji mane otimo campaign Wapuonjo no. ji ber mar ombulu gi Ber teko mar mar ombulu ombulu. ji notamore dhi kawo ombulu bang' ka ji osekawo ombulu to nyocha ne nitiere wach manodhi ohinyo gini ahinya ma namba achiel kata weche ne ng'eny to ne en wach mar direct nomination. Wach mar direct nomination, Victor, gima nyaka ing'e kane ing'iyo ywak mane ji ni godo, ibiro yudo ka adier mantiere kata MCS mantiere sani moko dine ter mondo mi odhi oyware. Samoro thothgi de koro ok gin MCS sani nikech nitie ji mang'eny manodok ka ywak ka pi wang'gi dok ma ng'ato ng'iyo nosetimo campaign higni 3. Bang' higni 3 ni koka inyise kodong' juma achiel ni koro onge nomination to kuonde Opinion ma poll bende nitie. nomination ne nitie, opinion poll go wawe wach gi mondo kuonde ma nomination ne nitiere, yes, koro iyudo ka ji ne penjore, iyudo ka samoro ji wacho ni to weye jomalo ka bo winje lit mwawinjo piny ka mano ibiro tieko gi wiyi. Koro iyudo ka gima miyo ji chot ga mang'eny, Victor, ka ji dhi go ombulu miyudo mondo sama turnout nitiere MCS gi ka computation pek ka e to nomination otim e yo maber to wachung' kodi. Nitiere jok mabiro wuok madhi gone Fred ombulu, nitiere jok mabiro wuok madhi gone Fred ombulu mar MCA, nitiere joma biro wuok madhi gocho ne Victor mar mjumbe to gi joma dhi mar governor nikech ji larore, competition nitiere. Koro jogi ok bi dhi gocho, turnout ok bi bedo malo ne county assemblies ne MCS to giwe mok gigocho ne jakom malo. Koro ombulu Nikech ng'ate mano dwaro cha Yes. osegweth oko. Nikech sama ng'ato oting'o ji gi pick up kotero mondo odhi ogoch, mano MC oting'o joge. Ing'e ni jogi dhi gocho to ka gitieko to gigo nyaka malo. Sama jogi owuok, mjumbe oting'o joge nikech competition nitiere. To ka jok monego bed ni chot ne mjumbe ka koro ok ochot, koro giweyo to inyo nyaka ombulu mama Mamalo. inyo nyaka ombulu mamalo. Koro aparo ni gima duong' ok en kata mana keto kamiti moro kendo mabiro nono wachgi. Gima Elisha wacho ni ong'eyo kama gini nitiere, kama tabu nitiere ong'eyo. Emomiyo gini ka ok orange maber to mana kaka nawacho chon ni ODM nyalo bedo ni nie otanda mar midekre to onyalo tho 2027 ka TB ke 2032 but pod en gi thuolo mar chier korango maber moneno kaka iwinjo kaka iwinjo Elisha wachono to ok Elisha kende nikech democracy no onego bed ni kaka timore malo e kaka timore piny. Atieko an ok an japati. Ok ija party, ugo party. Mano chama mabiro bedo kaka ANC gi gini gi CCA gi CCM. Mak mana ni gima be nyaka ing'e E party maduong' e Sub-Saharan Africa. En e party maduong'. Koro Erokamano. Victor, gima onego be nyaka ijiw mana ing'e- ji kaka loso cham, ok kaka cham iyiko. Gima Party ma bende gima mang'eny nyaka ing'e dakika osegoyo. achiel, E gima Kenya nyaka ka. ing'e dakika achiel ni kama iwinjo wawuoyeni ang'eyo ni kamoro jakom winjowa to jomamoko bende winjowa. Seche moko wawuoyo wawacho adier malit kamae to onge joma ohero jakom malowa. Ka wanyalo hulo gik mancha ne watimo ne jakom e yiero mane okalo to ji te nyalo wewa mana ni Fred. Fred iwuoyo kaka Fred. Mane loyi. Mane loya. Koro Fred nyalo Kaka gavana. ji nyalo wacho ni Fred gavana mane senior wacho cha wewe weya migo kata ka yiero pod ok ochopo. Koro sama wawuoyo kama e to gima timore ni bur ka nie tie ng'ato to ok inyal nindo nyaka chop bar burno. To chieng' ma obar burni e kiyie mondo barni mabiye maber iywak kata lit tibiro nindo nyaka piny ru. Fuong'ruok nyaka bedie. Fuong'ruok JB nitie. chuny ji notho. Elisha wacho ni nyaka koro tim nonro. Iparo nade? Tim nonro bro konyo bro konyo. Senior, senior mowacho ga adier. Kawuono wacho wacho adier. Adieri manduke niya ni gima puonjore e siasa mar piny Kenya ka ni duond buche mag siasa onge gi thochgi gi nyalo bende mar timo nomination. Gin go. Adiera en ni Pesa osemigi pesa cha. BOJ king'iyo sani du ute mag siasa gi gigolo gimiluongo ni financial report. Yes. Ng'iye kit pesa ma jogi nigo, bilion gi wiye. King'iyo books gi, ODM ma koro wachone nigi bilion gi wiye. King'iyo cash reserve margi, karibu mana milion 700. Cash reserve en pesa maching, siling achiel kikwane kama nyaka milion 700. Gin go. Ang'o mono gitimo nominations moriere? Adiera makende kaka nene. Elisha Odhiambo owacho gima nie chunye. To gima nie chunye ni nie chuny ji mang'eny moluor wacho. Elisha kowacho ni en party nok dware to en gadiera gi wachno. Watimo sigana mang'eny ka Elisha oyombo nomination magem to tere court. Oyombe court ding'eny to certificate pod otimo ang'owa? Pod itimo ne godo pata potea. To kata mana Wandai, not Wandai, Atandi. Atandi Sam. To kata mana mjumbe mamara Gideon. Iyombo maler to jomoko pod osiko mana ang'owa dhi e court. Ting'e ni jomoko ting'e ni yombo timiyo certificate to kata ji nie court to in gi certificate ang'owa e lweti. Lweti. To ji adek gi oyombo to certificate ok omigi. Tribunal oseyalo. Tribunal oyalo mowacho ni omigi pok giyudo. Anyalo paro for the first time doho ma Siaya was very active e weche mag nominations. Kiyalo piny maru piny maru wakinde ni mne ndege pile pile kadhi Kisumo donjo Siaya. Ae to gikene omigi ang'owa certificate. To gima miyo miyogi certificate Jobondo bro wacho ni Jobondo noko ni komi Gideon certificate to kata senator to kata governor mar ODM ok yudi. Te mano bende manotimore Gem. Te manotimore Alego Osonga. So gik ma Elisha wachogi gin gik madiera manotimore. Kama koro onego chiwe ler en ni kumopenjo Wandai gi Junet ni pes agents notero nodhi kure ma bende olieko ni gigero godo mana udi. Ka en gi evidence ni pesa ni jogi nogero godo udi. Opedh. Opedhi, dibedie maber. Kik obed wacha wacha. Kik obed wacha wacha. Tadiera kendo mochako wacho ni ODM onego penjre. An ok apar ni nonro biro konyo. Gisetimo mang'eny. Gimonego ODM tim onego gipenjre. Ni to en ang'o manodhi marach mamiyo iwacho ni Raila Odinga oyomb gi kura 200, 200,000 to VOJ iparo ndalo adek tok yiero ka ibiro kuma wabete cha. Takoni ni wuod Hangwe kwan na ka ji karibu 500,000 ok ogo kura kaluo. Yes. Ang'o timore? Donge inyalo paro? Anyalo paro maber ahinya JB. Ang'o miyo ji 500,000 gi nok ogo kura? Kaluo. Abe koro e real kwan ma koro wuok wache kete 700. 700, 800 kanyo. Kete Magi gik ma chama mar ODM kapo ni en chama maber, kapo ni en chama mawinjo wach. To sani dweche auchiel nyaka nyo ogo kura, onego gibed gisebet piny ma gipenjore ni tang'o gang'o manotimore. Nikech onge kuma ODM nie gi support malo kaluo. Onge. Mombasa nosedhi. Ne en ga kaluo gi Mombasa, Mombasa nosedhi. Kineno kit kura mane gimiyo jo Kenya Kwanza, Mombasa nosedhi. So, chama mar ODM, gik ma Elisha penjogi en gik ma kobed chama mawinjo wach, chama moriere tir, ta giduogo to gibet na adiera. Ne wadhi nade e ombulu? To gichake mana gi nomination. To gima jowetena gi owacho maber ni rach nomination mar ODM ni board mataye ema nie gi interest molok ta jok machung' nikech king'iyo board to chairman mar election board kigolo list mag jok ma bedo nominated dhi e parliament to nyinge namba achiel. To kochako gi Muma kende, ochako gi Pereno. Nodonjo e senate. Muma be odonjo e senate. To ka koro in ema in interested gi position, to in ema oketi ni ta nomination, ang'o mono jogo madwa chung' biro to koni ni Nyarawila to ok amiyi gimoro mondo ilosna kara kacha. Nyiso ni in vulnerable nikech in an interested party. So weche mag nomination ema nyayo miyo ODM nyawo. To kopogore gi nomination to kendo jok man gi ang'o office. Office. Victor, an gi wach achiel kende ma kiyiena to amedi. Dakika achiel. Adwa ni wago picha mantiere e kor gweng'. Kaw picha japuonj moro mar sekondari ma nyocha nosego kwano nodwa dhi chung' to jopiny bende ohere. Kaeto okawo pesa modhi motweyo pesa mar nomination kucho 50,000 cha kata 100,000 no kata half a million kodwaro governor. Jogi ne en godo mobiro mong'eyo nyaka last minute. Ing'e ni nitiere gik momine nowacho ni chuoruok gi tongi kendi. Onego bed ni gini owachi e thuolo machalo nade ni wadhi bedo gi direct nomination. Nikech king'iyo katiba mar party wacho ni party nyalo bedo gi direct nomination. Mano en achiel ma sami sign tiyie kibedo member mar party no. Koro mano gima nitie e katiba mare. Mak mana ni obiro e thuolo mane. Kiweyo ma ng'ato osekawo resources ge pesa yudo tek. Ma jogweng' ochame kogonyogi moiko nyaka jomokia. Motimo nyaka nend mopuonjo nyaka moko. Mopuonjo nyaka moko. Otimo nend jomokia. Olemo nyaka kuonde mapok. Yes. Owuotho koyoro tho gokinyi gi gambut e tie od kotwenyo gode gaore mapok otwenyo. Koro kodong' juma achiel kende adwa ni ibed e wuoche ng'ani. Dini nyise chon. Ka dini nyise chon dowere godo omanyo rut moluwo. Tidhi nyise kodong' juma achiel mochak ntadwa chako gi kure. Koro ng'ani en dhano. Nitiere joma nigi shock nyaka sani. Koro penjo maduong' mapenjora e chunya. Dipo ni wach ma Elisha wacho ni nitiere wajumbe mang'eny man kode e chunygi to dipo ni en emomiyo waneno ka moko ywagi bath ng'utgi. Bas, geni kanye ma koro abiro katieko go. Wach mari. Adwa wacho VOJ katieko weche mag ODM. Ni gimomiyo awacho no ofis manitiere ODM. Jakom mar party kanowacho ni en koro odwa werego. Be ding'eye ni ka Walter Nyambaga obet piny gi jakom Raila Amolo Odinga to penje ni to koro ma jakom party dwa. To jakom party wacho ni en mano gima ong'eyo. Manyiso ni jakom mar party gima owacho pok kata party leader otimo ang'owa? Owinjo. So ng'isi ni ki jakom mar party ma in gi teko momiyi mar tayo party to pachi gi dwaro mari midwa timo ikuong iwache oko ka kapok iwacho nang'owa party leader. Ng'isi ni nitiere rem moro e wi kind kaka party timo ang'owa tudore. To ka party nigi rem ma kaka otudore e iye to ok oku ok dobedie maber. Katieko VOJ, Roslyn to gi Fred ubiro yie koda ni party mar ODM ni nitie ji mang'eny ma sama gidwa wacho gimoro to gitimo ang'owa gibiro irwa. Wachna uru kama, timna uru kama. Obed chama motegno, chama ma iye ber. To jogi wacho awacha ni ooyo, an to achiel ariyo adek rach. To gimomiyo ok ginyal wacho nikech ka ang' iwache to koro kata town ka Ok iwuothe. Igo party. Emomiyo party no nyaka ng'ere ane. Erokamano. Abro miyo thuolo chieng' machielo mondo wagoye iye matut ahinya nikech aneno ka saa bende mana wang'wa to weche thoth saa ema nok. But kwatieko to apani gima onego direct example manyiso ni onge democracy e ODM. Inyalo paro BBI mane MP mara. Rosie, your handbrake kanyo nikech ibiro ng'isi ni be in gi nyalo chik oyieni chako party mari. Chako mari. Mondo ibed Wayie gi demokrasia. Ing'e ni chama nyaka iwach adieri ka demokrasia otim ang'owa obede. Kata wan jofwambo kama wabeteni ibiro yudo ka mondo iyud wach e dho jo ODM. Ka en wach maber mar gero tibiro yudo, to ka en mar ketho to in marked. Roselyn, nyaka ing'e ni sama ochiw direct ticket no, nitiere ng'at ma bende omor. Ok ji te maywak. Koro ng'ama omor be rangi. Jakoro Mkajwang', siasa mar piny Kenya ni en pesa. En ohala mane miloko kod jopiny. Ma ji twe pesa madongo dongo. Kata kamano Fred, party nolando ni joma ne kamoro nokawo pesgi mag nomination mane ogol oko nikech weche mag opinion poll. Party nowacho ni nodwoknegi pesagi. Koro ka dipo nitie ng'ato ang'ata manochung' to opinion poll nong'isi ni namba 2 kata namba 3 to ng'iso ni be pesi ni yudo. Mano gima nyalo konyowa. Erokamano. To gima nyaka ung'e bende e siasa ka onge ga namba 2, nitie namba 1. Erokamano. Kok kamano nyakwar Mkajwang', mopogore kod mano, Public Service Commission gikone koro nyocha ogolo jomokalo chien listi mag dhano 224 mane gisediero ne timo penj e wach mar lemo mag CSS bang' ka doho mamalo ne orucho oko bura mane omaki kod LSK mane kwedo godo okang' mane okaw mar chugo lemo ma kamago. Mani ne ok en bura mokwongo tik to unyalo paro kata mana e loch mar jatend piny Kenya mane retire Uhuru Kenyatta. Ne en lweny ma gikone doho nowacho ni kaka notime ne ok oluwore kod dwaro mar chik mar piny Kenya nyakwar Mgajwang'. Listi ma kamano ne ochako loke kendo gi Public Service Commission. Ok ang'e ni en nduru mane mane ochako wuok nitie chal ka gima nitie jomoko mane owe nyingegi oko mane Public Service Commission nochuno mar mondo mi ketgi. Mak mana ni lemo gin 20 kende ma bende sirkandni temo ng'iyo lemo mag CSS gi. Jomadongo gini kelo penjo mathoth malo duoko. Chien kacha nusetemo go iye ni chiegni bilion 2.5 kanyo ibutigo e rito jogi. To list ni kineno to kwane mama mboga, jariemb apiko moro ka manotigo ndalo mag campaign ka. Waneno mana nyinge jok mane oseloso e sirikal e public service ma hikgi bende oseniang' ndi. Roselyn. Je, ing'e ni ng'ato nya penji niya ni mama mboga ni in ok inya nene na dong' nyingu mondik ne en ja mama mboga. In ere kaka ok ine ni en ja mama mboga? Nikech obiro nyisi niya onya bet ni noloso lakini ouse chiro. Apenji, gavana ma mokwongo mar Kisii County Ongwae. Dongo sani onge tich koro nyama bedo baba mboga. Okay, onge wach. Nikech sani onge ofis. Ka de bed ni en ofis to wacho niya an e ofis to kidogi Kata mana Fredrick Otieno Outa, senator ma Kisumu County. Obiro nyisi niya tere kama chik owacho niya ni ok onya manyo tich. Obo penji ni piny chik oyiene ni onya manyo tich. Ng'ama chiwo no. Public Service Commission en equal employer. Koro ng'ama chiwo no ema obiro wacho niya aoyo in in senator koro ok wanya miyi. Kata onyalo nyise niya aneno ka in ema represent mama mboga maber, in ema wamiyi tijni. En mana ni list no to kane inene to ji to penjo te. Ing'e ni list nowuok gotieno mokwongo gi ji 224. Ka wachiewo gokinyi to list koro nigi ji 240. Kane wapenjo moko ne wacho ni ing'e gimomiyo ne wamedo ji 16. Ne watimo gimiluongo ni gender, watimo persons with disability, watimo iluongo nang'o regional balance. Koro an gima napenjo niya, usebet gi list mugolo list mar ji 224. Sama nugolo no koka nuparo ni ne onge gender, ne onge regional representation, ne onge persons with disability, koso en nang'o? Nikech gini ne waneno mane gimanyo kom mar principal secretaries. Be ne waneno ka gikendo gino gimedo list. Kendo sani koro ne waneno ma. Tadieri mar wach en ni sirikandni kane donjo kane gi campaign ne gigo BBI kabisa ma giwacho ni jo BBI jo handshake tijgi ne en tich keto positions ne ji. Mane giwacho ni mane mosetero garama malo, oketo public debt nikech pesa mirito godo jok manie positions oingo pesa mikelo go maendeleo. Mane giwacho ni gin ka gidonjo mago gik mok gibetimo ang'o ok gibidonjre. Lakini sani ka ni ineno list mana kaka ipenjo ni to be mama mboga nitiere, aneno ka en list manitiere gi former chief administrative secretaries nitie kanyo. List ni nitiere gi governors 6 ke 7 mano tieko. List ni nitiere gi MPs. Members of National Assembly. List ni nigi senators. List ni nigi jok mane nitiere sirikal. Nitiere jok mantiere aneno nyaka IBC gini. Yeah. IBC ni bing'e ni iwacho ga ni en career killer. To kara paro noloso ne ji. Ne jomoko. Oyawo ne ji. Mokalo. Oyawo ne ji kuonde ma ji Donge dhiye. ne wan commissioner ma more data commission ka Eh. manyowuok e IEBC. Kata principal secretary ka finance wantiere gi ja IBC mane manochung' ne data. Koro ema nyisi ni koro king'iyo list ni gima jogi wachonwa wadok mane wach ma wawacho mar Gachagua cha ni ka sirikandni en kambi manigi shares. Koro kata jok mibiro puodhi mondo oyud positions gi ng'e ang'eya ni gin jok manotimo ang'owa manopitho ma koro sani koro dhi harvest. Erokamano. Eh. Jaibonyo en kinde mar kayo cham. Joma nokomo e kambi ni luwore gi lemo ma in kata shares ma in go. VOJ, ing'eni lak chogo. Ing'eni VOJ, adiera makende en niya. William Ruto ni, ma koro jatend piny Kenya ni. Ing'eni sirikal mar Uhuru Kenyatta kipenje to ne en sirikal manotime maundu mang'eny molich e Kenya ka. Gimoro amora marach motimore e Kenya ka kipenjo William Ruto to ni Uhuru Kenyatta. Wale wandugu wawili kusoma no Kiswahili mara Kiswahili ndo kama Ajao mabe. Ikara koro the two brothers Yes. emosiko siamo kadibedie gima rachie moloyo gi sirikand Uhuru Kenyatta ma kade William Ruto dwa bede ng'ama ber mondo jo-Kenya ng'e ni ojaratiro mondo jo-Kenya ng'e ni en jatend piny moyie konyo piny Kenya to gimiluongo ni CAS ni ema nokwongo kirore godo nikech Uhuru Kenyatta ema nokelo gini ma achuogra en gima onge chik kamoro amora nochuogi achuoga. But bende chik wacho kanyo ni president nigi thuolo window moro mar loso thuolo mamoko mak mana nyaka otime ko consult Public Service Commission. Mano rem kende ma Uhuru nok otimo. Ing'e ni jok mane But ndiko oonge chik chik. kane dwaro keto position ni De nigi kete. nokete kacha. Bonyo chik wach kika kika ma iwache. Emomiyo dweche 6 ka William Ruto pod dwa go uwi ni sirikand Uhuru Kenyatta nowuoyo Kenya eto ma koro timo ni ma kende koro wuoyo Kenya nikech mana kaka wawacho cha jogi en gi ministries 21 kwanwa nyiso ni CAS dhi bedo katin to 30 nikech nitie ministry moko ma bede gi lach en ministry achiel to en gi departments karibu 3 moko 4 koro chalo ka gima ibiro ket CAS nikech ofise manokoni BBI ne dwa kelo ka mondo mi jomoko ka reward magi e gik ma koro timo an ok ane structure mar civil service manyiso rem manyaka chuog tij ang'owa CS nikech kata kipenjo tijgi en ang'o kata mane nitie mag Uhuru Kenyatta ang'o mane gitimo kok dhi e press conference to giwacho ni I'm here to read the speech of my minister gidhi jawo project moorgi ang'o ma gidwa timo To wan gi directors, To technical directors persons. nitiere Technical persons. nikech sama iketo ne ng'ano ofis Personnel be nitie. personnel nitiere pes jopiny mang'eny nitie madwa dhi ofisegi ok kony japiny PS bende nitie. PS bende nitie to marachie moloyo en wich kuot ni kineno ka ng'ato osesa bedo gavana ma in gi budget mana mar bilion turi higa ka higa to ni koro idwa dhi ladhori idwa bet CS Waziri ka en Mdogo. yawo dho mitoka to in bende kama intie no inyalo ndiko ng'ato ma yawo ni dho mitoka ka en ofis kitambo ibedie gavana ibedie MP ibedie kata PS mitime retire mago gik minyalo timo kiin en ladhruok mane an ofis ma CS ni ok ane gimokonyo godo ja Kenya ka ok ane ngima ja Kenya ka dongruok mokelo nikech tijegi inyalo tim gi joma nie ofis ma chik oyienegi mopuodho nobed e ofis kaka ratiro. De director mara ne nyalo yudo duond jatend piny Kenya masani William Ruto ndalo mane en jalup ka nowacho ni gin kaka jo Kenya Kwanza ok gidich gi chuogo thuolo kata lemo mag sirikal, gidich mana gitiyo ne jopiny nikech gin gi plan. Fred, goye iye matin. Adwa pogora e paro gi Senior J. Kom mar gavana to ok obi maya. Jopiny biro goli. Nikech gima senior wiye wil godo en ni kinde duto jakuo onge e kwe. Wich kuot bende onge go. Wich kuot bende onge go. To jakuo kosekwalo to ng'e ga ni ng'ato lawe kinde duto. King'iyo lipode mosewuok pacho ka e kaka counties itayo nyaka kawuono king'iyo obok ma pacho ka tibiro nwang'o kiwuoyo kuom trillion mathoth. King'iyo oboke ma Nation malal nyisi ni moko kuom governors gi nok ondik ni lal achom kanyo kigo alero ka ne giwacho ni nitie gima iluongo ni Public Finance Management Act, PFM Act, mawacho ni 30% karach odhi ne weche mag development, 70 odhi ne weche mag recurrent, mak mana giwacho ni 30% chik mar PFM Act no governors ok luwre kode. Iyudo ka kamoro dongruok en 20%, kuonde moko 19%. Koro wanyisi niya, tajiri ok bandhi. En iparone. Koro onge chieng' minyise tajiri en kiromo kode tinyise ni jatelo. Ang'e ni sani higa ochakore in gi weche mang'eny machando pachi lakini ibiro paro wach cha. Mano ibiro tieko gi wiye. Koro gima timore kae ni king'iyo tibiro yudo ka joma nigi emimedo. Iwinja? Joma nigi emitimo nade? Emimedo. To gima timore kae ni interest mar dhano mar raia ma kawaida ok ng'iye gini. Ang'o momiyo iyudo ka governors gi mabende nigodo mabende moko kuomgi nie court ni ne gikwalo omenda ma korgi lach. Ma e gima atemo wacho. Tiende ni gidwa ni mondo gi protect gika. Sama inyalo sama in CS ting'e ni in gi tudruok malach e piny owacho. Inyalo kawo simu moro kata ka ne EACC manyi tinyalo gocho inyalo romo. Nitiere kaka in ng'ama idewo. Ok in raia. Sirikal insulate. Yes, insulate. Magi gik ma jogi dwaro. King'iyo county ma Kisii ma koro Ongwae kuom ranyisi oketi ni. Ka nwang'iyo weche mag ghost workers kama ncha ne en e governor. Juma mokalo ncha nowuoye wechegi. Ting'iyo ka en county ma ncha noaye. E county miyudo ka drepe ka ncha ne governor masani owacho ni koro ng'ato ka ng'ato chung' ane e dho gari moriembo. Tiyudo ka gari achiel iriembo gi dhano moloyo 10. Koro mae e ng'at ming'iyo. To koro the underlining penjo maduong' ma penjo mwapenjore kae kata mapenjora kae. Jogi oyiergi based on competency kata lony mapek ma gin godo manyalo konyo William duoko pek mar ngima piny. Bende gin competent gi dho kizungu. Ne gin gi expertise moro machuno ni nyaka ne kelgi. To king'iyo koso chako medo mana baggage mamoro emochako medo kae. Nikech gima miyo apenjora penjo ma kamae Victor. Wagol wach mar Public Service Commission e gini. Public Service Commission is a conveyor belt. Wena kuom wacho kamano. Nikech akia. Kizungu. Ochalo onyange maluorore. En man, en ochalo gima luorore ma imiyo. Mar pong' cha En odundu. En odundu. Koro odundu ikete gimoro to dhi chopo kama idware. Nikech dine gini oa kuom Public Service Commission to dine nyinge 16 mane oduogo gi dine ok oduogo. Nikech tek sana mondo mi Public Service Commission mondo chak duog ni ane wawe jomoko kae eka korka waparo jogi mondo oduogi. Gigi iloso gi e ot mane wi got. To sama iloso gi e ot mane wi got iloso gi kisiasa. Tiende ni jogi ncha ne okonyo king'iyo kata ma list moya Kaluo. Gin jok ma ncha ne okonyo William Dwar. Mane adieri makende. Koro ka ncha ne okonyo gi Liam to gi okonye Dwar to ginego le. Koro en sama nyaka pognegi e lemo. Koro penjo maduong' ming'iyo kae ni igo kwano kae mar 2027. Koro samoro magi gima biro hinyo sirikal nikech ok giketo maino margi e weche mag duoko ngima mar piny. Koro kae tichando mama mboga be weyo yue kama entiere kata nyinge kik iluongi. Erokamano. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', nduru mar kaachiel kod uwi mar ngima ma sani kod ni malo mokalo en achiel kuom gima tinende omako jo Kenya. Ja mbola kata jamii nyiero Eric Omondi yande okawo thuolo mare kendo gi joge mamoko kendo bedo kod ng'anyo moro madundo but bunge mar piny Kenya ka giywago godo ngima mani malo mokalo. Bang'e kanyo nomake, kata kamano wechege pod nie doho nyakwar Mgajwang' osingo madhi nyime kod dhiro wach ma kamano. E Kenya kuonde mamoko jo Kenya nobago ng'anyo juma mokalo chien ka giywago godo wach mar ngima mani malo mokalo kendo chal ka gima giteno ote ma jatend Azimio Raila Odinga osebedo ka sedo godo e Kenya kama ngima ni sirikal ma en owuon ok oyango nyaka koro tim kinda mar duoko ngima chien ne oganda jo Kenya. Gini chal ka gima en mach moro magidore. To chal ka gima onyalo biro muoch mbele ka nikech ne awinjo ka comrades moko bende nyowacho ni aparo ni moko nosengo kata mana ng'anyo yo Meru kacha. Meru, ya. Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Ka giwacho ni medo kata mana nengo mar school fees ni ok giyiego to en mach mi ichwalo achwala. VOJ, kiyiena mondo achaki. Ing'e ni higa mar apani en 2012 Tunisia. Ne nitie jal moro mane uso gik moko ma ichamo. To jo sirikal nobiro make ni pok ochulo lesen moro aparo. To penjo jogo ni to lesen tudwa nachul ka gik mausogi te mok usre onge joma nyiewo nikech ngima ni malo. Koro ato pesano idwa natimnu nade ayudnu kanye. To jogi ochune achuna ni gini to nyaka ang' ne chulno notimaki. Ing'e gima ne jalno notimo? Nokawore moolo mahuta e dende motiare mach. Mano e kuma gima iluongo ni Arab Spring Nochako. Nochako. To ka nodhi mbele to nothich jotelo mang'eny manosebedo e telo higni mang'eny e pinje mag jo Arabu. Ang'o miyo atemo kelo ma e? Atemo kelo ma e mondo onyis ni bedo ni ngima ni malo nyalo kelo weche mang'eny e piny. Madwaro ni serikal nyaka ti mariek, serikal nyaka nen mariek. Nikech mana kaka wawacho mbele kocha, kech kia ni nigone ng'a ombulu. Kech kia ni wuonu ng'a kata minu ng'a. Kech kia kuma iaye kech kata iwacho ni thuru loyieng'o. Kech kia mano. Nikech sama kech ka ji ma bech mogo dhi malo, ji winje te. Sama bech mafuta ni malo ma ji mondo oyudie kata pesa mar medo mafuta e mitoka kata mana mar idho mtoka no, gipenjore ni to sirikal monego bed ni konya to onge gima timone, kara sirikal no bed kanyo nang'o? Ngima ni malo nikech gik mang'eny. To mokwongo ma bende William Ruto ne wacho ni mago e kamomiyo ngima ni malo Kenya ka ni ngima ni malo nikech mismanagement mar uchumi ka en ni lweny madhi mbele Ukraine gi Russia. Mano e mokwongo. Mar ariyo en oro mosebedo kokwako piny. Sani ber berie koth ero osechako chwe. Lakini kata bed nodwa chwe tiwacho ni ok en koth mang'eny manyalo kata chiego ang'owa cham. Obro mana bedo ni koro piny bedie mang'ich ng'ichie matin, buru orumo to ok en koth motegno manyalo chiego gimoro amora. Emomiyo sirikal nyaka wuog oko to pimo ne jopiny ang'o gang'o ma gisetimo mar mondo giduok ngima piny. Nikech kama wantie ni nyomako dhoga chieng' tich ang'wen ni tich adek ka William Ruto ni korogocho to wacho kaka bech mogo oseduogo piny. Akia ni State House gichame mogo mane, akia noa kanye. Bech mogo medo dhi malo. Chak, sukari, mkate, kata mana chumbi wang'ni beche omedore. Mapok notimore higni mang'eny. Kata kibrit. Kibrit, pi, onge. So sirikal nyaka wuog oko mondo opim ne japiny ni adiera gik matimore gi onge e lwetwa nikech gigi onge e lwetgi. Piny mangima nitie kech. To kapod gimedo go korgi, manyo wacho ka en Mombasa nosetemo ma koro uchumi mar Kenya nitie kumoketie maber. Uchumi ni rach. Rach malich. So bedo ni nengo ngima ni malo ok en gima sirikal onego kaw mayot. Nikech ka gikawe kaka gikawe ni to e dwe achiel VOJ kuonde ma kata jatend piny pare ni joge nitie ma supportego bro kirre kode. Erokamano. Aneno ka director mara nyisa ni adong' gi dakika manok Mama ndi. nok, eh. To wan gi wach moro kae ni ma chuny wach momulo oganda Luo. Roslyn. Ing'e ni VOJ iwacho ga ni jakech ng'ama rach kabisa. Tapani kanye kama jo Kenya nitie sani. VOJ sani ka in gi alufu kiting'e lweti kama tineno ni in gi pesa. To kikawo 1000 no minyiew godo gimoro no fwenyre mowuok e 1000 no to chal gi siling 100. Kanye kama jo Kenya ntiere. Sani dola osekadho dhi ni wacho ni ka 138. bro chopo kata 140. Kanye ma wantiere. Koro ka en sama wantiere kamano to in inyiso ji ni oduma gi nigo iseduoko bei ni miyo ji fertilizer. Nyocha nyicha neno ka jo Makueni ne ywak ni kata fertilizer manyicha omigi no odhi moketho cham. Manyiso ni ne onge study manotim, fertilizer nokel akela. Koro jokocha cha manyiche puro fertilizer no manokel en mar koth mang'eny. Sani onge koth, koth ne nitie matin. Koro joma notiyo kode kar mondo fertilizer okonygi otim ang'owa, onego negi cham. Koro kanye ma wantiere? Koro sirikal ni nyaka ng'i ni to priority gi nitiere ni kanye. Sani kinene mbui ji wacho ni State House ne gigolo kabro, tamak giketo kabro. Mano ok en priority ma jo Kenya. Ji nindo kech, to in iloso kabro. Mane priority mano gerigo. Koro ineno ka kata sani ka ji wuoyo to gik mang'eny onge king'iyo sirikal ni to kine ka gikawo pek mar ngima ka priority monego gitim. To mana kaka Sini owacho ni nyaka gibed ka ginyal nyiso ji ni nitiere mwanyalo timo to nitiere moingowa, nikech kaka gimoro kaka oro ok en gima in iwuon inyalo kelo chik kata itimo nang'o. Iparo mana wacho ni sani nitie climate change, wanyalo ikre nade mondo ka koth obiro to waneno kaka wanyalo. Sani naneno ka ji osewacho ni pesa mane gikwaye manche gisiko ka gikwayo ma Kenya for Kenya cha nyaka bede ni pesa no donjo e mfuko ji, nikech kaka ichoke to ji ok ne kuma konyno dhiye. Koro manyiso ni gimoro amora mowuok midwa konygo ja Kenya to en mana kaka iloso pesa madonjo ang'owa e mfuko mar ji. Erokamano Fred. Abiro miyi dakika achiel mondo mi wang'i wach mar sukari ma bende chando ji. Mapiyo kabisa, gik moko ariyo ma hinyowa pacho kae ma ok wawuondre, mana kaka jowadwa osewacho, yot duoko pek mar ngima pacho kae, nyalore. Mok ni ok en gima nyalore. Mokwongo en weche mag mibadhi. Mibadhi sama itimo budget, ing'e ni budget mar mibadhi nitiere tenge. To nikech dakika osedhi, ok adwa dhi e malach. Mar ariyo, bad spending habit. Pesa ithoro ti godo gi piny owacho mamalo to gi piny owacho bende mag counties gi mitere itere project ma ok onego bed ni imiyo priority. Iwacho ga ni nyaka ing'i kaka ikungo. Magi gin kinde marach. Gin kinde mapek. Tibiro nwang'o ka government priorities ma government omiyo. Sani Victor, king'iyo supplementary, king'iyo e budget mabiro ni, State House ne kwayo mondo mi gibed migi 8 billion. Komedore mar Uhuru ne 4. Yes, a supplementary estimates mawuok sani. Mar Uhuru gidwa gole from 4 billion to 13. Yes. Koro to 13 billion. Penji ni jok mamoko gi nitiere weladi. To State House kucho olosi moket nyaka ng'at mapama pama ne jokwaya modonja donja en e payroll. Koro ibiro yudo ka kinyalo tigo omenda gi yo maber, kik wawuondre. Bad spending habit ni e gima hinyo piny owacho. To piny owacho ni koro dwa time ahinya. To mogik, Victor, en kinde matek ahinya ne miyo ma minyoro. Nikech mae sama inyalo yudo ka miyo chamo nyathine. Kendo dhi gi kinde ma kata mana bando e ot sani, oduma aduma ni ibirit gi bunde. Kata jogweng' ng'at man gi cham ni kende ji biro luorore ka rito cham nikech en goldi. Kiboye laro to nyaka koro irite. Nyaka koro irite. Nikech koro en goldi. Nikech piny tekie moloyo. To gima wanyiso piny owacho ni masani, ka ok gitang' to gini biro gik kama ok ginyal kontrole. Koro sama pod ginyalo konye sani, to konye. Erokamano. Oula ni nyalo muomo nyakwara Moga Jong. Mopogore kod mano, midhiero mar sukari ma thothne en gima milimili, mak mana tinende okemkem ochalo kedhno kata alot mituo moro makech cha, nikech jopur mag niang' wacho ni ok gisebedo ka gineno ber. Kembe mag sukari mag sirikal osebedo ka podho. Kata kamano, namor mokalo ka aneno e gwenge mag South Nyanza, aneno ka rabo mag sukari mar kambi moro mawuok kono nitiere kuonde mag uso. To be en mar kambi En no mar pur kambi no, adier? VOJ penjo. Mane penjo. Mane penjo mwapenjo nikech iwacho ni imor, ineno koboye. An apenji mana ni to en makanya. Mae Kenya ma kata supermarkets nitie kod pong' mag rego niang'. JB ma en pawi, inya neno kindiko paro moro ne governors gi telo manyien ma sani. Ing'eyo ni VOJ weche ma otuomo weche mag sukari go litna. Mokwongo wawach ni an gi interest. Pidho tiang', Nikech, niang'. jaduong'na Were Miguda to gi mama minena gin jopur niang'. To kendo ang'eyo shida ma gikale kaka jopur niang'. To gima litie mokalo VOJ en ni sirikal moro amora manyien dhano ketoga geno kuomgi. En geno ni sirikal nyalo bedo gi mipango moro mar bero sectors mopogore opogore. Sukari e sirikand Uhuru Kenyatta wandiko to wawacho to ok ne waneno gima notimore. Kata task force nolosi mogolo report. Report nitie State House ka. Kapo ni nok ogolo awinjo ni State House kanyo notime renovation mogole gik mang'eny. Ageno ni report no nok ogol kama nigole e Gik gigo. mamoko. Nikech report ne ber ndi. Kendo ne nigi recommendations mabeyo manyalo bero sekta mar tiang'. To kapo ni jotelo ma magwa ok odhiro wachni, to sirikal ni bende mana kaka mamamoko onge mahino ma gibiro keto nikech e sirikal nyaka tim gima iluongo ni lobbying. Ma kok itimo to gweng'i sekta ma intie onge gima ibiro timo ang'owa mibiro time. So an VOJ nikech sa ng'eny kwayona kende en ni wajumbe ma kaluo gibedie kendo adwa loso gonyango koyo nikech muoro Ndhiwa. gi Mandhiwa, Walter Owino, Kisumu East. Kisumu East, Awendo. Shakil Shabir, Awendo, Uriri. Uriri. Nyakalego Usonga bende nitiere. Aye, nitiere ma idwa Puri Alaswam. Jogi kanyalo bet piny to giwinjre gi governors to gi senators maa kuondegi to gimany jatend piny to gikone ni over and above gigo mabeyo misewacho mar tiang'ni bende nyaka itim ang'owa nyaka ing'e. Dhi bedo nade to jatendgi osewacho ni ma sirikal moko oyanga ma kone ni State House to iluonge na ndhoga. Nikech wach tiang' onge budget. Pok oketi, pok aneno. Limithika Lunturi ma en CS mar agriculture osebedo ka fuong'o piny to lando gik mang'eny mar tiang' pok aneno. Kahawa gi chai nitiere ga put molosi ma jalup jatend piny e jakomne to giromo bang' jumbe 2. Giyalo godo weche mag Giyalo kahawa gi godo sukari, weche mag gi bero chai. kahawa gi chai. Tiang' ni ang'o mamonowa bedo gi aput ainano? Wan e lwet nono. Roslyn, goye iye. Mar chai no nyocha gin Mombasa ka gi flag off mokwongo manodhi Yes. Canada. To kochopo e marwa ni ineno sirikand Uhuru Kenyatta ne owacho ni nitimo privatization mar sugar sector. Magi golo boards. Nyocha ineno gazette notice ka gise appoint kendo board. Boards oseduogo manyiso ni mokwongo wach privatization cha giweyo. Sirikand ni nche William Ruto owacho ni gima gidhi timo mokwongo en privatization. Koro akia ni mar sugar ni to dhi obedo nade. Aparo ni mar sugar ni ok en achiel kuom priorities ma gintiere godo. Koro mana kaka Sini osewacho kata kaka ang'e ni Fred be biro lieko en ni leaders wa mane momiyo devolution nitiere. Leaders wa nyaka bed gi governors mondo gine ni kar county level ka ang'o ma ginyalo timo nikech apa ni sirikal maduong' tero osebolowa ni koro une nyanju kumunyalo gine nikech ka adieri budget nitiere to budget no sugar onge. Aparo ni koro counties ema nyaka ng'e ni to gin ginyalo konyo ji nade. Erokamano. Fred. Victor, wachni otek kech kata gima dawache tama. Otamo dhoge riek wacho. Jok ma iparo ni nyalo konyo mondo sector mar sugar ni obed revived gin achiel achiel e jok ma gini bende mulo. Koro jopur niang' odong' kata jopur tiang' odong' kar kendgi. Sani sama wawuoyo ni kuom thuolo malach ibiro yudo ka sukar ae pinje maoko to biro pacho ka gikalo boda ma pacho ka sukar ya Tanzania, sukar ya Uganda ka Somalia. ya Somalia. Ka gisebiro to gibedo packed miyudo ka nyaka supermarket mok adwa luongo nying gi tinde nigi sukar margi. Koro penji ni to gipuro ei supermarket ka to girege supermarket ka. To girege supermarket ka. Koro gini kosebiro to nyaka wayiene nitiere bedo ni sector mar pur mar niang' ni dhi ging'eye nitiere jok ma gini en ohala ne gin. Nitiere achudhe man kae. Mana kaka iwinjo kanyocha ne ker owacho ni oketo jalupne mondo ochung' ne weche mag kahawa gi mag chai. Kaka timore kocha e kaka korwa koni bende timore. Koro mak ni mana ni e limbe mar William Ruto Nyanza, ncha ne ok waneno kowa address weche mag pur mar niang'. Kata mana wajumbe mane nitiere, iwinjo ka ng'ato wuoyo e weche ma opogore gi kata gik ma kuma entiere, to wach mar pur niang' to ncha nowe. Koro aparo ni jok mancha ne odhi manyo gika ka, gik mancha ne gidhi manyo e ot maduong' ka. Wadwa ng'e ni to wach mar niang' ni be ncha ne gichwale ne ker. Mondo wang'e ni to en ang'o manyalo wuok kata kaka inyalo kony gini mondo jopur mag niang' okonyre, nikech ok jopur kende to economy mar Luo. Kopogore gi weche mag lupo, to sukari ni en gima ni e diere. Erokamano. Weche mag COMESA safeguards nitiere ka, weche mag license ma jatend migawo golo mawacho ni wantiere kod nok gi fuok mar sukari, koro nyaka ware oko mar piny Kenya ma chudhe loso godo pesa, wechego pod nitiere ka. Weche mag jopur niang' ma bende moko kuom gi Jay Bonyo ndalo moko wacho ni gin weche mag niang' giyalo e magawa madongo Kisumo. Gin bende riwruoge mag jopur mag niang' bende ng'eny. Akia ni kes moro mane nitiere Bungoma koso Kakamega cha be notieke ga? Cases go podi ing'e ni doho nowacho ni cases go mondo oriw mondo oyale dichiel. Okay. Pok otimore. Koro gi jogi- Higni 2 koro. Koro tek. Jood bura un gi ting' nitiere gima iluongo ni sugar bill. Yes. Pod nie bunge mar piny Pod nie Kenya. bunge. Ok wang'e ni fate mare koro ni kanye. Magi te nyakwara Mugajwang' wageno kaka Jokristo ko Jay Bonyo no icha ni nyaka bed gi Jakristo man gi geno e duok Yesu ni biro nyalore. Jomokalo kamiu thuolo mar wacho wach mogik, abiro chako kodi Fred. Erokamano. Wach ma chanda kabisa kendo wach momako ji ni koluwore gi oro ni Victor, aoche duono kaluo. Aoche duono ma king'iyo thoth aoche ma osiepna moro no oba e gwenge mag Miriu, Sondu Miriu, to kona ni Miriu sani kata guok yoro. To oro ne biro ga, lakini gigi ne ok aoche ne ok duone kimo mag giduone. Koro aparo ni warituru aochewa. Pur ma dhano puro asasa nyaka e tie aora, miyudo ka ng'ato puro modwa pidho nyaka cham ei aora. Wang'i kaka wanyalo rito aochewa gi to gi kuonde mag thidhia ma wasewuoye. To mogik en tajiri ok deki. Ka tajiri okoni ni urom saa 2 to biro saa 3, in emi imondo. En ok odeko. To kidwa ng'e ni odeko, to rito chika ne tajiri wadgi ni girom saa 3, tine ka bo obiro saa 5. Roslyn, wach mari mogik. An agone ma Nyasaye erokamano, ineno ka koth chwe matin, to wang'iyo ni mbele kanyo dipo ka koth ochwenwa. To machielo to en wach maparo ni kawe mok awacho kae, to jowetena ok bi bedo mamor. Aparo ni king'iyo sirikal ni nitiere kaka gigore gi jofwambo. Giwuok kabisa ma gimoro amora ma jofwambo timo, to nyocha nchi neno ka jalup William Ruto Rigathi Gachagua nowacho ni kata uonge kata untiere to nwayombo kendo wabiro deal kodu. Aparo ni kochopo kanyo to en kama koro ung'e maber ni weche ok ber gi jo media ka. Ting'e ni democracy, onge democracy mar piny manyalo dongo ka nitie ka media manitiere kanyo obedo gagged kanye kama wantiere, koro nyaka wago. To mogik First Lady mancho biro mar America ni ineno kaka nosando jofwambo. Mano nyisi mana kama gikete jofwambo. Ka koro jofwambo mobiro kode inyalo yie ni chopo nyaka ire ma penje nyaka questions, to ma jo Kenya to kata tripod michung' midwa ng'iye godo ni itami bok inya penjo kata gine. Apani kaka wan jofwambo nyaka wa defend space wa. Kata tripod mondik ni made in US. Onge wach. Itami ni ok nyal chopo but floaters. JB. VOJ, wach mar jofwambo ni chieng' moro dwa ni miwa nafas. Ng'e ni wan gi Roslyn ka e wabete committees matek tek mag fwambo e piny ka. So nyaka imiwa nafas juma manyien. Eche un jokanyo ma Kenya Media Sector Working Group. Wan Media Sector Working Group to an Editors Guild. So miwa nafas juma manyien wakwayo. No, mano koro amiu kokalo kuom duond producer mara ma bende pod chamo kek mare. Mara biro kawuono. JB jatendwa ogolo kwayo. Bas, erokamano. Mar ariyo we akwonga aore mos ne nyamera moro. Iluongo na Anastasia Koth Omolo. Aluongo ga na Kodhe Nyago Bay. Owinjowa ga pile pile 98.4. Ka en dala Mabondo. VOJ, wachna mogik achomora gi Siaya Tir. Siaya nitie tenda manyo owuoke mag ndara, mag loso ndara. Maling'ling' wacho ni tendago ndechnigo moko noselosi. Maling'ling' bende wacho ni tendago ndechni moko jokera noseloso. Moko bende iwacho ni gavana manyo otieko tich bende noseloso. Koro achomo sirikal ma Siaya tir. Ginonie weche tendago. Waziri ma ndara ma Siaya osiepna George Nying'iro ang'e ni obro loso nyewe wasetudre kode mwakone ni waziri ng'iye weche mag ndaragi. Deputy Governor Oduol bende noloso gosiepna moro iluongo ni Kevin Wuonyakoga bende owachona ni Oduol owachone ni bro ng'i wechego nikech gik matindo tindogo ema ketho sirikal matin Erokamano. ma koro eko chako tich ging'iye wach tenders. Mago nderni ma nyawawa. Mago duto nyakwara Mgajwang' akawo thuolo makende mar goyo nero kamano jowetewa duto te producer marwa Ken Muga kuom bedo e jokon mar konyowa loso kendo thedho kendo tedo chiemo ni mita watoke ne jopiny okinyi ma kawuono kokalo kuom chenro ma kaka wanene Ramogi FM kod Ramogi TV. Ka ok kamano ne jok mane orwakowa e limbe mane watimo Kaluo, kaunti ma Migori, Homa Bay, Siaya kod Kisumu wago erokamano maduong' mokalo. En mana chakruok mare. Kauru mos mar japuonj Felix Barclays Odhiambo wuod Nyakach ma en principal mar Kakrao TTI Suna East Constituency, Migori County. Onyo wacho ni ok olew mok winjo chenro ni. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' kama sama ji bonyo ywago ndara an amor ahinya ni ndara ma kadho e bath ranga jaduong' Mchaka Mchaka Juma Eri ipayo kendo ibuge maram kendo Mano nyowuok ot maduong' Koro- Nodhi delegation. Ng'ewa jabet kaka para nodhi Ooyo, delegation. nayudo kosechak paye kendo jodalawa moko gin e jo kanyo mag project management committee Yes, kendo mine nyomi BQ koro an akonyo gi interpret BQ ni ka culvert onego bed ni bedo maromo kama inji maromo kama maram onego bed ni bugo maromo kama to quality mar onego bed ni romo kama ma ogol chik ni ka ok ochopo kaka BQ owachono to contractor ok bi mi certificate of completion kata chudo koro mano en ma koro kata rach koro jogweng' jodala kiwuok mana e kona kidhi Nyaliech nyaka Chiepe kolosore marach to ng'eni ni muloso dala marach to contractor be ok bi chulo. Oriti ma kawuono bedu kod okinyi maber. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete e mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro keti e kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 273 hash to get Nasadiki. Akipole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Kijana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje ameumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so tano tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Donge in ineno? Onge ng'ato ang'ata ma kapandik kae mofwenyo ni en wan. In ing'e maber ni an ema nanyuoli. To ok en aditi. Aneno ka gima sani Thapki osechako chich kodwa kendo. To bende ing'e ni ka en ofwenyo gimoro amora to Onge gimoro amora mabiro timore. Muka to Airtel Money. Aje judges. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penja ni penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwaramogi Ajwang' en dakika madirom 12 kende tok saa 4 mar okinyi kaka pile chieng' wuok tich ka wuok tich twak e chenro mar mbako romo chako kanyo saa 4 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Ka okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod seyo ne governors ma en kaluwore kod ripot ma bende ogol kanyo kod controller of budget ma bende nyaka sani yango ni nitiere governors mamoko e pacho ka. Wach ni governors duto mak mana ni nitiere mage mago motelo ma bende nyaka sani omenda ma bende gitiyo godo ahinya ahinya ne weche mopogore opogore obed wechego mag chulo osara kata chulo omenda ma balang' ng'eny ahinya moloyo omenda ma bende giketo tenge ne wechego mag dongruok. Mano e thuon wach ma bende wadwa twak e okinyi ma kawuono mar mondo mi watem nono ni to en ang'o ma omiyo magi timore. Koth goyo counties magwa gi kanye kaluwore ni kaluwore kod chik ma pacho kae kaluwore kod omenda duto ma bende imiyo counties kata ma governors yudo. Atamalo 30 mag omenda ma kamago onego bed ni dhi ne wechego mag dongruok. To nyaka sani mano ok osebedo katimore e counties mopogore opogore e pacho ka. Kaluwore ni governors oketo maino margi e chulo wechego mag osara kaachiel kod timo weche mopogore opogore e counties. Mano moloyo keto maino maggi e weche mag dongruok monego bed ni kelo lokruok e yo makare ne jopiny. Mano emomiyo okinyi ma kawuono e studio marwa antiere kae kod jalony e weche mag telo mano Wycliffe Nyafwanga. Wadwa bedo kode kod thuolo makende mar nono moko kuom gigo matimore e counties, gino momiyo nyaka sani omenda ma governors keto ne dongruok tin ahinya kipimo kod omenda ma bende dhi ne sectors mamoko. Machiegni ahinya Wycliffe Nyafwanga, okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce kuom rwaka e twak ma kawuono mondo watim ane nonruok ni to ang'o madhi mbele Kenya ka. Nikech ing'e ni devolved government kata weche telo ma mobedo devolved mokel piny nonego bed ni kelo dongruok ne oganda. To nonro mosebedo kitimo iyudo ni pesa mang'eny ikawo titero e gima iluongo ni recurrent expenditure. Manyiso ni matin di dhi e dongruok. Shida ne kanye? Mano e wach madhi wacho. Mana kaka isewinjo nyakwar Ramogi Ajwang' mane wendo ma bende antiere godo e studio kae Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo. Kamoro amora ma intiere nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo tudri koda achiel kachiel kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Kwanyalo mana chako nono moko kuom counties kama bende governors ok osebedo ka keto pesa mathoth ne wechego mag dongruok. Wabiro chako kanyayanga kod moko kuom counties kwanyalo mana nenogi achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo. Wabiro chako kod county ma Kisii ma bende otelo kanyo. Wantiere kanyo kod governor e county ma Kisii mano Simbarati. Omenda ma bende otiyo godo pile ka pile kata mano ma bende idendo kanyo ni recurrent, mano recurrent expenditure entiere kanyo e bilion 3.95. Ka wachako kod county ma Kisii, mano nitiere kanyo kod governor e county ma Kisii, Simbarati. Omenda ma bende osebedo kotiyo godo kaka omenda no ma bende iluongo kanyo ni recurrent expenditure. Osetiyo kod omenda madirom bilion 3.95. Mano omenda ma bende itiyo godo e weche mopogore opogore, obed wechego mag chulo osara kata omenda ma balang'. Omenda moseketo ne wechego mag dongruok to en milion 39 kende. Wang'i menyo mana moko kuom counties ma bende nitiere counties magwa ma kaluo. Wantiere kanyo kod county ma Kisumu. Anyang' Nyong'o oseketo omenda madirom bilion 3.15. Omenda motiyo godo pile ka pile obed e wechego mag dongruok kata obed e wechego mag chulo osara kata wechego mag omenda ma balang' ma bende ichulo jotije mag counties. Ka omenda mosedhi ne wechego mag dongruok e county ma Kisumu to gin milion 46. County ma Migori nitiere kanyo namba 3 Ochila Yako. Omenda motiyo godo pile ka pile, mano recurrent expenditure, en bilion 3.14. Mano omenda mitiyo godo e chulo osara kaachiel kod weche mamoko. Omenda madhi ne dongruok waneno kanyo ka tin, en milion 140 kende. Ka wang'iyo machielo, wantiere kanyo kod gavana e kaunti ma Siaya, mano James Orengo. Omenda ma bende otiyo godo pile ka pile kata recurrent expenditure en bilion 2.63. Omenda madhi ne dongruok waneno kanyo ka tin, milion 2 258. Homa Bay, Gladys Wanga to osebedo ka time nang'o? Omenda ma pile ka pile en bilion 3.06, ka omenda madhi ne dongruok en milion 504 kende. Kaunti ma Nyamira wantiere kanyo kod gavana Amos Nyaribo. Omenda ma bende otiyo godo pile ka pile entiere kanyo bilion 1.86, ka omenda ma bende dhi ne wechego mag dongruok en milion 444. Ka wang'iyo omenda ma kamago, omenda mathoth dhi ne wechego mag recurrent, mago recurrent expenditure kata omenda ma bende itiyo godo pile ka pile. Kata kamano, ka wang'iyo atamalo mag omenda ma kamago, kwachako kod kaunti ma Kisii, kaunti ma Kisii kwaneno kanyo omenda ma bende dhi ne wechego mag kwang'iyo atamalo, kwachako gi kaunti ma Kisii, atamalo ma bende dhi ne wechego mag omenda ma pile ka pile kata recurrent budget gintiere kanyo atamalo 99.01. Omenda madhi ne dongruok e kaunti ma Kisii nitiere kanyo atamalo 0.99. Kaunti ma Kisumu luwe kanyo e namba 2, ka bende omenda madhi ne kata atamalo mar omenda e kaunti ma Kisumu madhi ne wechego mag recurrent budget kata recurrent expenditure kata omenda mitiyo godo pile ka pile e kaunti ma Kisumu en atamalo 98.55. Omenda madhi ne wechego mag dongruok, atamalo mag omenda ma kamano en atamalo 1.45. Wantiere kanyo kod kaunti machielo, kaunti ma Migori. Omenda ma pile ka pile, atamalo mare wantiere kanyo kod atamalo 95.72. Wechego mag dongruok to yudo mana atamalo 4.28 kende. Kwadhi e kaunti mano ma Siaya, kaunti ma Siaya, omenda madhi ne wechego mag dongruok kata atamalo mar omenda madhi ne wechego mag dongruok en atamalo 8.96, ka omenda madhi ne wechego mag recurrent expenditure to gin kanyo atamalo 91.04. Wadhi e kaunti no ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay, atamalo madirom 85.85 dhi ne wechego mag recurrent expenditure, to wechego mag dongruok to yudo mana atamalo 14.15 kende. Kaunti ma Nyamira, wechego mag dongruok yudo atamalo 19.28 kende, to wechego mag recurrent expenditure to yudo atamalo 80.72. King'iyo wechegi te, Nyafwanga, ka wachako ayanga twak marwa, ang'o momiyo weche ma kamagi timore e counties? Ang'o momiyo governors keto omenda matin ne dongruok to wechego mag dongruok onego bed ni yudo atamalo 30? Kwang'iyo counties magwa ma kaluo ma bende wamiyo maino, matiende ni onge governor mosechopo dwaro mar chik, ang'o matimore? Erokamano kendo, Joyce, kuom rwaka studio. Shida manowuok e counties, nitiere shida manowuok chon noket gi sama ne county chakore, to gi shida ma koro mar koso telo maber. Abiro explain madhi mbele. Sani ka an ja county kaka an governor to adonjo e county kaka Homa Bay. Gima akwongo timo mokwongo en akwongo apenjora ni to county ma Homa Bay ni expenditure michulo ji kata pesa michulo joma tiyo chalo nade? Kaseng'iyo pesa michulo joma tiyo, ta compare pesa ni gi pesa mikelonwaga miluongo ni appropriation ma government ma sirikal mamalo oro negi. Koro kisedhi iyudo ni pesa ni ng'eny, pesa matiyo ng'eny compared gi pesa monego ter e dongruok. Gimitimo e seche ailago en ni e gima ne Simbarati temo timo Migo Kisicha. Okwongo itimo nonro ni to pesa mineno mimiyo ji mar recurrent expenditure ni be ichule joma adieri. Kisefwenyo ni ichule joma adieri, koka ichako budgeting gi kanyo nikech shida nitie. Ok inyal chuno county government gi wach mar dongruok ka recurrent expenditure ni malo. To Ok kata timore. iwacho kanyo gavana Yes. e county ma Kisii Simbarati. Yes, yes. Wang'eyo gavana Simbarati e kinde ma bende ne osedonjo apisi. Yes. Wang'eyo ni governors nochamo muma mar donjo apisi tarik 25 Yes. mano dwe mar aboro mano higa mokalo. To cha, kwan, wanyalo wacho ni nonro ma kama ma bende ogol kod control of budget otim kuom dweche 7 ma bende gisebedo godo kwawacho ni kochakore dwe mar 7 mano higa mokalo nyaka Januari mano ma higani. Simbarati kanodonjo e apisi nene okang' manyime Yes. mar golo oko jotije manyawawa e Yes. county. Tang'o momiyo en ema nyaka sani omenda mokete wechego mag dongruok pod ni piny ahinya kipimo kod counties mamoko. Nitiere pogruok gi golo jotich manyawawa to gi pogruok gi recurrent expenditure. The penjo mwapenje ne niya, be recurrent expenditure ni otiyo adieri? Nyalo bedo recurrent expenditure moketo ni mondo odonje chulo ji timo achiel ariyo adek to otiyo adieri. Koro nitie steps ariyo e weche mag county government ma ji kia. Nitiere joma tiyo gi recurrent expenditure pesa ni timiye jo tich manyawawa maonge. Nitie joma tiyo kode tichulo tich madieri. Koro kisachake step mokwongo cha, ni to be an gi jotich manyawawa tigolo oko tituo gipenjori e step mar ariyo ni to jok machulo sani ma koro original machulogi be wage bill mwachulo ni sustainable be gino onego tim. Koro step mane Simbarati onego tim en ochako tim giluongo ni staff audit. Staff audit en ni ka ji osebedo tiwacho niya itimo gima kisungu luongo ni defined job description ni to county government wani wandiko ji adi to chik wacho ni onego ndik ji adi. Koro idhi yudo ka workforce kata joma tiyo ng'eny. Kato kosetimo mano tiluwo chik ma sirikal oketo nikech ok diriemb ariemba jotich ariemba ariemba. Nikech ing'e ni ma be siasa, county government be ing'e ni siasa nitie. Mano kod e shida mokwongo ang' nang'isi wach to bang'e. Koro kisang'iyo wacho ni to sirikal omiyowa chik mane from the treasury mwanyalo streamline go kata wanyalo loso dongruok ma kanye ma e county wa ma ka ka ok waketho ratiro mar jotich. Koro ibiro yudo ni joma tiyo ng'eny to gima wanyalo timo onge. Koro gima nonego tim, makosa nowuok sama county government nochakore cha. Nitiere gima kisungu luongo ni perception. Ji nokawo county government kaka gima iluongo ni gimichamo ni ma girwa mar dongruok wa maka. Koro ing'e ni gidhi gikawo ji to gikawo ji to ndiki ondiki kata iyudo ka recurrent expenditure. The shida mantie gi recurrent expenditure king'iye achiel en gima iluongo ni jo salary ng'eny. To ma be ing'e ni en gima iluongo ni siasa. Koro sama ne jok manosedhi odonjo e kosa ndiko ji mang'eny. Koro in kidonjo kaka Joyce, tiyudo ka recurrent expenditure ng'eny, ting'isi ni riemba ne ji. Kiriembo riemba ji ni thup, koro ing'e ni ok nyal riembo nikech Joyce nodonjo ka to chako riembo ji e county government ma Homa Bay. Koro ma ng'ama rach ma ji biro dhi ni e ng'anyo. Koro mano achiel. Namba ariyo en gima iluongo ni koso vision mag county government. Adier adieri ok inyal keto expenditure recurrent 98 kata iyudo ni development en 2%. To development ng'e pok ing'isi nitie statement motho e development ka mok wachni. E 2% ni en be chak miye contractor madwa gero stadium. Ka be mibadhi nitie dong wati dong weche mag nono mibadhi ma kanyaka ting'eyo. Manyiso ni kichak ikawo 2% ni atamalo 2 ewi 100 ni tiwacho ni wadwa loso osiptal, wadwa gero osiptal gi milion 300. Te atamalo 2 ni be mibadhi ochako dhi ochope ma osiptal midwa gero cha ok oger maber. Tentatively nyanya wacho ni county government ok gen gir koro maendeleo. Ineno kuma shida omakowa. Shida omakowa mibadhi kata shida omakowa wage bill. Ng'ama nyalo timo gini ratiro pod biro bedo shida Joyce Kenya ka. Nikech siasa ma wan go Kenya ka ok oyiene governor tiyo tich moriere kaka onego ti. Sani kawuok nadhi Siaya, tiyudo kondik ji 1000. Titimo nonro human resource, iketo consultant obiro timo nonro ni hapana, undiko ji 1000 adi? Achiel. To mondo mi udong' gi atamalo 30 ewi 100 at least, ok ni at 30, at least manyiso ni onego dhi mbele. Onego ugol ji 700 mondo udong' gi ji mondiko 100 adi? 300. Kaw department muketo 10 gi, collapse gi to gibed department adi? 5 kende mondo giti. Onge ng'ato Siaya manya riembo ji 700 e tich nikech jogo okawo telo mar siasa. Koro iyudo ka chuno county government ma Siaya ni odwa ni okete dongruok kotiyo gi atamalo adi? 2 ewi 100 cha. Koro en gima kisungu luongo ni rocking chair but moves nowhere. Odwa ni oti matek ne jopiny lakini omaye teko nang'o? One, because of siasa ma Kenya ka, and number ariyo, because en gi pesa matin. Number adek, gi weche mag mibadhi. Koro kisechopo ka, to gimonego bed ni itimo, nikech mano to ang'e ni wadhi wacho mbele ang' ndime nono maber. En ni kuongo hakikisha ni ma in go matin ni, teme matek, notimo gimoro minyal ne. To bende waseneno e kinde mokalo chien mana kaluwore kod report ma bende yando gol kod control of budget e pacho ka. Iwacho ni counties e kinde ma bende ponono gikwayo kata pesa monego bed ni wuok e sirikal mamalo ok giler e yo makare gima pesa ma kama dhi tiyo godo. Mano ema bende osemiyo moko kuom counties ok osebedo ka yudo omenda makare kowuok e sirikal mamalo. Ka bende iwacho ni counties moko king'iyo kata omenda ma gikwayo mar mondo mi odhi ne wechego mag dongruok kwatiyo kata kod ranyisi tin moloyo kata mago monego tin kaluwore kod kiwango monego peti moko mag osara ema koro ponono nitiere malo. Counties onego bed ni tiyo kod yo mane mar mondo mi giyud pesa e wang' sa kowuok e sirikal mamalo, kaluwore ni counties kata obedo ni nyaka sani omenda matin kende ema giketo ne weche mag dongruok, ywak bende gisebedo ka giywak ni omenda ok wuog e wang' sa kowuok malo, kara chenro ma gitiyo godo ema ok ni kare. Wuok pesa e sirikal mamalo mar treasury. Mano en plan mag treasury, nikech treasury oro pesa kaluwore gi ushuru. Yani iwinje kiwacho chien kaka treasury wacho ni pok wayudo pesa moromo. Treasury manyo pesa, imanyo pesa mondo oornegi e weche mag olo pesa kata weche mag solo pesa kuom ushuru. Number 2, allocation mimiyo county government imiyogi kaluwore gi budget, audited budget ma the controller mar budget otimo auditing to tero. King'iyo sani, ibiro yudo ka wan e higa mane? Wan e higa mar 2023. Ibiro yudo ka budget manoter e od bura mamalo kata parliament mane audit, iyudo ka en kata na higa 2010, akia en 17 sana, akia en 18. Shida kosadhi owuok ni sirikal mamalo deko gi pesa to tero ne sirikal mapiny. Gima koro dhi mbele monego tim koro kiwuok gi sirikal mamalo, koro itiyo gi gima kisungu luongo ni leadership kaka telo. Simbarati nowacho Kisii niya, ma atiyo kaka example, nikech pesa deko ne chulo jotich. Gima mondo watim, we wabede e achiel kata memorandum gi bank akia en mar Equity, mondo ka dhi orumo to jogi ochul. Ka pesa biro to watime nade? Waduok ne joma nochudo. Number 2, inyalo kawo gino ma itere dongruok. Kuseoro budget ne sirikal mamalo kaka treasury, ma treasury o approve budget ni hapana, county government ma Nairobi wabiro oronu pesa ma kama. Koro ing'e ni it is easy mondo mi kaka county ma government ma Nairobi mondo obed piny, mondo los gimiluongo ni mpangilio ma gin go, gi yo moro amora minyalo yudgo pesa mondo otimgo maendeleo. Kosemiyi telo, Joyce, tiweri gima kisungu luongo ni excuse. Ichalo mama mane e ot. Ok didhi nyis nyithindo ni ng'en kawuono ok udhi chiemo nikech mshahara nodeko ka tich. Ok dinyisgi. Itiyo gi pachi kata gi teko mar ng'ato kimanyo pesa ka gi ka mondo dongruok otim nade? Dongruok odhi mbele. Weche mag pesa modelay from ni pesa nodeko from National Treasury en gima rach, ok adwa ni wasapote. But wawe tiyogo as an excuse nikech ineno report mineno ogol kani. Ma ok en report ma pesa modelay. Ok diwach ni tiyo gi pesa marach ni pesa delay. Koro natiyo gi pesa marach nikech nukele modeko. Ang'o matiyo e kuonde mine wamenyege? Iyudo ka seche moko pesa oornu modeko kaluwore gi weche mag pesa kaka kacha. Lakini pesa donjo e budget. To tiyo kaka onego otigo. Wawach ne county government niya, makosa kid ing'eyo kuma makosa wuok nie, yot loso moloyo weyo makosa okia kuma wuok nie. Olo county government ng'e niya, wan gi problem gimiluongo ni recurrent expenditure nikech the workforce obedo bloated nikech mag gir siasa. Ne adhi adonje county government kaka jatelo, kaka sani ng'eni mane phase 2, jok mane odonjo ndalo mane county government ochopo, sani ng'eni koro nosetiyo term ariyo mane oseweyo. Manyiso ni joma nyien odonjo ang'owa? Joma nyien odonjo e tich. Koro joma nyien nyalo donjo gi policy maber kaka mar dongruok. Ni to how ere kaka watim wach mar bloated workforce ni sani. To gitime ka gin honest, manyiso ni gikuong gigol jo nyawawa, nyawawa ema rach, joma tiyo ma nyawawa ogol oko. Number 2, gitim gimiluongo ni attitude. Thoth ji nokawo, Joyce ing'eyo, thoth ji nokawo ni asewinjo kata ka jok moko wacho, jopiny wacho ni ng'en county government en gima ichamo. Iwacho ni nokel county mar Mondo mondo mi jopiny wacham. ocham. To hie nokele mar mondo mi okel dongruok ne Yes. jopiny. To dongruok ma kamagi ema pod jopiny moko ok ne. Kisedonjo e ofis, waluongo ni value system. Kisedonjo e ofis Joyce, ni county government nokel mondo ocham, maendeleo cha en oonge kabisa. Number 2, development kata dongruok mag county nitiere gima watimoga miluongo ni anchor project. Nitiere kuonde ma dhier ng'enye. Ka an county government ma Turkana, shida ma Turkana en pi. Koro wati gi pi as an anchor project. Anchor project niya, wamany project moro maduong' ma kusetimo to dongruok nyalo biro as a result from manutimo mokwongo cha. Mano e kaka itimoga kata sector mag development mineno mantiere ni. Nikech mokwongo wakawo ni Homa Bay. Dhier ma kaluo obed Homa Bay, obed Siaya, obed Homa Bay, obed Kisumu. Dongruok wa ne wang'eyo ni ne ni piny. Ma emomiyo sama ne katiba oketi to ne wan gi mor e chunywa ni wang' ni ok wabi bedo ni mondo wa support sirikal eka wayud ang'owa eka wayud dongruok. Development minyalo tim otim gi gima iluongo ni plan mane winjo nyong'o ne chalo timo Kisumu cha. To pesa mobiro matin ni wawe goruok gi tije mag nyawa, wagol tije mag nyawa gi oko to pesa mobiro matin ni mondo wakete dongruok. Kata wa change mind mar ji maybe awareness weche moko minotimo kiketo tiketo system accountability kaka sirikal mamalo noketo IFMIS mondo wagore gi mibadhi. To ng'ato bende nyalo bedo ni penjo ni kaluwore ni pesa mathoth ahinya ahinya te counties eri isewacho makare. Nonego bed ni igolo oko jotije ma nyawawa. Kata jotije modong' gi pod ibiro bed kichulo gi osara. Osara ma kamago ma bende ichulo gi wanyalo wacho ni mage recurrent expenditure. Kaluwore ni en omenda michulo dwe ka dwe. Dwe koloko to jatij county kacha dwaro omenda. En adiera ni nyaka sani counties tiyo mathoth kod omenda e chulo jotijegi. Onego bed ni gi balance kara gino e yo machalo nade. Nikech ka counties oyudo pesa to gitero te weche mag dongruok. To ok ochul jotije. Jotije bende biro ywak ni pok wayudo osara. To ang'o momiyo dongruok ma kama dhi mbele e yo makare to osara marwa to pod odeko. Technically, mano koro we ba kisungu technically, king'eny gi ji to riemb gi oko idong' gi joma tin titi. Mano koro kiwacho e textbook kama ko en gima koro iwacho ka in terms of policy. Wakawo 90% watere recurrent expenditure. En chulo jotich. Solution en kanye? Ng'aduru jotich mamoko oko mondo udong' gi pesa mang'eny utere maendeleo. Easier said than done. Kaka ne wawache no. Emomiyo Oyot wacho. Oyot wacho. Emomiyo katemo bage matin, awacho ni kapok wariembo ji e tich, wachak process ni pesa madong' matin kata 5% cha, wati kode e yo maler. Ki kwachiwo policy ka e studio ka ni nyong'o, in gi ji recurrent expenditure ni en 90% dhi riemb ji ok obi riembo ki. Ok bi timore. To technically mano e gima onego bed ni itimo. Koro ginyalo loso policy moro niya, employment freeze kaka ne national government owacho cha ni waduoke e ndiko ji piny mondo ka ji retire kata weche ma kama otimore to watem medo pesa malo mar dongruok. Number 2, waket maendeleo mondo revenue mabedo michoko kuom e county gi obed malo, lakini employment kata ndiko ji waduok piny. Koro idhi yudo ka pesa madhi donjo mang'eny watere maendeleo. Bi ing'e ni county government timo makosa sani kabisa. Ni gin irito pesa mowuok kanye? E treasury kacha emitiyogo e dongruok. To pesa mar dongruok iye counties onego bed ni wuok kanye mar mondo mi ojol pesa mimiyogi kowuok malo. Pesa mimiyou budget kitimo nitiere pesa miwuok miwuok from sirikal miyou to gi gimiluongo ni appropriation in aid. Pesa moko ma un go osiptal ichoko pesa ka, un go stadium ka ng'ato haya tichoko pesa ka. Koro sama utimo budgeting, ok utim budgeting ni pesa mowuok e treasury ni en me we wakete e dongruok mowuogo ni we wakete e chulo. Jok tim ga budget kamano. U expend utimo budget ni pesa madhi wuok e treasury en pesa ma kama donge. Pesa mwanyalo choko kaluwore gi appropriation aid gik mitimo gin pesa ma kama. Tiriwo gi achiel tipogo gi ni expenditure dhi ka to recurrent expenditure bed ka to development expenditure bed ka. Nitiere yore adek. Yo mokwongo en technical. Riemb ji, dong' gi ji matin. Kaw pesa mane chulogi, kete e dongruok. Mano yo namba achiel. Yo namba 2, kaw pesa ma in go matin cha to los strategy mondo pesa matin cha okele dongruok mamalo. Aneno kiwacho ka ni aken county mana ken Homa Bay, no, ok en Homa Bay, nigi milion 400 modong' mar dongruok. Wasacha pesa Kenya ka, Joyce, milion 400 bok en pesa matin. Kikawa kawa ni koro milion kata 50 we wager go osiptende moko matindo tindo tindo ka. Ndalo moko nwaromo gi deputy governor ma sani makoro Homa Bay. Ndalo mane pod en e court e ginene mokalo cha. Ndalo mane odhi e court kano yiero mar Awiti. Deputy governor masani Highlands Nairobi ka. Nong'iso maber ni osetimo nonruok. Milion 12 oromo timo nonro e sanitation kata yore dongruok mar pi makuny borehole moko matindo tindo e gwenge te ma Homa Bay County kidhi bedo gi contract gi kambi machalo Davis Sharelift gini kata kambi moro amora manyalo kelo pi. Koro milion 400 no ok otin, en wang'iye in terms of pesa ma joka tiyogo e recurrent expenditure. Koro namba 2 en ni pesa matin ni we wakete dongruok. Kusekete dongruok Joyce mutimo maber ma jopiny oneno, manyiso ni idhi bedo gi support from jopiny yawa. Gavana mane oketo Homa Bay kani, pesa mane en omiye matin ni okete dongruok. Koro ka gavana owacho ni yawa, wewe undiko ji mang'eny mondo pesa ma wan go watere dongruok to make sense. Nikech in ineno ya by the way, Gladys Wanga honorable mheshimiwa nyotimo maendeleo yawa kodagi no kondik ji noketo gerruok to we wa support e uru namba 2. Namba 3 en gima iluongo ni expand kata yaw yore mag ushuru. Yaw yore mag ushuru en ni kony jopiny mondo develop dongruok obed mang'eny, mondo pesa madonjo e sirikal mar county obed mang'eny. Koro iyudo ka kanuchulo ji 90% to pesa moro odhi odonjo. Modonjo koro itero ang'owa? Itere dongruok. Nitiere report moro nitiere online kidhi manyo mar iluongo ni feasibility study mar milk dairy sector Homa Bay County. Notime gi county government mokalo, asesome. Notimo nonruok ni to be Homa Bay County inyal kete kambi mar chak. Ne giyiero counties machalo Karachuonyo, kuonde ma dhok nitie, kuonde ma chak nitie. Ng'ato ang'ata nyalo manyo iluongo ni feasibility study dairy sector e Homa Bay County. Report nowacho ni kambi mar chak ok dhi mbele Homa Bay. Nang'o? Chak demand kata dwaro chak ni malo Homa Bay. Ma bei miuso go chak ne joma dwaro chak ni malo mohewo industry prices, manyiso niya kukelo chak to kambi ok dhi yudo chak nikech demand ni malo. Mano to nyiso joka ni kik uchak kambi mar chak. Mano nyisi strategy niya demand mar chak ni kanye? Ni malo. Koro gima itimo en keto ji e cooperative. Ere kaka sector mar dairy ni dang' wakete ayanga. Adwa ni mak mana parono gi kanyo Wycliffe Nyafwanga. Mar mondo mi wakaw yueyo marwa mokwongo e twak e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono, kama bende watwak kotudore kod seyo ne governors. Kaluwore ni nyaka sani thoth governors ma pacho kae tiyo kod omenda mathoth e wechego kata e tije mag counties ma pile ka pile, to omenda matin giketo tenge ne wechego mag dongruok. Med chwalonwa ote mari kata paro moro amora minyalo bedo godo e namba mar 2 3 6 0 0 gi Facebook kacha kama bende wantiere live. Ote kata penjo moro amora abiro somo tok yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapa hivi sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa yani ni ile tu kujifinyiria kama hutaki kuenda kupita wapi huko kwa road, hutaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi, kama naweza kupewa ikiwa kazi, nikuwe nikifanya kazi hapa, naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Official name. PTA bila woga, your license ni pet. I'll buy some boxes you can share with me. Wache kuvisit. Habari watu, this is Vijana Barubaru na wewe, and we just want to remind you that unaweza pata our song sasa hivi as your skiza tune. Ni rahisi mtu wangu, unafinya star 811 star 278 hash kwa simu yako na unaipata. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Peace. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so 5 tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Erokamano ahinya nyako Ramogi Ajwang' kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono kama bende watwak kotudore kod seyo ne governors ma en kaluwore kod report ma bende ogol kod controller of budget ma bende yango ni moko kuom governors kata thoth governors e pachoka keto omenda matin ahinya mar mondo mi odhi ne wechego mag dongruok. Mano omenda matin kipimo kod omenda ma bende counties tiyo godo pile ka pile, obed mag omenda michulo wechego mag osara kata omenda michulo jotije mag counties kaka omenda mabalang'. Ka bende nyaka sani atamalo mag omenda mag counties ma bende giyudo atamalo mathoth dhi ne wechego mag recurrent expenditure kata omenda ma current mag counties tiyo godo pile ka pile moloyo wechego mag dongruok. Wanyalo mana ng'iyo kendo moko kuom counties magwa makaluo ma bende ne wamenyo ni odiochieng' ma kawuono ahinya ahinya kotudore kod kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda. Mano kwachako kanyo kod county ma Kisii, wantiere kanyo kod governor e county ma Kisii Simbarati. Omenda ma bende otiyo godo pile ka pile kata omenda ma bende county tiyogo pile ka pile mano midendo kanyo kod dho ngere ni recurrent expenditure en bilion 3.95. Omenda mag dongruok kata madhi ne dongruok to en milion 39 kende. County ma Kisumu, Governor Anyang' Nyong'o, bilion 3.15 en omenda ma county no tiyo godo pile ka pile. Ka bende omenda ma bende dhi ne wechego mag dongruok to gin kanyo milion 46 kende. County ma Migori wantiere kanyo kod Ochilo Ayako, wantiere kanyo kod governor e county ma Migori Ochilo Ayako. Omenda ma bende otiyo godo kanyo kata omenda madhi ne recurrent expenditure en kanyo bilion 3.14, ka omenda madhi ne wechego mag dongruok to en milion 140 kende. Ka bende ka wang'iyo county ma Siaya, mano James Orengo, omenda ma itiyo godo e tayo tije county wantiere kanyo kod bilion 2.62. Omenda mag dongruok to en milion 258. County ma Homa Bay, Gladys Wanga, omenda ma bende itiyo godo e tayo tije county kata recurrent expenditure en kanyo bilion 3.06, ka omenda mag dongruok to en milion 504 kende. County ma Nyamira, mano Governor Amos Nyaribo, omenda ma bende itiyo godo e tayo tije county wantiere kanyo kod bilion 1.86, ka omenda ma bende dhi ne wechego mag dongruok to en milion 444. Mago mana moko kuom counties magwa ma kaluo nyako Ramogi Ajwang' ma bende ne wamenyo ni okinyi ma kawuono mar mondo mi wane ane ni to ang'o matimore, ang'o momiyo omenda matin kende ema dhi ne wechego mag dongruok to omenda mathoth dhi ne wechego kata itiyo godo e tayo tije mag counties pile ka pile. Pod antiere e studio kae kod jalony e weche mag telo mano Wycliffe Nyafwanga, ka bende pod watemo mana nono ni to en ang'o ma bende timore. Ka wadhi mbele kod twak marwa Wycliffe, waparo ne mana joneno magwa kaka counties osebedo katiyo. Iwacho kanyo ni counties onego bed ni yawo yoregi mag osuru. Yes. Onego bed ni giyawo yore mag osuru e yo machalo nade mar mondo mi po nono osuru michoko kacha oti godo e dongruok makare ma ok chula chula jotije. County moro amora ma Kenya ka nigi teko mare kuma ginyalo yawe osuru, kuma ginyalo yude pesa minyalo bedgo e dongruok. Gima ok ikwong itim kapok owacho gima onego itim en ni ok ikaw osuru to idhigo jopiny miket shida, nikech ki tax kichiwo osuru too much e county to idhi thiro dongruok. County moro amora nigi gima iluongo ni stronghold, gimoro amora manyalo kelo pesa. Ndalo mane wasomo county government kaka ne wawuok e mbalariany, ne waparo for example Nairobi ka, nikech thoth ji ma Nairobi ka ne nindo Kiambu, iyudo ka seche moko Kiambu kata Machakos, county mag Machakos, nitie joma odak Machakos to tiyo Nairobi ka. Ne walungo ga kane watimo ga nonro research ni Kiambu kata Machakos dhi bedo bedroom ma Nairobi. Manyiso ni county government ma Kiambu kata na Machakos ne nyalo keto programs moro mondo ji mang'eny mawuok modak Nairobi ka odhi onind Kiambu, maybe through housing. Sama isedhi nindo Kiambu, itero nyithindo school Kiambu, itimo shopping Kiambu, gimoro amora dhi mbele kanye? Dhi mbele Kiambu. Now, wachak kaka Homa Bay. Nasechako ni weche mag chak. Nikech asewacho maler ni yo minyalo yudgo osuru en niya, many sector maru ma une gi teko. Kato ugol bottlenecks kata gik mathiro dongruok kuondegi. An aneno ka wuonwa moro nogero nopuro sunflower, mineno sunflower, mineno ni iwacho wach ne sama lweny ne wuok Ukraine. Ka ng'ama ng'ongo an ja klas 5 6. Ma sunflower nodongo maber kabisa. Mano kelo yuto mang'eny. Kano okawo kothe modhi otimo go. County moro amora nigi kare mar dongruok. En ang'o ma Homa Bay nyalo timo sama ineno wawuoye kodi ni? Ma Nyawang'aya nyalo timo maket dongruok Homa Bay. En ang'o ma Migori County nyalo timo sama ineno wawuoye kodi ni? Maket dongruok Migori County. Ndalo mane gavana machon machalo Obado noketo gima iluongo ni nokawo dhok totero tokawo family ka family moro amora tomiyo dhiang' adi mar dume. Project ne ber, en aye yo manotimego nok ang'eyo. Gima nodwarore ni kosenyiew ji dhok mubedo gi dho dume, koro wanyalo keto kambi mar chak. Nikech demand mang'isi chak koro demand ni piny ahinya, koro wan gi excess chak minyalo tere ang'owa e kambi. Adwa ni mak parono gi kanyo Yes. Mondi Wycliffe Nyafwanga kaluwore ni mbaka oromo bende watudre kod jofwambo magwa. Gi thuolo ne adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa, watudre kod jafwambo marwa George Aoko ka entiere county ma Mombasa. George Aoko, ichiew nade ka entiere Mombasa kono? Tinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Aoko. George Aoko, ageno ni chiew maber ka intiere county ma Mombasa. To Mombasa ochiew nade okinyi ma kawuono? Inyalo mana bagonwa twak e chenro mar Mbaka Oromo kod jopiny e county ma Mombasa. George. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e county ma Mombasa. E county ma Mombasa aneno ka wachiew maber. To twak maduong' en mana mano ma jopiny ywak ni gineno e oboke mopogore opogore kod ute fwambo mopogore e pacho ka, ka giywak ni chal ni governors ok gine ka timo tich manoterogi kata gimomiyo ne giyierogo, nikech king'iyo thoth jopiny ywago wach pesa, to koro ka gineno ka pesa samoro iwacho ni tiyo moko dhi kare, gikoni en gino ma ok gine kamoro gi. Adwa nawuoyo mana gi moko kuom jodak e county ni mondo mi ginyiswa ni gito pachgi en mane. Suda suda machiegni kae, chaka chaka gi nyingi to inyisa ni to in itimo. An iluonga ni Julius Membo, an japur ma Mombasa. Apidho gwen Mombasa, an jatelo mar cooperative mar gwen ma Mombasa County. An e chairman mar gwen ma Mombasa County Cooperative. Koro kaluwore kod ywak ma ji ywak ni, wan jopur waywak ahinya sana. Gimomiyo waywak ahinya sana en nikech iwache oboke ni pesa otiyo maromo kama, lakini kibiro e ground to kama pesa notiye ok ine. Iyudo mana ni ne gibet e hotel, e giidho ndege, e gitimo ang'o. Koro wan kaka wan jopur, iyudo kaka an jatelo mar jopur, Wakwamo na msaada koa kuom NGOs. To county sirikal to siko mana ni gionge pesa, gionge pesa, gionge pesa. Koro ok wang'e kuma Kenya dhi chomo nikech chik nitie e lwet jotelo. Kata idhi mana e court iyudo ka chik favor jotelo. Kata idhi mana ka polis iyudo ka chik kata gikwalo timo auditing, auditor ok oyud ka action moro amora mondo ikaw. Koro miyo ywak ng'eny ma wabo ywak saidi mohingo ma kawuono ni. To iparo ni midhiero ni kanye nikech jopiny nigi geno ni kane giyiero governors onego bed ni chopo moko kuom singo ma timo. Iparo ni ang'o miyo ma timore? Ang'o miyo pesa gi Gini biro nikech katiba marwa manyien ni wayudo ko favor jotelo. Iyudo ka ogo budget kende, otiyo gi pesa kende, receipt oyudo kende. Koro gimoro minyalo luwo onge nikech pesa donjo account mare en signatory, en auditor, en accountant, en expenditure. Koro miyo tek chuny nyaka katiba nyaka wabadilisha kidogo mondo supremacy oduog ne jopiny. Eka koro wanyalo luwo gi maber. Wang'e ni bende jok machalo kaka senators onego bed ni ng'iyo gik machal kamagi. Be iparo ni senate be tiyo tijgi mowinjore mar neno ni pesa ma biro e tend counties tiyo kaka owinjore? Senator onge powers mang'eny ahinya kaka kaluwore kod higni mwaseneno sani madhi 10. Senator to supervise to coordinate to ng'acha to medo mana dhi tiyo gi kata gigo koko tiyudo ka ng'acha pod tiyo mana kod pesa. Kod idhi e court iyudo ka ng'acha owe kod bond. Koro senators onego bed ni imedo powers. To jopiny be chak imedo powers eka wanya monitor gigi. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo Mombasa kaendi. Chak achaka gi nyingi tinyisa ne wach governors mawacho ni nitiyo gi pesa ma ok odhi kare. In kaka achiel kuom jo ohala mantiere Buxton kae, in wachni diher wache ang'o? Iluonga ni Rosemary Atieno. Kuom wach madawachi, governors ok wane ka gitiyo gi pesa maber. Yore mag ohala be ok wane ka dhi maber. Biashara waneno ka dhi piny sana. Yuto marwa bende bedo matek. Koro iyudo kaka in ja ohala, kaka an gi ohala matimo, atiyo yore mag M-Pesa. Iyudo ka wach mar M-Pesa gi biashara matindo mantiere kar kanyo, onge mapato mwayude maber. Koro ne giwacho ni ginyalo boost wa. To gik mane giwacho ni giboost go pok waneno gi. Waneno mana ka gichandowa gi weche mag minispa, dakika matin iriembo e weche mag tich, mondo mi gielezanwa gima dhi mbele, onge ka ginyalo elezanwa. Iparo ni ang'o monego bed ni itimo nikech ang'e ni sama gidonjo e tich kata sama gitimo campaign gisingonu ni wadhi timo ABCD. Koro kok gitimo magi to machielo kung'iyo neno ka pesa iwacho ni jopiny ywak ni onge pesa to komachielo king'iyo to wachore ni gitiyo gi pesa marach. Ang'o monego bed ni itimo? Oro bed ni fuatilizia gi mondo mi one kaka pesgi gitiyo kodo. Gibi e jopiny to gichornwa map kaka pes mimiyogi gitiyo kodo mondo mi wang'e adiera manitiere. Koro eka wang'e ni pesago gionge adier kose gintiere. To kaka in ja ohala kwadhi kwatieko, ineno ka chenro chal nade, weche mag uchumi ineno ka dhi kodu nade kaka jo ohala Buxton ka? Uchumi tek sana. Watemo to ok nyalre. Kata jo ohala iyudo kaka kitemo balance ok dhi. Chunyi neno mana ni inyalo mondo mi yani iwe ohala no. To kiweyo to be king'iyo kuma idwa ringo mondo mi ichomie to onge. Koro kila kitu aneno ka ngima oridre sana. To ne giwacho ni ka gidonjo to gimbeko. Koro giduoknwa uchumi piny mondo mi wabende wayud kaka wanyalo timo. Nikech customers mabiro go giywak gin ema gineno ni wan ema wapandisha gigo, lakini wan bende ineno ka stock go kidhi kawogi tiyudo ka gin malo sana. To gin shida maduong' gidwaro bende ni mondo mi nyaka wachul luongo nang'o? Nyaka wachul country insurance. Koro pesa migolo to ging'iyo kaka gigo dhi to chenro ok dhi kare. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom jodak mantiere e kar ohala ma Buxton kae ka gigolo pachgi ewi chenro ma gineno kitayo gi tend counties to chutho mag governors ma gineno ni samoro singo mane ochiwnegi ok chop kaka gidwaro. Gikone ging'ado lesen kendo gichulo lesen, lakini tich ma giyudo ok romre gi pesa ma gigolo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere e kaunti ma Mombasa kono. Wawinjo makare paro mar jodak e kaunti ma Mombasa ahinya ahinya kotudore kod governors, kaka governors osebedo katiyo kaluwore kod report ma bende ogolno, governors ok oseketo maino margi e wechego mag dongruok. Erokamano ahinya George Aoko, wabiro tudre kodi e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ojwang' pod antiere twak okinyi ma kawuono kod Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo. Mak mana ni thuolo marwa ema aneno kosedhi mapiyo piyo. Joneno mamoko bende aneno kosechwalonwa ote maggi achiel kachiel kokalo e yorewa mag tudruok. Obed mano mar namba wa mar ote machuok 2 3 6 0 0 kata Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Wabiro mana somo ote matin kende. Obiga wacho ni Ramogi TV, an Obiga Kalausi, Jawaya Jarodi, wacho ni governors ema hinyo county magwa. Giketo dwachgi mbele, giketo pesa mathoth ne jotich ma ok ti kod medo migepe mag tije maonge katiba. Kaka gavana ma Homa Bay omedo gi sana. Homa Bay pod ochomo mana ywagoro kaluwore gi kaka gavana ondiko nyaka joma onge korgi gatachgi. Mano ote kanyo mar Obiga. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni an wach budget mar counties ni tama elewa nikech thothne malal ng'eny moingo matiyo to counties ema lead e overrepresentations. Oversight itimo kod MCAs kod Senate. Koro governors no temo create non-existence positions komedo kanyo ni kaeto gindiko their cronies. Koro pesa mathoth dhi ne salaries kod chulo tenders mamoko hewa tu. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye. Dan wacho ni Dan Grado Jaugenya Masiro kantiere Dandora wacho ni amor gi twak to kara county wa ema hinyowa ka thoth pesa en mana chulo jotich to japiny ok ne berne. Jotelowa ema otem okel dongruok e pinywa kae. Mago mana moko kuom ote ma bende joneno magwa medo chwalonwa kokalo e yorwa mag tudruok, obed namba wa mar 2 3 6 0 0 kata Facebook kacha. Nyafwanga, thuolo marwa ema neno karumo, to bende kapok ne wadhi Mombasa, kapok asomo ote, itemo mar leronwa kaka counties nyalo loso pesa margi giwegi kopogore kod ponono rito pesa mawuok malo kacha. Wawuoyo wechego mag loso ka ywayo usuru e counties magwa. Dongruok mar piny moro amora ok bi tim gi investor moro biro ni koro biro kaka ne wapare ya chon cha ni mondo ng'ato okelo kambi mar rabuon, okelo kambi mar gima kama. Gin gik mok tim kamano. Timore ni jatelo man kanyo ema bedo piny to bedo gi jopiny to umanyo gimunyalo timo, munyalo commercialize to ugero go jopiny. Ndalo moko ne watimo nonro moro gi riwruok mar UN mar UNDP e weche mag mapera mapera gi. Tawinjo ka niwacho kaluo ndalo mane koka county government ochakore ni the government governor kata county government ma Homa Bay akia ne en ma Homa Bay nodhi manyo kambi makelo mapera. Ok tim kamano, nang'iso ji ni ok timore kamano. Ikuongo itimo gimoro ni ineno sector kata man mana mapera, mokwongo mapera juice mane Nyarachar cha. Ukuongo uketo jopiny piny ma raw materials gi bedi muger productive center ma mapera rabuon. Koro kikelo ng'at moro manyalo weka azina kata not weka azina, ng'at manyalo investor manyalo biro manyalo kelo dongruok kanyo, tiyudo ka nitiere idara ma nitiere teko minyalo kele dongruok. County moro ka moro ma Kenya ka, including mar Kaluo, nigi gima ginyalo timo. Gimanya mana jononro kaka researchers to gimany sector ni to sector mar rabuon ni ere kaka dang' wager joka Bondo. To sector mar chak ere kaka dang' watim Rachuonyo gi Homa Bay gi Kanyada gi kanyo Odhinya. To weche mag fish kata mag rech ere kaka dang' wager sector mag rech. Magi e gik mabiro kelo dongruok. Weche mag pesa mawuok e National Government Treasury kani ok bi kelo osetamore. To be ding'e Joyce ni kitimo atima program kata mar rabuon to ok med ushuru kende indiko ji kod mitieko. Kiketo rabuon kacha timanyo ka ikete dairy sector to joni ikete sunflower ka to sama iseketo sunflower ka to idhi e dara mar pidho rech bi idhi konyo jowa. Watin ndi kaka Homa Bay to watin kweli kweli. Kata idhi mana Siaya gitin. Ok bi timore kaka mind mar ji paro ni we warit pesa kato gavana biro to biro miyowa tich. Ok tim kamano. Ka wapidho oduma, ere kaka dong' wakony jopith mag oduma mondo oduma ochiegi ma ginyalo bedo gi michamo gi surplus miuso. County moro amora otim nonro e productive center competitive advantage. Iyudo ka gima Kisumu nyalo timo ok e gima Siaya nyalo timo, gima Migori nyalo timo ok e gima Nyamira nyalo timo. Ka ji osebedo piny momanyo sector ma gin e gi teko ma gin gi advantage, mae kuma dongruok dhi bede. Sani ineno ka jok machalo Obiga, Engineer Lazarus gini to gi Dan owacho ni nenore ni governors gidwaro mana ang'owa, gimedo mana post to gindike ji to pesa makonyo jopiny onge. To onge. Governor ok bi timo mang'eny gi pesa mowuok e treasury ni adwa ng'isi maler. Wabiro wache ka mwachako duogo higa manyien, mwachako wuok gi abich, ok gibi timo. Number 2, kisungu moro luongo ni leadership is not legislated. Manyiso niya, bedo ni in gi chia mar gero piny ok en gimoro ma ibiro chun go ng'ato, owuok e chuny dhano. Iamua ji no, ndalo mane governor machon mar Alfred Mutua nogero gima iluongo ni State House Machakos. Group moro ne wantiere ma consultant nopenjo ne to pesa mane oger go State House cha en to en kanyo Homa Bay to en kanyo Siaya. Koro iyudo ka gin penjo ma legitimate minyal penji. Wawere gi wach mar chuno jogi, wabed kodgi achiel ka un gi grubu moro kata un gi grubu moro kaka Siaya kata mar Rabuon. Lose uru alosa. Thuolo marwa ema neno korumo. Nyafwanga kaluwore ni saa tin mbaka to pod mit. Wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono e bwo nyiriri 30 mana mapiyo piyo. Wakwayo governors ni giti gi pesa kaka ging'eyo. Ging'eyo gima dhi mbele maber kabisa. Advice minomiyo gi ging'eyo. Timuru gima nyalo timore. Pesa moyudore matin no wakony go ogandawa. Expand go kuma wanyalo gero mondo mi dongruok obed e Kaluo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafwanga kuom kawo thuolo mari ichopo e studio wabed kod twak. Kata obedo nang'eyo ni wach to pod oremi, pod in gi mathoth ma bende pod inyalo wacho ahinya ahinya kotudore kod seyo ne governors. Nyakwa Ramogi Ojwang' dine wagombo ahinya dhi mbele kod twak marwa, mak mana ni thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono ema oserumo. Wagoni erokamano ahinya in misebedo kodwa chakre ne wachak chenro marwa okinyi ma kawuono, mano kar saa 12 mar okinyi nyaka saa 8 ka en mana dakika matin kende, dakika 3 kende tok saa 5 mar onyango. Elo jowetena ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao, Cleophas Oluoch, a director marwa jogo picha kaachiel kod jomak duol. Wagoni erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV, kendo imedo mana kete e Ramogi TV kaluwore ni pod waikoni chenro mathoth odiochieng' ma kawuono. Oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny. Nyinga Joyce Oduor. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Na sasa tukifika Usago, tutakaa wapi? Unajua mimi ni mtu napenda luxury na vitu tamu tamu. Jaber, this time round ninajenga a palatial home hapo Kisumu. Usanium Investments presents the Domain Kisumu, a prime residential property located along Kisumu Mamboleo Miwani Tarmac Road. Introductory prices starting from 399,000. Booked with only 80,000 shillings. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Ng'ang'a Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko ni daktari clinic officer, natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka